Article 145.1 relates to the process in the National Assembly. My Lord, submission has been made before you from both sides of the bar that that process has been concluded. In fact, that there's been a resolution that has been sent to the Senate pursuant to the provisions of Article 145, 1 and 2 of the Constitution. Kata kamano, okinde ariyo monywando mano mar Senator kod od bura mamalo kotelnegi kod Paul Nyamodi to kod Eric Gombo ne opingo kwayo mar Gachagua mar tamo od bura winjo twak mar thicho Gachagua oko ka gikoni chenrono nie katiba mar Kenya. I have a different view from both my learned senior colleague, Mr. Paul Muite, for the petitioner, and Mr. Milimo. My Lord, I am of the respectful view that the petitioner is guilty of forum shopping, and that the petitioner invites your lordship to be an accessory in that forum shopping. My Lord, there is petition 522 of 2024 that is a petition that is between the parties, the same parties in this petition. I intend to give my ruling tomorrow at 2:30. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mar ikruok ne twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e lemo mare omako mach ka odong' mana ndalo achiel to od buch Senate chake ayanga. Oboke kod fainde mag burano ne ochwal ne od buch Senate odiochieng' manyoro kowuok kuom jogo manie burano. Okinde mag Gachagua ema ne okwongo chopo gi sanduge ma oting'o fainde ma nigi duoko maggi. Tend od bura mamalo bende ne ochwalo neno maggi ne od buch Senate ne ikruok ne burano. Gavana ma Kericho Eric Mutai otony bang' od bura mar Senate wito oko okang' manyocha od bura ma Kericho kawo mar thiche oko e apisi. Oyangore ni kwan MCAs mane opuodho thicho Gachagua e kom ne ok oromo kaluwore gi dwaro mar chik. E kind MCAs 47, 31 ema nyocha opuodho golo gavana no e kom ka kwan madwarore to en 32. Seneta ogoyo ombulu bang' twak malach kendo tieko ni gavana no kik thichi e apisi. For determination then is whether, as contended by the governor, the threshold of 2/3 required at the county assembly was not met. Related to this question is whether this is a question of fact, necessitating evidence to be adduced. When it comes now to 31.3, the science math says there is no half person, so it should have been 32. The 0.3 is always becomes the whole person, which it should be 32. 31 MCAs did vote to impeach the governor, and 16 did not vote, which equivalents that number to 47. The question that probably would have needed a judicial review even long before it came to this place, Mr. Speaker, because constitutionally this question of 2/3 has never confronted the country. On the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, the governor of Kericho County, hereby terminates. Nengo modhi e pachoka olwar kaluwore gi lendo ma ochiw gi duol mar EPRA. Lwar mar nengo modhi obiro kaluwore gi dok piny e nengo wero. Ma olwar ahinya en nengo petrol ma odok piny gi siling 8 gi otonglo 1, diesel olwar gi siling 2 gi otonglo 5, ka mauta mar taya olwar gi siling 6 gi otonglo 9. E bure Nairobi, nengo modhi koro dhi bedo shillings 180 gi otonglo 64 kuom lita ka lita mar petrol, diesel shillings 168 gi otonglo 6 kuom lita ka lita, ka mauta mar taya en shillings 151 gi otonglo 39 kuom lita ka lita. Moko kuom jodolo e pachoka opako okang' mane jatend piny Kenya William Ruto kawo mar chiwo thuolo ne kanisni ma pachoka mondo oket chik mabiro tayogi gin giwegi. To ewi weche mamulo thicho oko jalup jatend piny, jodologo wacho ni chenro duto tim mana ka irango chik kod ratiro. Bende gijiwo sirikal owuoth e twech achiel kaka yor geng'o pogruok manyalo bedo e kind jo-Kenya. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Kanisa mar Evangelistic Miracle Church bade manam chumbi Nairobi kod masawa mar Kenya kotelne kod Bishop Gordon Odongo opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom loko pache kendo chiwo thuolo ne kanisni mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. Team manolosi mobedo headed gi Reverend Musimi dang' wakwa mondo udin rode ma jonjore kata jok ma jenda gi ok en tich Nyasaye donjo gi eiwa ka. Kane oloso bang' yuoro e alam ma Jumapil Mombasa, Bishop no kata kamano koni pek koro nitiere e lwet jodolo momi thuolo mar neno ni gitayore gin giwegi. Sani wan gi ji mang'eny moyawo kuonde lamo ma en ot moro mane kanyo mikia ni to en din mane. Onego ket chik moro mondo kila church mondo ondiki magi weche ma osenjawo gino nikech samoro ng'ato osplit gi nyawadgi to dhi e grub cha to chaka chaka to timo timbege mok oluwore kod wach Nyasaye. E seche gogogo, ne gijiwo od bura mar Senate mondo mi otim nonro matut mar yango adieri kaluwore gi ketho ma itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chik ok onego wagwenyre gi chik ni ng'ato kwayo ng'uono to nyalo bedo ranyisi marach ne jomoko ma kiny timo kosetimo cha to an da koro ong'uona to ng'ane to nong'uonne. Komachielo, kanisa mar Legio Maria kotelne kod Bishop Francis Oyo ne okoni ok gimor gi ywaruok mag siasa madhi nyime e pacho ka e kinde ka kinde, to chutho kaluwore gi pogruok ma sani onyiedhore e kind jatend piny Kenya gi jalupne. Raila Amolo Odinga ka gibedo piny gi president marwa, kwe mane gikeloni olembe pok wayudo mondo wane ni to dongruok mar serikal nyalo miyowa dongruok mane. Kendo dakika matin kendo tulo chako muoch kendo mana kuom e serikal ka. Wan gi tungni to mine ndalo duto ka tungni nitie waywak. Luoro margi en ni pogruok ma kama ka ok orakruok godo mapiyo to kidek mol nyaka kuom jopiny. Yiero ni mondo gikonywa to ok wayiero gi ni mondo gikelnwa tulo higa ka higa. Mano waneno pek, wan raia kendo wan jonyuol waneno matek ahinya. Nye nyithindwa ohinyore mang'eny, jomotho otho, moko lal nyaka sani. To mago duto te wan jonyuol wawinjo malit e chunywa. Ukristo en ni wabed achiel, walamo Kristo achiel, ni kwalo lweny wadhi e polo. Ne bende gijiwo jatend piny Kenya mondo mi orangie chenro mar thieth mikoni sani obago oganda mathoth kendo koro kelo hinyruok ne jotuo to chutho mago maonge kod nyalo. Ka dhano odhi e osiptal ok thiedhgi mar wach mar NHIF kod SHA ma sani okel manyien en shida ahinya. Kae kaka en jatend piny mondo okonyie raia mane ogone kura kendo noyiere mondo otingi. Dhano hinyore malich ahinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jopiny e kaunti ma Homa Bay ahinya to mago madhi manyo thieth e osuptende e kaunti no okwayo piny owacho mondo oyie orange chochni manitie e ndikruok e okumba manyien mar thieth ma ong'ere kaka SHA. Giywak ni jotuo hinyore nyaka ne chenro no chak tich e pacho ka. Giwacho magi ka migawo mar thieth e kaunti no wacho ni kwan mag jotuo mosebedo ka dok piny e ute thieth mag piny owacho nikech pek manitiere e ndikruok e bwo okumba mar thieth no. Ali Abich nigi lerno. Jopiny madhi manyo chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi e kaunti ma Homa Bay pod ywago chandruok ma gikale ewi okumba manyien mar thieth ma ong'ere ni Social Health Authority mane ochako ayanga tich e pacho ka dweni. Chenro mag thieth ok osebedo mayot ne jotuo kaluwore kod midhiero moko ma okwako chenro mar ndikruok e okumba mar thieth manyien no ka jotuo ywak ni ok giyud thieth malong'o e osiptende nikech pek ma gikale e chenro no. Chenro mar SHA ok dhi maber nikech nitiere samoro nitie kidhiye kaka sama ne wachako ne watiyo gi star 147 ne ok dhi. An nadhi magi nyaka e stage ma koro nyisa ni yani pesa ma an e dwe. Koro ka gik kanyo to notama nakwamo gi kanyo ok adhi. To sani be osiptal kidhiye, ikoni ni NHIF ok ti, SHA no bende ok ti. System rach, koro en gi ruombruok mang'eny. Koro dhano tuo to nie udi kaka dhi thiedhre onge. Kidhi tikwayi pesa, pesa no bende ionge. E gweng' ma Sikri e kar chud bura ma Kasipul, jopiny mani kod tuoche ma opogore ne oyuoro ma oyudo thieth manono maonge chudo mane obagi mar reso jotuo ma sani koro ok nyal thiedhi e ute thieth mag piny owacho kod mago mag ji giwegi. Ka jotuo mane oyuoro e chenrono pimo midhiero ma gikalo e ute thieth mag piny owacho e kinde ma gidhi manyo thieth kaluwore kod tuoche machandogi. Nomiwa gimoro mar NHIF maber mane watiyogo mokwongo. To ka koro ne ogolwa, ne oriembwa oko, gima watimo ok wang'eyo. Watero nyingwa kuno to wakia kata nying ochopo nikech gima nyiso ni chopo kuno onge. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni ute thieth mag piny owacho manitie e kaunti ni kwan jotuo sani koro odok e piny nikech pek ma jotuo osebedo ka kale nyaka ne okumba manyien mar thieth no chak tich e pacho ka. Osekelo thieth e gweng' koro ji mang'eny biro luwowa kuma wathiethe but king'iyo osiptendewa ma county jotuo biro matin nikech gin gi challenges mar SHA. As a county wasebedo gi challenges mar SHA ni kaka uneno nyamrerwa wuotho e uti ka gimanyo jotuo to gikonyowa timo SHA registration but nitie kama gichope to oginyal continue. Kaka yor konyo jotuo ma sani ok nyal yudo thieth e yo mowinjore nikech midhiero no, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide ka omakore kod Beryl's Medical Center kod migawo mar thieth e sirikand kaunti dhi nyime gi chenro mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny. Ka migepego kwayo piny owacho mondo yie lose chochni moko manitie e chenrono mondo jotuo kik chandre. Akia gimomiyo gi jo SHA to nyisowa notiyo to onge osiptal motiye moso in Homa Bay County. Ji ichajo kendo chulo pesa e osiptende mantie ka sani to wakwayo sirikal mamalo ni weche mag thieth ok onego watugo, onego wamany wach SHA konyalo tiyo to wakete mondo oti, ka ok onyal tiyo bende wadog e NHIF machon nikech sani koro jowa nitie kama gikia kata obiro tiyo kata ok obi tiyo. To kwa openjwa nikech osebedo kwa wabedo e training to jogi nyisowa niya ni gino ji biro tiyo to ok wanyal wanyama log in jatuo, wanyalo check in jatuo to ok wanyal check jatuo out. Mar ariyo kata kaka inyalo claim bende onge. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nok mar yedhe okwako osuptende ma opogore opogore mag piny owacho e kaunti ma Migori e seche ma oganda ywak ne chal ka gima yedhe mag piny owacho ikwalo kendo iuso e kuonde uso yath mag ji giwegi. George Juma nigi lerno. Oganda mathoth mane onge ni piny kaachiel kod kata mago ma bende koni onge ber e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima manyo thieth e osiptendego mag piny owacho. Mae biro nikech nengo thieth mogonyore kod ber mamoko e kuonde thiethgo. E seche ma oganda manyo thieth e osiptendego mag piny owacho, gima pod kelo wich bar en nok mar yedhe ma osebedo kokwako utego mag thieth mag piny owacho. Nok mar yedhe ni bende osekwako kata osiptende e kaunti ma Migori. Yedhe bende obedi e osiptal. Wach moro ni ongo ka ni biro osiptal to sik mana ni yath onge, yath onge. To waneno ka geche bende donjo ka to waneno ni gikelo yath jowadwa. Koro yedhe gi bende omonitanwa ni to yedhe gi gibiro to gitiyo nang'o. Ang'eyo ni yath en challenging, very very challenging. Ka county government, sirikal ochilo donje sirikal, wanwang'o ka wan gi debt modhuro mar millions dabal ma sirikal mokalo manotelnego bado ne okawo akawa yedhe to onge chudo. Tend kaunti ma Migori osetudo nok mar yedhe osiptendego kod nok mar omenda ma oket ne migawo mar thieth kaachiel kod midhieche mamoko ma oting'o kuo mag yedhe. Nyaka sani oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni ok ginyal yudo yedhe osiptende mopogore opogore mag piny owacho nikech nok mag yedhe e osiptendegi. Kwayo jatelo ni koyie to mondo koro okelnwa yath mondo osiptal obed maber, koro mondo jotuo othiedh e yo maber, koro kik gidhi kuma chielo kuma ne gidhiyega nikech kae yath onge. E seche ma oganda ywago nok mag yedhe osiptendego mag piny owacho, bende giwacho ni yedhego mag piny owacho yudore e osiptende kata kuondego mag uso yedhe mag ji giwegi. Daniel achiel ma jadak e gwego mag Rongo wach ni ber ka piny owacho kedo kod kuo mag yedhe e osiptende duto mag piny owacho. Nikech kidhi kata mana local private facilities tiyudo ka nitiere nyaka yedhe mondik ni magi government. To koro government iuse chemistry. Mano koro en government kose en private. Wakwayo ni mondo otem ng'iyonwa gik machal kamago mondo mi ji oyud thieth maber. Apisa maduong' e migawono mar thieth e kaunti ma Migosi Samuel Atula yango ni nok mar yedhe osebedo e moko mosiptende. Kata kamano, gidhi neno ni yedhe koro bedo osiptendego e kinde machiegni. Nitie nok mar yedhe e osiptandwa ma Ongo kae. Ma osebedo nikech wasebedo gi challenges mag yudo omenda from national government ma biro kidam kidam. Koro ka biro matin kamano, be wang'iewo yath matin ma onego wake e kaunti mangima. Atula kata kamano ne oramo ni yedhe mamoko kaka mago makuoyo rem, mago mag malaria to koro yudore e osiptende mag piny owacho. Nitie yedhe ma waluongo ni essential drugs ma ok kosga, mano obedo gi painkillers, malaria gi yedhe moko mag tuoche ma wase iluongo ni first line drugs ma nyaka bed e osiptal ka osiptal. To en gima miriambo kiwacho ni ARVs kende ema ni kae. Wan gi plan mar ng'iewo yedhe in the next 1 month. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyathi moro ma nyako ma jahigni 8 okonyo wuon mare e doho ma Kabarnet bang' wacho ni wuon mare no ne ok otimo kode tim anjawo kata bambe kaka ne odonjne kod jaode. Mae nochuno dohono mondo ong'ad burano kendo weyo dichuono thuolo. Jafwambo marwa Fredrick Omondi miyowa ler mar wachno. En bura manyocha omaki kod miyo moro e doho ma Kabarnet Baringo. Miyono katudo wuon pargi gi tim mar bambo nyathigi ma nyako ma jahigni 8. Bura ne nie nyim jang'ad bura Edwin Mulochi mane dwaro ng'eyo adieri ka bende dichuono ne obambo nyare kata ohoyo. Jamin bura Rebecca Batilol ne okwayo thuolo mar dayo dho nyathino. Gino mane okelo bwok bang' nyathino dagi kendo umo yie piny ni wuon mare ohangne wach. They went to the police station from the hospital. After the hospital, yeah. Ulikuwa unasikia uchungu? Ne ochuno doho mondo luong min mare mane riko ni oko mar doho mondo ochiw ler mar wach ka kanyo ema nogoye bade piny kendo yie ni ohango wach ne wuon pargi. Enda ueleze kote kile unajua kuhusiana na hii kesi ambayo imeletwa kotini. Ne ochuno doho mondo olor burano kaluwore gi kwayo ma jamin bura bang' yangore ni onge ketho minyal tud godo dichuono. I apply that this the accused person, this matter be backed as be closed and the accused person be discharged. After reviewing the evidence, I come to the conclusion that no case has been made against the accused person, and I discharge him under Section 210 of the Criminal Procedure Code. He is therefore set at liberty unless otherwise lawfully held. That is the decision of the court. Miyono koro ichano donjne gi ketho mar chwalo e doho weche ma miriambo. Frederick Omondi, Ramogi TV. Midhiero mar medruok pi nam Lolwe medo kelo kihondko e chuny jodak mayudore e chula kendo gikia kama gichoma kaluwore ni ka gimedo bedo e kuonde mani piny to nam ketho mwandu to ka gidhi kuonde moting'ore gi malo bende biro chuno mondo giketh bunge. Jopiny ma odak e chula makoro odak e kind 20 chiwo kwayo ne piny owacho kod migepe mamoko mondo okonygi e wi achiedh nade ma sani gikale. Bang' ne molo e chula Mpang'ano ne wafwenyo ni midhiero mar medruok pi nam Lolwe ok omako mana jokochung' ter kendgi. To kata mana joka winy bende hum ka gineno kaka nam rocho ngimagi. Sena e Mfang'ano. Yien ma jodak ma ka koni ne nitiere chiegni mita 30 owuok e dho wath higni 5 mokalo. Kinda mar pi nam ne olawo mojuko kendo sani gidong' ka gichung' kigin e chuny nam. Winyo manogede e wi yien nindo tame ode kendo piny ochame. Okumo ka oparo kama obiro dhiye poni kama ne ong'eyo kaka ode mirimb pi oturo kendo lwar e nam. Machielo bende hum ka oparo kaka mirimb pi nam mamedore ne omiyo ode onime nam. Yien ma pod odong' apaka gido tiendegi kendo bede moko osechung' apum ka birika, ranyisi ni en bende nam okane lake ni chutho ok nobudh e lowo motwo. E kinde ma joka winy hum, jok ochung' tir bende kwano lal ma medruok mar pi nam osekelonegi. Ma ne en geno mar achiel kuom jodak ma Mfangano, kama chunye ne okete geno ni chieng' moro achiel nyalo gole e dhier. Kata kamano, ich wang' mar pi ma koro biro kendo kawo kuonde ma ji odakie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi, omiyo geno mag joma noketo mwandugi machiegni kod dho nam ruombore mana kaka odni koro ruombore piny. Kaluwore kod wuon odni, lekne onimo ka milionde manotiyo godo moko budho e bwo pi to ma pod onyalo neno bende orore e nam. Asetemo chandore ndi kalupo mondo mi nager gigi, alos gigi ka mondo obed giga manyalo konya gi joga. Koro pi kanobiro from 2019 pi omedore sani higni 5 ma udi gi nyalo konyago onge nikech pi okethogi. To gin e gik manapuonjogo nyithindo ka yute. An gi nyithindo 2 e university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 e primary. Koro an ji aja family to gima nayutogo pi oketho te, moluore te, mokethe. Koro kaka anyalo timo sani, onge. Kaka pi medore, e kaka genone medo duono. Maloyo milion 3 olal e nam, ka nyithindo to en go e dhoot. Lal ma pi omiya en gimoro 3 million gi 0.5 kanyo. Kaluwore gi gimotimore ni, to sani ok da onge ng'ama poni nyalo gombo mondo obed gin machiegni gi pi. Kapo ni mano nikech pod ok wang'eyo gima nyalo biro timore. Nikech waneno ka be pod ochal ka gima medore to wuondi nodog to ok odogi. En ena medruok mane ng'eny kuome. Kata obedo ni johand rech Masena ne otemo keto kite mondo ogeng' pi nam mondo kik donj e banda, medruok mar pigno medo kelonegi luoro. Business en ji, ji osedok chien kaluwore gi kaka namni ringo. Koro wiero waluor ni mit ka biashara rum kabisa. King'iyo chien, macha en ot mare, gin rooms ma ji ninde, mineno mantie kanyo no. Sani enie pi. So iyudo ka biashara mag ute ma ji dakie odok chien kabisa. And mano ose affect nyaka biashara mar rech. Mirimb pi bende ok ong'wono ne achiel kuom osiptende mayudore Sena. Inyalo neno ni clinic ni ne sani ochiegni gi pi. It was almost 80 meters from kuma ne pi nitie chon. Koro pi no kobiro, samoro biro mo surround this clinic. Usually pi no biro ma okal ka ma chopi e banda ka. Pi ni ose nyorowa mang'eny nikech koro onge business. People cannot attend the clinic. Kowuok e dho wath Masena, wakwang' kuom chiegni kilomita 3 nyaka e kar tiegruok mar tije lwedo Masena. Ka bende, wayudo kaka mane jopuonjre yude rieko sani odong' gunda, udi korgi oteng'ore ka choche sani budho e nam, ranyisi mar kaka medruok mar pi nam ok orocho mana ohala kende, to kata mana weche mag somo bende. Bang' wuok Sena, ne wadhi nyaka e dho wath machielo, Mauta. E dho wath ka kuoyo marateng' nyilni kendo lombo wang', ka wend apaka bende kelo chuny machiegni. Kata obedo ni dhok ma ka modho pi ma omedore kendo biro machiegni, ok ging'eyo ni pigno lal kod kuonde mag kwath mane giyude lum. Jothurwa ma jo-Mfangano nigi bwok kendo giywak malach. 2019 nyaka kawuono wawuoyo ni kumoro osedhi higa 5 kende. Ka koro wasudo wachope imede higni moko 5 kata higa 10, wabwok ni dipo ka kuonde man piny gi te nam omuonyo nikech nam to medore. Kaka timore e dho wedhe mamoko, e kaka timore e dho wath ma Mauta bende. Yien kod kite mane nitie chiegni mita 50 kowuok e dho nam, sani wigi emodong' ka limbo ei pi. Chakruok higa 2019 kabiro, waseneno lokruok maduong' ahinya e kor lwasi mosemiyo wabedo kod a change in the climate regime ma kuondewagi. Omiyo pi omedore, to pi mosemedore ni osekelo hasara maduong' matamre gi nono. Kuma wantiere ni, kae nam ma koro wachung' e bathe ni ne onge ga ka, ne en mita 20 iye kucha. Kata king'iyo chien kacha, ineno kite ka ne ni oko, kone mane pi ogike. To nam osemedore momuonyo puothe, thoth puothe orundni mane nigo e dho nam, namni osemuonyo te. Japuonj Ken Fungo koni kata obedo ni jodak ne oweyone nam kore, nam oseluwogi kendo ketho gigegi kendo sirikal owinjo many kaka resogi ma ok okelo sigu. En damage ma is gradual, matimore mos mos to sudo. And so I would say kaonge gi luoro ni close to over 100 meters from the shore ma makoro wantie sani was dry land. And that would be ni ki estimate go alwora mar Mfangano de lo maduong' puothe olal e nam. Ka idwa nyisa ni sirikal nitiere lo ma waluongo gi dho wagunda ni riparian land kuma japiny ok oromo budget go en lo, en futi makia e dho nam mowe ni ni na ma sirikal nyalo tiyogo kata ka idwa time gimoro to nam osekawe. Nam osekawe mo encroach nyaka e mamara mano akwano ni pod nadung'go. Kidwa biro kawuono tichako kwano kendo manyien ni wachaki kanyo kwadhi mbele. Donge ineno ka ji dhi makore sede kae gi sirikal. To gin ang'o mowinjo sirikal otim ne jodak ma e chula mondo girit alwora to bende giresre kuom medruok mar pi nam marocho ngimagi? Nitiere temptation mondo wadar ji osud malo kuonde moting'ore. To ka wasudo kuonde moting'ore malo, Mfangano en, go, en piny moti got. Miyo joma idho malo ji dhi encroach kuonde ma are forested for purposes of settlement mondo giyud kuma gidakie and secondly for purposes of doing agriculture. Now, mano ketowa e chandruok machielo. Nang'o? Nikech kuonde mantiere bungu, wang'eyo ni bungu e timo migawo maduong' e miyo mazingara obed maler nikech gin major carbon sinks. To ka wa encroach wadhi ketho bungu. Sama waketho bungu, koth biro biro mang'ongo. To ka koth obiro mang'ongo, wabiro neno gima notimore manyotimore kaka Masindo cha. Nang'o? Nikech oula biro biro. Obiro ywero lowo matin modong' malo manywa puro ni. Kuonde ka dong' lwanda, to samobiro gi lobno siltation bende otime nam. Koro kawuono ni wan kaka jo Mfangano wadong' e kind akuru gasumbi. Nang'o? Kiidho malo idhi ketho alwora. So we would want to act locally mondo wa save globally ni wa protect forest. To piny ka bende kuma twere ni be nam muonyowa. E kinde ma piny mangima medo keto okenge mag rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi ma koting'o medruok mag pi e nembe, dwaro nitie mondo tend kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo oket okenge mag neno ni oganda ma odak e chula omi puonj kod kony madwarore e kinde ma medruok mar pi nam medo kelo luoro e chuny jodak. George Bati, Ramogi TV, Mfangano, Suba West Sub-County, Homa Bay County. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa podi igi lach. Bende aneno ka okinyi ma kawuono wantiere achiel kachiel mane YouTube. Jo Facebook wagoyo mos, wabobedo ka waloso weche mag tudruok kendo wabobedo ka wabedo live bende e Facebook okinyi ma kawuono. Kata kamano aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore makare mar tayi e nonro mar gazet. Cleophas, inyalo mana nyisowa ni gazet kawuono wacho ang'o to wendo ma intiere godo en ng'a? Cleophas. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet kawuono weche thoth mana kaka waselie kane wachako to sani bende wakawo thuolo mar konyo nyakwara mag jwang' ni to gichal nade. Nitiere achiedh nade mago mag omenda mantiere e counties mopogore opogore ma nyaka sani omi pek e gazet mano mar Daily Nation kendo sigana ondik e toke. Dipo ni chik kata paro mano mar chik mano mar rango ni omenda gi adier ogol e sirkal mamalo moter ne counties. Deko chenro mag dongruok mamoko bende e counties koso ooyo. Wadhi bedo kae ka warango achiel kachiel kaachiel koda ka weche mipenjo kar kae ni bende doho dhi reso Rigathi Gachagua. Openje kanyo ni will the court save Gachagua? Gik mathoth osebedo kaka timore. Nwawinjo kanyo weekend ka gintiere kuonde alam mopogore opogore. Ng'ato ka ng'ato ne kwayo mondo mi olamne. Jatend piny Kenya nokwayo mondo olamne nimar owacho ni loko chenro moko e sirkal dwaro alam kendo jopiny Kenya okete alam makende ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende owacho ni oganda obed abeda mos ka en gi geno ni doho biro rese. Wabiro ne odiochieng' ma kawuono idhi time e yo machal nade. Kawuono en geno mar Gachagua mano bang' Martha Koome mano gai mar doho ma pacho kae ma bende ne ochuogo joyal buche 3 madhi bedo ka nono kata rango mondo mi ogol ane ng'eto makare kotenore kod bura machalo kamae mano mar Rigathi Gachagua kata mar thiche oko mar apisi. Ok an kenda mondo mi anon gik machalo kama weche ma kamagi mano kotenore kod gazet ma kawuono mano moting'o nyaka nengo petrol kod diesel ma bende olwar. Achiel kachiel odhi bedo kae ka warango gi mondo mi wayude thuolo achiel kachiel. An ka kod Joey Raymond ma bende wadwa twak kode achiel kachiel kae. Joey Raymond oyawre kendo machiegni kawuono ka wantiere kar kae gazet ng'eni wadwa none kar kae chiyo machal nade. Mokwongo kirango gazet ka momako wang'i mana machuok ahinya kae to ang' odok ne Joyce. Erokamano ahinya Cleo, chieng' maber. Aneno ka weche mokete e nyim oboke kata thoro mag wach e nyim oboke gi gidwa chalre duto giwuoyo kuom jalup jatend piny migosi Rigathi Gachagua kotenore koda twak madhi nyime e wi thicho mare. Mana bende kaka iwacho duoko piny mar bech modhi pacho kaendi. Aneno ka weche gi dwa chalre, wechego mag thieth SHA, jotuo man gi midhiero mopogore opogore koluwore koda ng'ikruok mantiere kolukore gi lokruok manotim kowuok e NHIF nyaka SHA. Magi moko kuom weche ma bende oboke ma kawuono omenyo. Ang' ne warang gi aranga achiel kachiel nikech gidwa chalre. Erokamano ahinya Wanyakoro Jwang'. Mago e moko kuom weche mantiere kar ka koting'o nyaka mago mag tuke mantiere tok gazet mago mag Daily Nation kod mar The Standard. Ang' abed kaachiel kachiel kod nyawadwa Joyce Oduor. Joyce. Haya, Cleophas wasewinjo kanyo makare gigo ma angulid ne Nyakwar Ramogi Ajwang' e gazet okinyi ma kawuono. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e tawenu pap mar mondo mi umi Nyakwar Ramogi Ajwang' siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiumusha na shabiki ya Aviator. I'm Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiumushe na shabiki ya Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Adwa ng'e gimoro amora kuom Kunal. Owetena nyalo dhi e jela. To kare gin gitimo ang'o wachna? Seher, kawuono ji romo e od doho. Waonge gi saa mang'eny. En koseriwo arus gi Rajvir kae, obo bedo nyako motede dalani mokwongo. Ang'o momiyo akale gigi te? En richo mane matimo? Momiyo imiya chwat mager kamae? Machiegni nyaka romo gi jwang' okinyi ma kono wadhi mbele kod chenro mar piny ka wantiere kae nonro mag gazet an ga kod Jowi Raymond. Sigana mantiere kar ka en sigana modamiyo pek ahinya mantie e gazet mar Daily Nation kod mar The Standard. Giduto giloso weche mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaka nasekoni adhi bedo kae katayi achiel kachiel. Nitie gigo matimore e gazet, wayudgi ane achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi wayud thuolo mano mar losogi achiel kachiel ka wantiere kar ka. Jowi Raymond, sigana mantiere kar ka mano mar Daily Nation ma bende wadwa yudo ka mar Rigathi Gachagua wacho ni ng'ama dhi reso Gachagua. Nyaka ne wachni chakre, Cleo, iyudo ka jalup jatend piny osedhi e doho nyadinwoya ma nyaka gie sani kisebedo kiluwo wachni iyudo ka odhi mokwongo motelo mondo mi ne otem geng'o chwalo mar twak ni e od bura notamore. Joked ne ratich oganda otiyo gi ji mopogore opogore nyaka josiasa mamoko. En bende owuon oduogo dhi kochopo dakika mogik kichwalo twagni e od bura mano mamalo ne otamore ma twagni nochwal ma jood bura nogo kura kaka nogoyo cha monyiso nang'owa othiche oko. Ero koro twak ochako dhi e nyim senate. E nyim senate kaendi jalup jatend piny ochako chwalo bura kende. Nyaka gie sani nitiere buche madirom 26 duto. Odiochieng' manyoro apani Cleo inyalo neno lwasi mar siasa kaachiel koda inyalo koro gima dhi timore kotenore koda chung' mag speakers mag ute buchegi. Motelo ne chwalo twak ni od bura mamalo, ineno gima ne speaker mar od burano nowacho migosi Moses Wetangula, chung' mare. Kendo ka twagni nochopo e od bura, ineno gima notimore. Nyaka gie sani bende nineno nyo odiochieng' manyoro kata giko dira ni, speaker mar senate, Amason Kingi, gima nowacho. En be nowacho, ogolo statement kowacho ni kata ter mana bura ni e doho, ok nyal tamo thicho oko mar Gachagua. Koro an anyalo kawe gi kanyo ni chung' mag speakers mag od ute buche mopogore opogore kata ute buche ariyo madito gi nigi oteku e neno kama kes mar Gachagua ne dhi. Nyaka gie sani ineno ka koro geno mare maduong' ni e doho. To oboke ni penjo ni to be doho biro rese. Rese koso bokete kama chal. To koro wapenjo. Sigana ni wanyanene ka e picha ya gazet mantiere kar kae. Mano ite mokwongo mano mantiere kar ka. Ka wantiere kodgi kaachiel kachiel. Mana ng'iyori kanyo nitiere buche bende mosemak kar ka. Buche maromo 26. Mago mantiere kata matemo mondo mi ochunga tichoko mano mar Rigathi Gachagua. Koro sani nitiere 3 judge bench ma bende dhi bedo kar kanyo ka nono weche gi bende kama osebedo ka iluwo gi ahinya. Nitiere Judge Anthony Mrima ma bende dhi bedo kar kanyo, nitiere Eric Ogola kaachiel koda ka Freda Mugambi ma bende nitiere kar kanyo ma dhi bedo kanyo ka winjo ane achiel kachiel mago petitions 6. Gima da ahero wacho nikech ineno ka sani nyaka gie sani lamo kata mar geno mar jalup jatend piny duto ni e doho. Oselosi put kata osechug aput mag jong'ad buche 3 madito ma bende iwacho ni dhi winjo bura ni mapiyo. To inyalo penjo ni ka buche maromo 26 duto noselwar. Nyaka gie sani gima jang'iyo kata majaneno ni kata moko kuom jong'ad buche madito gi iyudo kigwelo gi ga gi ker. Debed ni nitiere lwedo mawuok kuom ker nikech nopenj jalup jatend piny kipenje ni to be iparo ni lwet ker nie thicho mari ni oko to noyie ni adier ker nigi lwedo e gini. Nyaka gie sani kwadhi e doho, ang'o ma doho wacho nikech kane speaker mar od bura mamalo nosewacho ni onge gima doho nyalo timo ewi thicho mar Gachagua. Nowacho ni thicho mar Gachagua ok en gima en gir siasa, en gima idhi gi pend chik. To koro wapenjore ni to e od bura mamalo gi doho, ere man gi duol, ere man gi chik ewi thicho. Nikech nyocha neno ka jalony e wechego mag siasa ne wacho ni onge ler minyalo chiw ahinya to e chik ma pacho kaendi mayango gima inyalo tim ne jalup ker ma pacho ka. To bende king'iyo kuom jolup jatend piny kata deputy presidents 12 ma piny Kenya osebedo godo, iyudo ka nitiere manosethichi oko to onge mane doho reso nyaka kama wachopeni. Koro warito ng'iyo ka bende nitiere gima dhi timore manyien e doho, lakini waneno ka manosethichi oko te, Josephat Karanja, ne waneno Saitoti, ne waneno Mwai Kibaki, mago ne jolup jotend piny mane othich oko kinde mane ne gitiyo. To nok waneno ka doho noresogi. To wanyalo wacho ni nyaka gie sani wan e bwo pend chik manyien mano kadhi higa mar 2010. Ok wang'eyo kata nitiere fuok minyalo nikech ineno kata nyoro gavana ma Kericho norese kotenore koda fuok mane oneno e chik. Kane iwacho ni joma nothiche oko ne orem chopo 2.3. Koro apani nyaka gie sani okindegi ging'iyo ang'iya fuok matin minyalo yudi kotenore gi koda pend chik manoloki higa mar 2010. Kata kamano waketo wang'wa wagonyo ng'ong' wadhi ng'iyo ni to od bura gi doho ere ng'ama dhi bedo gi duol nikech warito nyaka gie sani ka senate opuodho paro mar thiche oko koro warito doho to nyaka gie sani kaka osebed kiwacho ni doho onge koda duol mar chungo gima ute buche ariyo madito gi oseng'ado. Koro moja mano kantie kar kanyo omiye pek e ite mar 4 mano bende ka yudo kar kanyo nitiere evidence ma bende ikelo kanyo kod od bura wacho no okelgi kod box en pick-up ariyo pick-up ariyo mopong'. Oparo ni ang'o? Oparo na kinde mane jaod bura ma Lang'ata mano Jalang'o oting'o box moro maduong' motore malich to kiduogo isomo gigo to wach ni gin agina yamo maliet mane onge gimoro amora duto. Aya, nyakoro moja mano gintiere kar kanyo ni to gichalo e yo mane mano kama gintiere kar kae orangane mantiere ite mar 3 e ite mar 3 kae nitiere kwan mago mopogore opogore wacho ni ero koro en fuong'ruok mago ne jogo ma osebedo kanyo ka tiyo kod modhi mopogore opogore dok piny mar nengo mag modhi wacho ni en achiel kuom mano mosedok piny ahinya kiwacho ni en dok piny bende wacho ni landing cost ma bende omiyo pogruok ma kamae. Petrol olwar piny kod siling 8, siling 3 mar diesel, siling 6 mar mauta mar taya. Apani lendo mano ogol nyoro ni Cleo ma apani en gima nobiro e sa mano owinjore nikech nyaka gie sani nengo mag modhi osebedo malo. Tiyudo ka kinde duto iwacho ni kinde ma nengo modhi ni malo gik mang'eny dhi malo nikech kata nengo mag wuoth dhi malo gik ma kamago. Apani obiro sama koro bende nyithindo ogik loro sikul. Iyudo ka sechego bende wadhi e nyasi maduong' mano mar Desemba. Kinde ma bende wuoth jabedo ga matek mokadho. Ji wuotho dhi koni koni, geche medo bei, gimoro amora. Gima gie sani koro warito ni tok kane giselwaro nengo modhi, ahinya to gi siling 8 duto. Warito ng'iyo ni to koro nengo mag mwandu mopogore opogore e pacho kaendi bende dhi lwar, to gidhi lwar kuom thuolo machal nade mondo mi wang'i. Kata gie sani bende koro dwaher kwayo kata joriembo mag nyamburko mondo kik gi ket aketa bei malo ahinya tok ka bende modhi gi osedok chien, gikony jowuoth bende giduoke piny. Kata kamano apani mae gima ber nikech lwar mar modhi gi siling 8 duto en fuong'ruok ahinya to ne jogo matiyo koda nyamburko, jogo matiyo koda gik mopogore opogore ma chulo nengo mag energy and gimoro amora matimore. Apani gie sani en gima ber ma nyaka ne wapuo kotenore koda duoko mar modhi chien, but waritane ni to odhi bedo gi effect mane e wechego mag mwandu bende mopogore opogore pacho kaendi mondo obed japiny bende oyud nikech mae gima ne sirikal osingo duoko ngima mondo mi obed mayot ne japiny. Aya, nyakoro mag jwang' ite mar 3 kanyo nitie sigana miwacho ni nonro mano mar NCIC yango kanyo ni rawere ok nigi yie kod telo mano mar William Ruto kod josiasa mamoko. Mano yiendo mantiere kar kae ka giwacho ni ero mano nonro motim kanyo e kind Gen Z kod jogi ma bende nitiere mbele gi matin. Sigana mondik ka kod Steve Otieno kanyo twak mantie kanyo kod jakom mar NCIC Samuel Kobia kaachiel koda ka jalupne kod commissioner machielo mano Philip Okundi mane nitiere kar kanyo ka gitwak kod jofwambo kinde motelo ahinya ka nitie bwo Nairobi kar ka to mano e gima yangore ni nitiere gik mathoth ahinya ka koro Kenya Editors Guild kata kuku mar jochung weche e ute fwambo mopogore opogore koro kwayo NCIC mondo mi onene kaka onyalo rakore kod jok ma nigi weche mag athuwe ahinya te mbui. Ing'eyo pod rawera, amba rawera. Kata kamano samoro ok wanyal bedo ni wan Gen Z kaka iwache ni. Aneno ka gitemo menyo ahinya to rawerego ma Gen Z. But Cleo gimoro achiel ma nyaka wang'e gi rawerewagi ni joma rawerewagi bende nono mar oboke ni owacho ni NIC surveys shows youth doesn't trust Ruto and other politicians, josiasa mamoko. Koro ng'eni natemo ng'iyo ni to josiasa mamoko gi gin jomage, to ei josiasa gi to mage ma Gen Z gi o trust. To gima anyalo wacho gi Gen Z Cleo ni gin jok moko ma kizungu wacho ni ok gin reliable. Kawuono gin kodi, kiny gionge kodi. To ing'e ni siasa ma pacho kaendi en siasa ma lokol, igoye ma lokol. Kiny kiny kata iyudo ka onagi odhi ogo aput margi, giwacho dhogi kaka onagi. Jo Western bende wacho, masawa mar piny Kenya be wacho. Nyo waneno kaendi nyoro, achiel kuom jo Gen Z manochung' matek, Kasmuel. Gikone kanoduogo konchiel modhi kocha mowacho gimoro, jogo kwede. Pok obedo jasiasa tiyudo ka rawere gi osetimo ang'o, osethegore kode kendo koro ok gidware. Anyalo wacho ni nyaka gie sani rawere kata mag Gen Z gi be onge chung'. Kata kamano nitiere achiel ariyo adek moko mantiere siasa ma bende nyalo kelo ng'ur e kindgi. Kata kamano jasiasa kata ma giwacho ni ok gi gin gi yie kuomgi gi. Agombo ng'eyo ni to mane ma giyie kuome mondo mi wang'e ni to chung' margi ni kanye. Kata kamano gima anyalo nyisi ni kawuono ginyalo wacho ni ok giyie gi Ruto. Kiny nitiere gima Ruto nyalo timo, ichak iyie. Koro siasa en gima lokore okinyi kokinyi. Koro nyaka gie sani wanyalo wacho ni Gen Z osebedo gi demands mang'eny ma pile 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 pile. To gima timogi ni gin nyithindo matindo pod ok gi ok gisom kaka apaka mar siasa ringo. Kiny kodhi kama kodole kama to kiny iwinj ka gipako koni. Koro we wamigi amiya thuolo kine chop higa mar 2027 wabiro ng'iyo chung' margi ka Gen Z ka be gibiro bedo gi duol mar wuoyo e achiel. Kata kamano anyalo assure ni kachopo kindeno nitiere pogruok mabiro bet moko biro dhi koni moro biro dhi koni. To gima josiasa gi timo en mana pogo gi to ok giwach dhok achiel. Aya, Nyakoro Jwang' ka nitiere kar ka dani warang ane sigana mantiere bathe ka nitiere ite mar ariyo mondo mi wayude ane achiel kachiel mana kama entiere kar ka achiel kachiel mano ka wantiere kodi kar ka iwacho ni Kenya oyudo ng'at mokwongo mano ma owito ngimane kaluwore kod tuono mano mar guonyo mano mar mpox ma bende koro yang mano milome ma bende ochiw kar kanyo kod migawo no mano mar thieth ka range kar kanyo achiel kachiel iwacho ni sani nitiere cases manyien ma bende koro osechopo 13. Aneno kane wasomo asomo sigana ni ayudo ka giwacho kaendi ni nitiere bende kaka ok onego bed ni gi rely kata gigeno mana duoko mowuok kuom laboratory. Apani nyaka gie sani National Health Laboratory oseyudo samples kata pim madirom 238. Kiwacho ni 13 osenyiso ranyisi mar bedo gi tuoni ka mamoko 225 osenyiso ni gionge tuoni. Ok ang'eyo ni nyaka gie sani pim nikech ne giwacho ni en gima be ilando kokadho e yamo, kokadho e riwruok machiegni. To nyaka gie sani pok ginyiso ranyisi nikech iyudo ka kinde cha ne giwacho ni ng'ama nigi korona thung' gik ma kamago. To nyaka gie sani pok ginyisowa ranyisi ma kata kibet gi chien Cleo tinyalo wacho ni ng'ani nigi guonyo mag nini ma miwacho gi. Koro apani nyaka gie sani gima onego bed ni migawo mar thieth keto e maino mare en nyiso japiny ranyisi ma kineno. Kik obed abeda gima thung'i athung'a kendi owuon to kichopo kucho tinyisi ni in gi ranyisi gi. Giket jopiny mondo mi wang'e ni to kineno ma gi ma gi ma kuom ng'ani kata kineno gini mondo mi japiny obed motang' nikech ka en gima ok nen gi wang' ma oko kata gima ng'ato ok nyal feel e dende kende owuon to dhi bedo matek mondo mi japiny kata ng'ato owuon ong'e ni en gi ranyisi. To koketgi oyanga ma wang'e ni kineno ma gi ma gi ma kuom ng'ato to mano nyiso. Kata kamano apani jok moseyud gi ji 13 pod ni piny, omiyo pod ageno ni piny Kenya kokadho kuom migawo mar weche thieth nigi teko mar gayo landruok mar guonyo ni. Nyakoro Jwang' mano nitiere kama ka tuono dhi nyime kanyo nitie oganda mathoth ahinya mosebedo kata ka itimo negi nonro kata irango nonro magi maromo 22,000 mago jowuoth madonjo pacho kae mano are ni gigi duto chak timore kar kae. Mano machiegni kode ka nitie weche mawacho ni gin wacho mag public finance kata omenda gi machiegni kod oganda ahinya mineno ka ne rom nade maromo mago jotije mathoth ahinya ma bende osedhi e retire yangore kar kanyo koro Ramogi Jwang' ni nitiere chudo magi mago mag omenda gi mag aheri ma bende koro lwar piny ahinya. Iwacho ni pok oyudo pok ochopo e target mare kineno ni kanyo en bilion 23.6. En kwan mamalo ma bende iwacho ni gisebedo kacha ka jogi bende yudo omenda gi e kinde madwarore koso oyo. Bad migawo mano mochung' ne omenda to marango omenda gi mago mag aheri mano ka nitiere migawo mar omenda ma bende wacho ka nitiere dok piny ahinya kotenore kod omenda ma bende osebedo kacha ka ichulo jogo ma bende osedhi e retire. Wach ne en paro ma bende osekelo ng'ur kuom ji mathoth ahinya mosego retire. Ji ma osedhi retire ng'eny gi aneno ka ywago deko mag chudo mag gi kaachiel koda lai monego bed ni iketo mondo mi giyud chudo mag gi. Ji mang'eny aneno ka giywak kaendi giwacho ni nyaka gidhi e retire girito mokadho wechego mag chudo ma nyaka sani osekunore moromo bilion 20 to kod 3. Ok ang'eyo ni lai mane ma iketoga e neno ni mondo mi chul jogo mosedhi e rutaya. Iyudo ka ji mang'eny moko samoro dhi machopi kama koro wito nyaka ngimagi kapok gineno pesa gi mag rutaya. Ok ang'eyo ni chike monego loki, ok ang'eyo ni joma tiyo e apisegi monego bed ni koro iketo tesre mondo mi ging'e ni ka ng'ato osedhi e rutaya to mondo mi omi omenda ne kinde marom nade. Apani ywaruok ma kamaendi ema bende koro kelo midhiero e kind oganda gima wacho ni nyaka gie sani koro gini chalo gima olokore gowi. Nikech iwacho ni ose join debts expenses ma nyaka gie sani aneno ka ywagni odhi ne nyaka ker ma pacho kaendi. Iwacho ni gi sani omenda ming'ado ji medo mana dhi malo e wechego mag pension to sama onego yude to aneno ka ywak ng'eny ahinya e wechego mag yudo mag pension ma, ma, ma monego bed ni imiyo jogo mose mosedhi e rutaya. Ok ang'eyo ni maendi wechego mag kapok ne ker ma pacho kaendi awinjo ndalo moko nowuoyo kogolo nyaka chike wechego mag jok monego bed ni imiyo rutaya monego bed ni dhi e rutaya nikech nowacho ni onge kata choro higa mag jotije mag piny owacho kisechopo hiki mar rutaya to enda nyumbani. Koro apani nyaka gie sani gima onego gitim keto lai e wechego mag joma dhi dhi dala yudo chudo maggi mag aheri momondo. Aya, nyakorombo joeno kanyo kama gintie achiel kachiel. Gazet weche thoth ahinya iye kae to ang'e ni ang' we thuolo bende kapok ang' watieko ang' warangane kanyo ni wayudo gi Machinglo ntiere ite 17 ang' wadhi kono bang'e to sani yiena mondo mi warang mana mapiyo nyakorombo jowa koyudo thuolo mano mar rango sigana mantiere ite mar 5 ang' ine kanyo kanisa ne ochano chenro mar kelo kwe e kind Rigathi Gachagua kod jatende William Ruto. Kata kamano wacho ni magi duto bende ne owito oko. Mano e paro mantiere kar. Nono kilieke juma mokalo kendo kawuono kendo yangore lera ni nitiere ka paro ni nitiere mano mar twak. Miyo kanyo Ole Sapit ne nitiere, nitiere Anthony Muheria, nitiere jatend kanisa mano mar SDA bende kind jotelo mamoko mag kanisa mag mamoko mopogore adek. Pani Cleo gima notimore kaendi kochakore 2022 mane piny Kenya dhi e yiero. Jatend piny masani notiyo gi kanisa ahinya gi luor mathoth ne kanisa ma kanisa ne owuoyo gi Jokristo nikech piny Kenya otelo e atamalo maduong' mar Jokristo mane owuo gi ji ma ji no oketo yie margi ni ker mabiro ni en ker ma Jakristo biro timo 1 2 3 kaluwore gi sitho mane kanisa osire godo kata mane osidhe godo ayanga. Nyaka gie sani oboke ni omenyo jadolo maduong' mar din Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit. Tinyalo yudo ni sama ne bende ji ni Bomas kacha en achiel kuom jodologo mane oyuoro kanyo. Tok ma koro weche osechako dhi koni gi koni bagni koni koni iyudo ka japiny nokoso yie koda telo masani ahinya to ng'anyo mar Gen Z ma ji nokwedo mokadho kanisa. Nyaka gie sani kiyudo ka koro kanisa ochako biro mondo mi okel thek tiyudo ka koro duondgi ok winji. Nyiso nang'o? Bin kanisa oselalo duonde e chung' mag siasa. Bin ji ok oyie gi kanisa nyaka sama wachopo ni. Apani magi gik moko ma onego wapenjre nikech iyudo ka ji osebedo ka kwedo mokadho kanisa ahinya to chungi mar siasa nyiso ji ni mae kama ne ber. To iyudo ka ji mang'eny sani ng'ur gi sirikal masani. Koro apani kanisa bende nigi ting' mar luoko nying-gi kendo chak yudo chung' manyien mondo mi giyud geno kata giyud yie mag ji oduog kuomgi kaka kanisa gibed gi duol. Aya, nyakoro mag joma mano ka gintiere kar ka ang' yudo thuolo mar somo ite mar 5, ite mar 6 ang' isom kanyo wach mar gavana ma Kericho mano Mutai, ma bende Dr. Eric Mutai ma bende ne otony. Iwacho ni otony mana e technicality mane kwan ne ok odhi e yo makare mano mag jogo mane onego bed ni goyo ombulu mano mantiere kar kanyo onego bed ni chopo e yo machal nade jok mane othiche oko to rom nade iwacho ni mano kende kama ogole oko ka ite mar 7 iwacho kanyo the man with the sharp tongue mano Rigathi Gachagua oket pichane kar kanyo kawuono dhi bedo kong'eyo ng'eto mano mar doho kotenore kod thiche oko e apisi kapok ochopo kacha e seneta ma pacho kae. Nitie sigana machielo ma bende adani mondo mi warangane kae ka watieko mana ite mar 17. Ite mar 17 kae mantiere sigana ma bende wadani warang kae miwacho ni en Machinglo mantie ka be motieko godo koro adani mondo mi miya mana pachi in kaka inene pach jandiko opogore ga gi pach jasomo. Kata kamano wacho kanyo ni ma nitiere ng'ama ochung' e besen moro maduong' ahinya. Ayud pachi mokwongo. Aneno kaendi Jamachinglo ni ondiko malo kanyo ni Baba 4. To kwang'iyo briefcase marateng' kanyono aneno ondik kanyo Kentraco, ae bende aneno kanyo JKIA. Maendi en orak momi kambino mano mar Adani. Mapa ni biro kotenore koda weche manowach koda jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga, ma bende nodok ne kambino mar Adani mowacho ni wameuru thuolo mondo otim gige nimar en kambi man gi nying mosetimo tije madongo. To kinde ma bende ogolo wach ma kama endo yudo ka ji oseng'ur mokadho kendo nyaka gie sani ok ni ji ng'ur, ji ok oyie gi orak manoketi mar PPP mondo mi kambi mar Adani yud tich pacho kaendi. Gima ja Machinglo ni temo wacho ni Migosi Odinga biro to luoko gima ji neno ni rachno, to kowacho to koro gino lokore maber. Kinde ma bende ji ne kwedo jatend piny owacho kobiro riwore kode, ji nowacho ni ka osewachi ni koro Ruto ber to koro wan wana kode kanyo. Sani eri koro chako dok Adani, neno koluok Adani e besen kanyo endo, Baba Fua. Koro ero gi tich bende midhi luok godo Kentraco ero aneno ni e besen kanyo. We wariti nikech gima temo wacho ni koro ero osebiro, osewuoyo kuom Adani, koro chakre odiochieng' mane owuoyeno nyaka ka wadhi mbele, Adani ler, Adani koro nyalo tiyo, Adani nyalo loso paw ndege. Aya. Jowi Raymond. Yes. Kowuok e mar Baba Fua ni, ena mondo mi walor alora gi ka. Wacho ni welo osedonjo kar ka, gazet onego bed ni watieko koro ka wach mari mogik nyabedo mano odiochieng' ma kawuono. Weche thoth ahinya modhi bedo ka warango, mabende dhi loso weche manyien kawuono. Wach mogik ang'e ni weche ng'eny. Giko dira mokadho ni nyadendi Joyce ne nigi ne hingo odiochienge mar nyuol Cleo. Ng'e ni gino otama nyise. Koro nyocha akete e mbui na mar WhatsApp ka awishe godo happy birthday. Ing'e gima notimore? Ji nowacho ai happy birthday, happy birthday. To kachopo to nyien moro bobiro na to wacho ni ei omera, oluonga na omera. Koro awacho ni nying mar omera no ok ahero. Koro arito gima odwa wacho. To onyisa ni nyathina ler manade, miyago. Ei mae ji, mae ji. Ei iluonge ni Omuko oa Homa Bay. Koro ewi jogi te ang'e ni Joyce onge. Dhi nyise ni ji nomiye happy birthday mang'eny nyaka Omuko wacho niya miya namba ng'ano mae ji. Koro apenje mae ji tang'o? Ni my guy Cleo atieko. Haya, erokamano Jowi Raymond. Joyce an gi namba ni. To ok adhi miyogi. Omuko Kata dwaro. kamano nyakwar Omuko Ejwang' ikete kar ka chenro mabiro en chal mar piny Kenya ka nitiere kae kod Wenda Adek Robert Owuor ma janon siasa kaachiel koda ka Peter Simba Wasaga ma bende en okil kamaloka kaachiel koda ka Sheila Olang' janon siasa kaachiel koda ka jalony weche mag uchumi. Wabedo kae kod twak achiel kachiel warang'ane chal mar piny Kenya kamoro amora ma intiere. In mibedo kar kanyo kiwish birthday kwa namba joma lero go bende nitie jogo moloso kendo jogo morito. Wabed kod odiochieng' makare duogo twak kik idhi mabor. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore? Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wende thum gin mor. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara moke jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono tarik 15 wasechopo e diere wasepogo dwe ni diere koro kama wantiere kar ka dakika mano tarik 15 dweni mar 10 akwayi mondo ibed koda ka nyaka giko okinyi ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya e konde mopogore opogore gik mosebedo katimore jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chieng' Jumapil nokwayo jo Kenya kaachiel koda ka jogo maluwe man machiegni kode mondo mi obed abeda mos omi doho thuolo mar mondo mi owinj ane ng'eto mare ni magi ma gidhi golo kotenore kod bura ni mano mar dwaro thiche oko mar apis kaka jalup jatend piny Kenya. Kamachielo bende jatend piny Kenya William Ruto ne okwayo oganda jo Kenya mondo mi olemne kane nitiere e kanisa nimar okadhe iwacho ni mondo mi lokruoge mopogore opogore tim e sirkal dwaro mondo lokruoge moko bende nyaka tim. Akia ni gin lokruoge mage mantiere kar ka dibed ni mar Gachagua ema nitiere kar kanyo achiel kachiel koso en mane? Mano nyakwar Mujong wadhi bedo kodi kaachiel kachiel mondo mi wanon gi kod mathoth bende mosebedo katimore nengo mag modhi olwar piny ang' wayud thuolo mar twak kodgi achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo warangane nengo mar petrol kolwar piny kod siling 8 mar diesel olwar gi siling 3 mar mauta mar taya olwar kod siling 6 tiende nang'o? To ang'o mobiro mana e kinde ma nitiere ywaruok ma ka gi ka kotenore kod chiwo orak ne kambi mar Adani? Dipo ni en gi tudruok moro amora? Jolony an gi e studio ka gilos kodwa achiel kachiel kaeto bang'e ang' waranga ne jotelo mopogore opogore ma bende koro osekwedo kambino mano mar Adani. Ang' wawinj ane jok mosekwedo gi jok mosebedo kata ka sire achiel kachiel. Magi ok atim kenda nyakwara Ramogi Jwang', an kae kod welo ma bende wadhi bedo godo achiel kachiel ka wantie godo e studio okinyi ma kawuono. Ang' amiyi mana thuolo mar mondo mi gimoso okinyi ma kawuono kachako gi welo man go e studio okinyi ma kawuono. Antie kae kod Robert Owuor ma en jalony e wechegi mag siasa. Robert oyawre kendo machiegni Ramogi TV. Ichiewe makare? Achiewo maber. Aya, erokamano ahinya. Kama ichope kar kanyo ni ang' wayud thuolo mar twak kodwa achiel kachiel. Kamachielo an ka koda Sheila Olang'. Sheila Olang' jalony e weche mag siasa kaachiel koda ka weche mag uchumi oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Chiewo makare? Achiewo makare. Josori Karungu Migori uchiewo? Gichiewo maber kabisa, erokamano. Jo Migori County te. Erokamano ahinya kimomiyo thuolo mar chopo e studio bende okinyi ma kawuono. Kamachielo wantie ka kod okil kamaloka Peter Simba Wasaga. Oyawre wakili. Chiewo nade? Achiewo maber. Jo Suba ujo Karoli. Un jok ma nigi dola sani kama uninde. Dola ni mana machiegni kodu. Sani wan ema wang'iyo kaka pesa tiyo. Pi ema koro dwoka mwonyowa. Neno sigana ma nyo Bati ogolo nyoro. Pi biro matek e island wa kocha. To berne be nitiere. Koro as much as ni pi nindi gine pesa nindi omena. Pesa no bedo mang'eny ma pi bende omedore dwa mwonyowa. Wach malich ahinya kiwinjo kanyo ni nam koro mwonyo chula mopogore kwa winjo kacha chula Masena e kind mamoko bende nyakwar Ramogi Jwang' winjo gi kacha achiel kachiel ka sigana mokel kod George Bati. Otieno manyoro kendo wanuoyo okinyi ma kawuono. Adwa ni mondo wawinj ane sigana mantiere kar ka achiel kachiel ka wantiere kanyo kod sigana molosno kod Walter Nyambaka kotenore kod achiedh nade koro mosebedo ka okwako jalup jatend piny Kenya kod chenro mabiro mbele kae ni to dhi bedo kochal nade ka bura koro ochomo Senate to kawuono nitie ng'eto ma nyaka gol kogole wadhi bedo kacha ka oyudo fuong'ruok koso chenro dhi bedo kochomo kanyo. Wawinj sigana ni kae to bang'e waduog wadhi nyime gi twak. Gikone to gai mar doho Martha Koome ochwoga put mar jong'ad buche adek mowal ne winjo kendo golo ng'eto ewi buche momaki makwedo thulo oko Gachagua e apisi. Jang'ad buche Eric Ogola ema koro biro telo ne jong'ad buche mamoko moting'o Anthony Murima kod Fred Mugambi winjo matut buch jalup jatend piny Rigathi Gachagua mitem tigo mar geng'o ne chenro mar thiche ok e apisi. By Thursday, when the Senate concludes, if they conclude to remove the deputy president. My Lord, within the hour of their doing that, it is our submission that one can expect a deputy president will have been appointed. That's your view, but that's a fact. So, the National Assembly speaks through the Speaker and the clerk. Magi timore ka bura manie nyim jang'ad buche Chacha Mwita biro chiwo geno ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata nyalo chudhe ponono ng'eto mar burano mochan kiny nyalo tamo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo wachne mar thiche oko kata oyo. This entire process is hinged on Article 145 of the Constitution. Article 145.1 relates to the process in the National Assembly. My Lord, submission has been made before you from both sides of the bar that that process has been concluded. In fact, that there's been a resolution that has been sent to the Senate pursuant to the provisions of Article 145, 1 and 2 of the Constitution. Kata kamano, okinde ariyo monywando mano mar Senator kod od bura mamalo kotelnegi kod Paul Nyamodi to kod Eric Gombo ne opingo kwayo mar Gachagua mar tamo od bura winjo twak mar thicho Gachagua oko ka gikoni chenrono nie katiba mar Kenya. I have a different view from both my learned senior colleague, Mr. Paul Mute, for the petitioner, and Mr. Milimo. My Lord, I am of the respectful view that the petitioner is guilty of forum shopping, and that the petitioner invites your lordship to be an accessory in that forum shopping. My Lord, there is petition 522 of 2024 that is a petition that is between the parties, the same parties in this petition. I intend to give my ruling tomorrow at 2:30. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Sigana mokelo kanyo kod Walter Nyambaga, chaka kod Peter Simba Wasaga. Wacho osewuok e od bura, ochomo Senate, dire kanyo, ochunge, kata kapok ochunge, wang'e maber ni en chenro ma pod onego bed ni dhi nyime e Senate. Obedo kama chal nade ka igeno ng'eto odiochieng' ma kawuono? Do dhi reso Rigathi Gachagua? Erokamano Cleophas. Amor gi twak ma wakili mag National Assembly o advance in support mar motion mar impeachment mar Gachagua mondo dhi mbele. Nyaka wang'e ni e Kenya wan gi three arms of government man kod distinct functions. Achiel en mar tungo sheria, oversight makoro itimo kani. Kar timo oversight ka omi parliament teko mar kecho. To teko mar kecho ni en under Article 145 of the Constitution, kisomo gi Article 150 mar kayo executive, specifically the president gi the deputy mare. Koro impeachment process en a way of oversight ma katiba ohango. Katiba ohango ni kopo ni deputy president kata president odhi ataro kod chike mantiere kata oting'o tijene e weche ma kisungu wacho ni gross misconduct, kata otimo crime moro ma nie chike ma Kenya kata chike ma pinje ma oko ma obedo ratified gi Kenya ka international ma iluongo gi nyinge ni international law, then parliament nigi teko mar thiche oko. Judiciary korka kocha omigi teko mar interpreting the law mondo gi ensure ni sheria olu to the latter. Kasto executive tichgi en mar implementation. Koro wadhi ane e tich mar judiciary kod parliament ka. Parliament kuma gisechope ni gisetimo gik moko kaka standing orders, kaka katiba ohango ni ka nitiere wach moro amora, impeachment motion manyo okel gi Mutuse mahango 11 grounds, the judiciary ok nyal ya kocha mar interfere gi a legal a process ma oket e constitution ma bende ohangi gi grounds. Tichgi nyalo bedo ni ka koro tijni oserumo te ma senate osetieko tichgi, ka nitiere wach moro amora manok odhi ei substance kata ka grounds ka nok oket maber, then kanye kuma koro judiciary bire, courts bire. Manyalo bedo ni odiochieng' ma kawuono ka Rigathi Gachagua rito ng'eto machalo kamano, onge gimoro amora mopogore, Senate nyaka ochope. Mano will be very unfortunate nikech ichalo ka gima igag senate e tich mowinjo gitim. Ochalo ka gima adhi e court mondo ablock ni katimo crime moro amora to kik tera mbele, kik donjna kendo kik somna charges. It is upon mano e gima wan gi appeal. Kopo ni feel ni case ni nok odhi maber, inyalo dhi e court inyis court ni ei substance ka nitiere weche manok odhi maber, koro konya uru. Ei procedure ka be nitiere weche manok odhi maber, koro konya uru. But stopping a process ma ohangi e katiba mar dhi mbele, mano I feel ni kata judge gineno ka judge osebedo, judges osebedo ka evade. It's not ni gikia, but gi respect that cooperation, separation of power manitiere e kindgi kod National Assembly. Mano e gimomiyo weche kate oneno kodhirgi, ineno kidhirogi adhira mbele nyaka wech ni rum eka inyalo chagi baadaye. Aya, erokamano ahinya. Sheila, e weche gi duto mosebedo kae ka timore, mokwongo waneno kanyo ka od bura nosetieko margi, ochwala oboke achiel kachiel nyaka e od bura mar Senate. Giduto kama gintie giwacho ni onge gimoro amora madhi tamo chenro gi duto mondo odhi mbele. Nowinjo kanyo ka Wetangula nosewacho mare, Kingi nosendiko barua, onge seneta moro amora madhi wuok oko mar Nairobi e juma ma wantie ni. Madhi bedo juma mar historia ma pacho kae kapo ni othich oko Rigathi Gachagua korka kori. Mane kama ochung'e koso nitie pogruok moro madipo kwaneno mbele ka? Ya, erokamano Cleophas. Aparo ni mana kaka wakili osewacho kae ni wan gi chik Kenya kae to chik yiene jood bura, chik yiene doho mondo ong'e ni ka nitie gima waluongo ni gross misconduct to omi Rigathi Gachagua thuolo mar dhi through process no mondo one kaka inyalo gole oko. To gima anyalo chako wacho e wachni te en ni wabet piny kawuono ka wawacho wach golo Rigathi Gachagua ka gima Kenya kae waonge gi shida mang'eny. Aparo ni jo Kenya ka ng'iyo gik matimore sani, ka ging'iyo kaka jood bura odhi gi speed ma pok waneno ka gidhigo e wach moro amora, to weche nitie mang'eny machandowa kaka jo Kenya. To akwayo ni mondo gidog ane piny matin mondo ging'e ni priorities kata ni en ang'o onego bed ni kaka piny wamiyo focus donge, nikech kane oket Rigathi Gachagua e telo to nokete nyaka gi William Ruto. Sani koro wabet piny ka wang'iyo wach Rigathi Gachagua to waweyo wach Ruto. To gigi te nochako gi ng'anyo manobedo gi protests mag Gen Z nikech ne watemo wacho shida mantie. Koro wan kaka joma nodhi e ng'anyo wawacho ni Rigathi Gachagua onge ng'ama nyalo bet piny ni wacho ni otimo maber. Ka nitie gik marach motimo ero odhi mbele, lakini ok inyal wacho ni idwa kawo Rigathi Gachagua tiweyo rais ma Ruto bathe. Kikawogi tikawogi gite nikech sirikal achiel ni ema nokelo koko mane nitie manoketo ng'anyo. Koro kaneno ka od bura mamalo dhi piyo piyo kendo kawuono ji nitie kendo quorum nitie, onge shida, to gikadho gigi, to dakwagi akwaya ni joma nie telo ong'e ni wan kaka jopiny mondikou tich nitie priorities, nitie tije ma wadwa ni mondo utim, ubed kutimo kudhigo pi kudhi mondo ulosnwa kaka jopiny. Wan gi shida e wach mar thieth, wan gi shida e wach mar school, wan gi new funding model ma pod chandowa nitie nobedo suspended, wakia kuma dhiye. Wan gi Adani ka wasebedo ka wakwayo nyaka sani ni mondo oketnwa ane e ler ni deal ni en deal machal nade. Wan ji ong- ji okoso tich, ji onge gi tich. Koro wan gi shida mang'eny ma wanyalo kwayo ni jo jo jomantie mondik e tich e od buche gi kuondegi mondo ka ginyalo bet piny mondo giti gi speed no bende ka gilosonwa weche moko to mano nyalo bedo gima ber. Kawacho mano e kaka onego bed ni irange. En ng'wech ahinya mochako Robert iwacho ni thuolo ma kamano ka ginya bedo ka gitiyo godo kawuono nitie buche mane onywal kumoro achiel maromo 26 ka gichopo kacha koro ka gin auchiel duto ka koro gidhi bedo e nyim doho. Ang'e ni gine evidence mathoth ahinya. Iwacho ni en pick up adi? Pick up ariyo mane owuok e od bura mamalo ka National Assembly ka ochomo Senate. Mano neno ma idhi chiw kotenore kod thicho mar Gachagua. Dipo ni oparo ni ang'o kapo ni mano e gima nitiere kar ka nitie loche mane oti godo kinde mokalo. Bura mar Gachagua ni gikete pi machal nade? Ang'e ni ang' achiel kodi kato bang'e ang' aduok kode e wach mar Gachagua ka wadhi nyime kod twak. Apani kipenja noparo nang'o, anya paro na Hotea. Ndalo ma jo Azimio nokawo loche botero go neno gi e od bura no e court. Lakini gima dawach ni wanie kinde maber sana kaka jo Kenya. Nikech kata kwa wacho kata king'iye ni wach ni wa emphasize en gik moko ma ok obedo ni waneno sani. Lakini king'iye maber nikech ing'e ni wan gi chike mag piny. To chike mag piny ni bende osegolo kinde ma ng'ato inya thich oko ma ofise. To pok wabedo gi nafasi kaka ma mondo wane kaka dwatem go chikewa mag piny. Koro king'iye bende dawach ni maybe ok awinjre ahinya gi gik ma giwacho sani, lakini apani bende en seche maber sana kaka jo Kenya. Nikech wang'igo koro wapim go teko chikewa mag piny. To maybe kendo kwadhi mbele, bro konyowa mondo waket sheria moko ma bende koro di kel clarity kaka wadhi mbele. Nikech ing'e ni kok watime to wan gi chike mawacho ni ng'ato ka nie ofis to timo gima chal kama inya gol. Kapok watime sani, nikech sani e sama pod watime, nikech katiba pod nyien. Kata ka osebudho chakre 2010, lakini pod onyien. Nitie gik mang'eny ma bende onego watemgi mondo wane kaka ginya tiyonwa maber. Koro anya ng'iye e angle no, kata kapok adoke koro e paro ma jopiny gi gima timre sani kisiasa. Lakini apani en bende en gima ber matimre sani e Kenya. Kamano kama wantiere, ang'e ni kapok akaw yo masani, mano e paro mar katiba ka. Katiba ni e tem sani sama walose mondo ne adier ka katiba wanyalo chopo kare. Wakili. Erokamano kabisa. Article 150, Article 145 gi Article 144 kata nyaka 148 149 mar replacement of the of our deputy president kata president kopo ni thicho machal kama otimore. Ma is our first time ma wadhi through this process. Wasebedo gi ng'eto mang'eny. Ing'e ni katiba en a grand norm. It's the grand it's the grand law to other legislations ka miye mana backing. Kendo iwacho ga ni chik moro amora ma en against the constitution, it is declared null and void for being inconsistent with the constitution. Koro ber mar katiba wani omiyo koro the National Assembly for the first time dhi through a process mapok ne gidhi. To bende odhi miyo the court bende chiwo clarity on these procedures. Ma next time kwa bedo kod a similar occurrence, then wan kod precedent minyalo lu. For example, ing'eyo ni onge chik moro amora mawuoyo kuom public participation, chik moket aketa ni is a legislation. But over time, the courts osebedo kod ng'eto mang'eny kaluwore gi weche manoter e court. Nyalo paro wach Governor Wambora manoter e court, manodhi through impeachment process e county assembly, otere na tere senate, kasto court nochako dhi ong'iyo weche mag public participation ka moyudo ni public participation ni nokotim maber. Koro sheria mane court ong'ado e Sawa Wambora cha bende koro sani konyowa. Wang'iyo ni public participation itimo nade. Wang'iyo ni public participation there should be a adequate notice. Jopiny onego ng'e ni mae kaka onego otim, mae gima wawuoye kuome. Ka en public participation, gin gi information ni public participation itime kama. Kasto ochako omiwa differences between quantitative to gi qualitative public participation. Koro sani bende wan e national, wasebedo e National Assembly. E National Assembly bende koro ineno ka katiba wang'iyo ni jogi ne ginywando those grounds as one. Iyudo ka ne onge debate moro amora mano, there was no prosecution mar witnesses moro amora manotimore e National Assembly. But koro e Senate kani, wadwa dhi ng'iyo ni the Senate odhi tim, odhi bedo gi quasi judicial powers mag prosecuting this matter. Mine dho ka gidhi luongo evidence, gida dhogi, are they going to follow the procedures kaka itime Evidence Act mar cross examination, re-examination to gi examination in chief. Kasto bang' mano, which is the, what is the threshold of the evidence? Is it beyond reasonable doubt? Is it balance of probability? Magi te idhi ng'i. Kasto wadhi wabro dhi e court. Koro wabro ng'iyo ni ka court bende dhi chiwo a new jurisprudence kaluwore kod the procedure, kaluwore kod substance, nikech there is the procedure, the procedural perspective of it. Ni oya e National Assembly, the motion to impeach obedo supported with this number of votes, ma this number of signatures, to gi number of members manie katiba. Kasto chak wabiro e National Assembly, there was aspect of conflict of interest manobedo raised. Ni Wetangula, who was presiding over this matter, had made a pronunciation about it even before it came to the National Assembly. Nyaka jalupne. Nyaka jalupne. But nyoro awinjo kowacho niya, en women rep mar Uasin Gishu mokwongo kapok obedo e Jalup deputy speaker. Jalup speaker. Koro weche gi tre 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 wadhi ng'iyo gi ane ka doho biro miyowa a president ma next time kopo ni Cleophas emigolo kata igolo atikelo Cleophas, wachno lu maber. Ah, koro chieng' migola to wabiro kar kanyo, ni wawuoyo kar achiel kachiel. Ang' aduogo ire Sheila, akaw yweyo ma sande osekalo 36 mondo mi kang' aduogo nitie gigo ma jalup jatend piny Kenya nowacho. Mokwongo nowacho kanyo ni jopiny obed mos, omi doho thuolo. En gi geno moro kuom doho ni doho nyalo bedo gi thuolo mar rese. To ang' wadog e picha machon bende warangi kaka nodonjo ne jatende William Ruto kuom gigo mawacho ni gik midonjonego sani jatende nosetimo gigi. En ang'o miyo koro sani en ma koro okawe okete wi bao igure to chieng' Pasaka pok ochopo nyakwara Muga Jwang'. Wakaw yo sani ka waduogo twak dhi nyime. Hii pesa yote unataka tu kwenda nayo? Hii imeenda tayari. Kuna kashamba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashamba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman, nisikuwe nimekuandikia hapa 1,000 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwaga ya ukweli na kila mtu ajaribu. Mamilioni, mamilioni. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Maisha mazuri matamu, jipe raha. Kupata huu wimbo, bonyeza star 811 star 282 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations, eh? Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9500 on Citizen Duka. Na just imagine una save 1300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation, alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapaa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakwara moge jwang' machiegni kendo en mor mar pod ikete kar kae chenro mar penj dakika osekalo 39 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono pod antiere kae kod wenda wamedo nono gigo mopogore opogore. Wadwa ni wawinj ane duol mar Rigathi Gachagua kanoloso kanyo kotenore kod jatende mano William Ruto kaeto bang'e ang' aduogo kod Sheila ka en gi paro moro amora mar katiba kata mag evidence manoting' kitero e court ka ang' wawach gi sani bodhi mulo gi kar kae achiel kachiel mondo mi wawinj ane kaka owacho ni gigo midonjonego ok gin gigo mokwongo to kata en gigo ma bende jatende notimo e kinde mokalo wawinj ane. In fact, I'll have videos. President William Ruto, as deputy president, at one time criticized the then Director General of the National Intelligence Service. In another video, he heavily criticized the then Inspector General of Police for underperformance. I have learned from my boss how this job is done. I have had an argument that we should not call out those in the security sector. I would like you to play the next video. Where the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world. Yule mtu anaitwa Kinoti awache ujinga. Huyo bwana Kinoti awache ujinga. Criticizing IG Mutyambai, DCI Kinoti, Rigathi Gachagua has learned his job from his boss. And I never saw anybody bring William Ruto here for impeachment for criticizing the IG or the DCI. Nok aneno ng'ato ang'ata koka William Ruto kelo ka ni dathich oko Sheila. Mane wach ma jalup jatend piny Kenya. Bura to koro nosechiwo. Evidence mane ochiwo gi podi ema odhi chiwo e Senate. Kata ka gino ochopo e doho magi ema pod odhi chiwo kar kacha. Bende en gimoro ma inya wacho ni nigi pek moro ni ng'ane nok atimo ne ng'ane an katimo sani koro ubirona. Ok apar ni nitie pek moro ma malich ahinya kanyo. Ng'e ni mano timo sacha jatend piny ne Uhuru Kenyatta. To samoro Uhuru Kenyatta gima waluongo ni tolerance mare onyalo yie ni ng'ato timo gik machal kamago. Lakini emomiyo gima konyo en ga chik. Chik en chik. Kikadho chik to nyaka idhi adhiya mbele mondo idhi e od bura, mondo idhi e senate kata idhi e doho mondo one gima nyalo gima nyalo wuok kanyo. Nwawacho ka ni kaka waneno weche matimore sani, wan gi ji mang'eny ma gin okil ma weche gi morogi kabisa. An gi okil ariyo kawuono. Morogi kabisa ni gineno ni koro gidwa test constitution. Gidwa kawo katiba koro giyawo kuonde moko e katiba mapok noyaw ga. Koro mano gima morogi kabisa. To kata piny ngima waneno ka ji mang'eny wuoyo kata e X kata e Facebook, joma a pinje mamoko kawacho ni Kenya en piny ma en odhi mbele sana. Nikech Kenya e kuma inya yudo ni ji bet piny to moro morowa ni wadwa yawo katiba mondo watem kuonde ma pok notem ga. Koro wacho mana ni ng'ato nosetimo koro an be sani atimo koro onego owena mano ok en argument ma awacho ni nyalo bedo ni hold. To kata kamano wantie bende gi evidence kan waneno ni William Ruto kane en jalup Uhuru Kenyatta bende ne kanochako ne campaign nowacho ni en ok onyal timo ne jalupne gima Uhuru Kenyatta timone. Neno. Koro ka sani osechopo to wan gi Gachagua to gik moko dhi ka tungni mang'eny to koro okaw Gachagua to okete impeachment kanyo ka giendelea gi motion mar impeachment. Ok anyal bet piny sani ni awacho ni Gachagua ng'ama ber. Mano tek kabisa nikech kata doho modwa dhiye no apani ung'e maber ni osekwedore kabisa gi ji mang'eny e doho kanyo ka ne en on the other side of doho no. Kawuono kendo oloko owacho ni an awacho ni doho gima ber koro kadhi mbele kanyo an gi geno ni doho botimo gima ber. Ok nyal timore ni sama rach ti iwacho ni doho ni koro ok en gima ber to koro sami ineno ka idwa ni mondo doho ong'adni gimoro bura moro maber to koro iloko ni do, ayie an gi geno kuom doho ok nyal tiyo kamano. To akwayo ni kata obed ni okinde kata joma ohero katiba mit negi kabisa ni watemo katiba wiwa kik wile ni wan kaka jopiny pod wan ka pod wachiewo gokinyi pod wadwaro ni mondo wabed gi pesa mar nyiewo alot water nyithindwa skul wadhi e osiptende gi gik ma kamago. Koro ber abera mit ni kaka ji ma osomo kata ong'e katiba katiba go ber negi ndi. Akwayo ni wapare jopiny mani piny ma katiba no samoro ok gielewa kata ni ang'o mantie e katiba kanyo. Mano e gimomiyo jogo nie tich kanyo. Mano kende awacho ni wabo wuok ka wawacho wach Gachagua to ka ang' wayaw wang'wa ni i Obo neno ni gik mang'eny oselal sana nikech ok ayie ok ayie gi jogi. Kama Gachagua e kama Ruto boa. Wiwa kik wilgo. Erokamano Robert. E wach ma Gachagua wacho kotenore kod jatende. Iwacho ni kanye kama intie somo kawuok kuom jatendi mano e gima imako kidhigo mbele. Ing'e ni ok inyal kawo richo ng'ato kasi dhi tim richo ni kasi bi ng'is jopiny ni ng'acha be nosetime koro an an koro aler. Richo en richo. En an ni jakuo mokwongo pok omak. Lakini jakuo mar ariyo omak. Koro ing'e ni kaka kokeli kokeli e jopiny ok ibi dhi ka chak nyiso ji ni ing'e ni gini be nosega tim. Lakini nikech oserach oserach. Ma koro king'iye kamano kaka nyaminwa temo wacho kuom adiera ni gima timre nya bedo ni umo wang' ji. To kata kineno kata Gachagua gi gik motemo wacho ni an ok atim an an asome kuom jatenda. Ineno? Kanisomo gimoro kuom wuonu ni ojakuo kose ojajuok. Ok an ikel mano ni koro jopiny ni oneni huruma ni nikech wuoni ne jajuok. Koro in iide e gweng'. Koro oweyi aweya nikech pok wamako wuoni. Ineno mano bende mago argument mabe ok inyal kelo seche machal kamagi. Lakini bende king'iye both sides nikech king'iye kisiasa nitie gik mang'eny matimre sani ma itemo um. Ma bende nitie richo mang'eny ma kata jatende no owuon osetimo to ong'e maber. Nikech sani ing'e ni wanie kinde moko ma otek kuom jasiasa yote. Ok ikia kaka ground chal, ikia ka gima timre. Ji oling' nyocha ne wan gi ng'anyo ma jo Gen Z. Jogo odhi oling'. To ok ni giling' giwuok e Kenya. Gin agina ei Kenya ni. Ikia gima giparo. To bende ok in assure ni jogi koro sani ni sapoti. Gachagua ero ikelo ne ji mbele. Otimo richo, yes. En an, an, an gure mana gi richone kaka entie kamano. Ok obi riwe gi ma jatende. An wang'iye mana ki en. Lakini bende, kata en owuon, kochako kelo arguments go ni, ni atime nikech jatenda be nosegatime ndalo moko to koro ni ober. Timo richo konuoye ok kete ni koro ni koro ober. En pod en richo. Ma koro en odhi adhiya e od bura, ong'adne mana buche on his own merits to bang' mano bende an wang'i to an wane ni adiera ka nuyango ng'ani gi weche ma makare. Lakini on the other side apani kaka jo Kenya bende sama podi wadich gi wach Gachagua ni wang'iyo ma kik wang'wa ae gik ma bende diyowa kaka jopiny. Nikech nitie gik mang'eny to josiasa en josiasa. Wachopo kuonde kinde ma koro ok inyal geno ne jasiasa yoyote. Ang'e ni bang'e kanyo an iwach ni wang'iye weche weche Baba Fua. Ing'e ni sani ochopo kinde ma koro ok inyal nikech ing'e ni in ma piny diyi kiin. Ma ki, ki kapo ni oum wang'i gi gik moko matimre sani kasi iwe moko go. Mina apani wabo bedo mofuo kabisa. Koro sani ma Gachagua ni wana deal go donge itieke wigni. Otieke atieka wigni warum kaka kaka jo kaka wakinde ng'iye wane kaka waloso chikewa dhi mbele wayaw buge moko mag ginene chike mag piny wane kaka ilose maber nikech ang'e ni kata nitie sheria moko ma bende mag impeachment pok obedo ga legislated. Mago bende wanya timo lakini kwa tieke ma mana wigni waduog mana kacha kendo pod wanon gik moko ma bende onego bed ni wanono nikech nitie gik mang'eny matimre sani e Kenya wa. Koro ma watiek nikech ok an wachak nikech en notimo nikech abende ok anya wacho ni en clean ni koro oler kata kwadhi kucha bende an mana gi evidence wanya golo to wagole go oko lakini ji jogi te nigi shida ma bende ma nyaka wachak nono mos mos. Kamano. Erokamano ahinya wakili. Bura mantiere kar kae madhi mako mosemako jalup jatend piny Kenya. Ng'eni kawuono kata obed ni en ng'eto ok ng'ade kotenore kod evidence manochiwo ka. To twak miwinjo kanyo kanobedo godo kanyo kod jofwambo juma mokalo. Somo gimoro kowuok kuom jatende. En moro ma un kaka okinde ubedo ka uwinjo e yo machal nade. Jok manosomo ne paro machalo kama. En moro madhi konye mbele ka koso moro madhi medo tweyo. Nakwayo owadwa gi Sheila, gin e jonon siasa mondo gimiya marking scheme. Mondo marking scheme gin anyalo tiyo godo, but that is on a light note. Nikech kuma koro chope ni, aneno ka siasa ni none tek sana. Nyaka jonono koro ringo. Wantie. Gima nitiere, Cleophas, en two things. Ni impeachment process ni en both legal and political. And legal kaluwore gi grounds mochiw e constitution article 150 to gi procedures kidhi National Assembly tidhi e Senate. Kasto en political process. En political process nikech obedo driven by politicians and politicians bedo whipped. Ineno ka Azimio bedo whipped koni kata the ODM wing of Azimio bedo whipped kasto Kenya Kwanza wing mar the president bende bedo whipped. Koro these procedures nyaka ing'igi in those angles. Koro kichak idok piny kocha kiwacho ni president bende notimo gini last time to the same thing matimo. Koro it can be a very shallow argument. Ang'o mobedo very shallow argument? Nikech in Kenya, other than this process bedo political process, wan gi gima iluongo ni individual accountability. Jo kisungu wacho ni two wrongs do not make a right. Ni kane ng'ato time nyoro, ok mi koro pathway ni imbe koro itime kawuono. Kasto ibo dhi kode scot free. Nikech political arrangement mane nitiere seche mane ng'ani time ni opogore gi the political arrangement masani. Mano namba achiel. Namba ariyo, bende ineno ka Gachagua temo admit liability in public. Ni adieri gigi atimo. To magi are things ma are grounds ma oketne midhi yale go e Senate. If I was the advocate, abiro biro to wacho niya, this gentleman already ose admit, the deputy president ose admit ni notimo gini. And the fact ni boss ne nosetimo last time, it's not a defense. Koro in itself, ochalo ng'at ma o self-incriminate himself. Both at the National Assembly, ma all these things okete answered. Mane gin e box maduong' manitere Senate cha. Aya, number adek, iwacho ni kufa dereva, kufa makanga. I have no problem, aonge kod shida gi mano. Moko bo wacho nyaka ni kufa makanika. Lakini mondo mi makanika tho, kata dereva, kata makanga, nyaka bed ni otere msalaba. Ng'ato ok nyal tho kok otere msalaba. Kata ng'ato ok nyal tho ka ok oketne gima nyalo ne, gima nyalo nege. Sama wawuoye sani ni, motion manie parliament en about Rigathi Gachagua. Ok en about makanika, ok en about dereva. Koro kopo ni joge Rigathi Gachagua bende feel, of course it is a feeling, ni nitiere weche moko ma debe president osetimo ma warrant mondo be othiche oko. But the courts kata the National Assembly ok tim atima tich in isolation kata from a vacuum. Nyaka obed ni otene gi evidence, gi grounds, kaka ineno mag Gachagua ni. To magi was very specific to Gachagua. Koro Gachagua no, obro dhi oting' msalape kende. Ka chieng' waparo, kata ka chieng' members of parliament, our representatives, bende wacho ni deputy president, I mean president bende nyaka gol kotenore gi timbe moko motimo, bende gibiro kelo wachno. But advice mane omi Rigathi Gachagua, king'iye politically, it works. Koro kik ing'iye legally. Politically, ni ing'eyo ni politics is about emotions and sympathy. To gima Rigathi Gachagua dwaro maduong' ni o win the sympathy of his people. Mondo jogo nene kaka simba. Even to an extent of going to lose out. Akia ni gini dhi konye nade, to an extent of going to lose out. Nikech sani, ineno kata ka ne nitiere chokruok maduong' mane timore Embu. To nikech political hostility, president nok nyal dhi kocha. Nikech ang'o? Jo Mount Kenya te wacho dho Gachagua. Gi feel ni kufa dereva, kufa makanga, which is it's a very lazy argument, considering there is no motion against the president. Koro their emotions obedo whipped. Kendo koro ging'iyo gino in terms of emotion, not in terms of facts. Koro what does that mean? In politics, Rigathi Gachagua already knows a whip emotions mag jo Mount Kenya, and right now he's coming out as the kingpin. The problem mar kingpin mare ni kopo ni impeachment ni odhi through, ma the odhi nyaka Supreme Court, ma Supreme Court bende owacho ni the procedures, ma is very likely, nikech it's a political and legal process ma jogi luwo kani, kendo iseneno ka giluwe from public participation ero gidhi kode Senate. Being a political process, I'm telling you, Cleophas, ni Rigathi Gachagua dhi dala. To kodhi dala, the last thing wacho ni kopo ni odhi dala, he will never hold any other public office nikech grounds mogole go en impeachment. Koro kaka Sonko, kaka Waititu, ok obedo ni onyalo hold any other public office. Koro onyalo bedo ni oyudo political sympathy no, to odhi tiyo kode kanyo. Koso dhi bedo mana kode ewi got. Ibet abeta kode ka wacho ni kana okawo certificate moro ma ok konye. Nyakoro mogi joma noparo ma Simba Peter Simba Wasaga wantiere kode kachiel kachiel. Nitie gino mane jatend piny Kenya owacho odiochieng' manyoro. Owacho ni noonge gino diary mare mar dhi Embu. Siasa odonjo kar kanyo. Owacho ni mano nopange koso nok opange. Kata kamano mae gima Gachagua nowacho kotenore kod ikruok maro mag jogo marito neno ni ng'eto ogol e yo machal nade kod doho ma pacho ka. Wagono jopiny bedu mos, bedu mos, gini biro kendo biro bedo maber mbele ka. Wawinj ane kaka noloso kaeto bang'e awinj ane pach Sheila kod Robert kod wakili kapok wakawo yueyo kendo mar ariyo. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution. Sijui kama tawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu wa Embu? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini? Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Sheila, acha kodi ton ma oloso go kawuono opogore gi ton mane nitie e kinde machon. Kendo kama nitiere kar ka, waneno jalup jatend piny Kenya mobolore kendo maloso gi jopiny e yo makare, kendo koro onywako nyaka jo Kenya mamoko kama gintie, wacho ok kata mlima Kenya kende kata Kenya madiere, to en mana mag jo Kenya duto ma olosi. To nitie gimoro achiel madani mondo mi ang' ilose sama ang' ichiwo point mari. Rigathi Gachagua loso to otemo wacho ni jood bura ka gin jok matin, jopiny onego bed ni bedo consulted. Nitie gima wakili owacho kar ka, gichung' kama chal nade nimar thich oko jalup jatend piny Kenya choko paro nitiere nochok paro kata giwacho notimo e yo makare kata ooyo, to mano e kama omedo chung'e ni nyaka jopiny miluor gichung' mane gikawo mar yiero gi IEBC ji ariyo en kaachiel koda ka Ruto. Cleophas, apa ni mano mulo nitie twak moro mosebedo be ka ji wacho ni chakre sani koro onego bed ni wadhi e referendum kata wadok ir jopiny ka wadwa thicho deputy president. To mano mbele kawuono kama wantie ni wantie gi jo od bura ma jopiny omiyo ratiro ni nyaka gin ema gidhi to gitimo representation. Koro wan kaka jopiny gi ok wanyal dhi ng'at achiel kachiel ka wadhi mbele kacha ka wawacho gima wadwaro. So aparo ni argument ma Rigathi Gachagua wacho no, mago kaka nwasewacho ni mago manyo mana political sympathy. Odwa mana ni jopiny onene huruma. Mano mokwongo kaduoki. Mar ariyo, kaka wakili nosewacho, gini ni odhi e wach mar siasa kabisa. Odwaro nonruok kisiasa. To ka wang'iye e nonruok kisiasa, waneno ni nitie gimiluongo ni self-interest gi self-preservation. Josiasa mineno kobet kata ka, jopiny ondikogi ni mondo gidhi gitim gima iluongo ni representation. Yani gidhi to gibet kacha to ging'iyo dwaro mar jopiny to macha e duol monego bed ni wawinjo kacha. But kuma koro wachope e siasa ni, gitimo tich miluongo ni self-interest, self-preservation. Kichama kata ki jasiasa owuon owuon owuon. Kawacho kama, awacho ni en gimoro ni waneno kaka ODM, adwa wacho ODM nikech jo Azimio moko kata aneno ka pod bagni ok gin mbele ahinya. ODM nosebedo oko mar sirkal. To ma ODM neno oko mar sirkal, Gachagua achiel ni ema nowachoga ni ne en watchman Mano wacho ni Raila kodonjo kumoro amora to tije en ng'iyo ni Raila kik bed ei State House kanyo. Kawuono Raila tiyo gi William Ruto to Gachagua ema koro ni oko. Koro ka wapimo gini kisiasa, waneno ni Raila bokawo gi amine cha te to gidonjo iye kacha to giwacho ni wambe wadhi mana wadhi e kar kumoro achiel ma wanyalo bedo gi self interest wa. Nitie lemo moro ma wan go kacha ma wadwa ni mondo wapon. Waseneno ka nosemigi waziri gigolo kacha. Koro ka wadonjo e wach Gachagua ni, nitie lemo mane ma gineno ma gidwaro ni mondo gipon kacha. To ka obedo ni ODM pok opango ni lemono ni kacha, akwa ni mondo gipange nikech kuma koro wachope ni nyaka watim self interest self preservation. ODM kik gidhi adhiya ni gigo kura ni gigolo Gachagua ni gigo kura. Ginyalo bedo ni gidonje e koko mang'eny gi jo Mount Kenya mok onego bed ni gidonje. Nyaka jaod bura ka jaod bura kadhi kacha to ng'e ni ago sign ni kama to an kiu an awuon ang'e ni mae gima golo kacha. Kik bed abeda ni aola ni ODM odhi to odhi. Wadwa neno ang'o ma gigolo kacha. Dibed ni kata jalup Ruto ni nyalo bedo ni an wa ODM kacha. Emomiyo nikech kamane e chenro mantie to mano wa support kabisa. Kila ng'ato timo self interest self preservation e kuma koro wachope ni. Manyiso ni kidhi choko Gachagua gipenjre ni en ang'o mwadhi yudo? En ang'o ma wadhi yudo iye kanyo kosethiche oko donge? En ang'o nyaka wapenjre wan kaka kichama kata wan kaka oganda ma joluo ni ka wadwa donje dhap ng'ato chal ka jir koko ni ka jirani. Koko ni ka jirani dhi jawo ka jirani. In dak ot mabathe. In ang'o ma miyi ibiro tidonje koko ni tiyiero ng'at achiel tichako chwale ni ero we amedi boka michwad go ng'at midhawo ni. Ang'o ma de ori kanyo ni mondo idonje? Ka ok ing'e maber ni we gonago nikech kosewuok to nitie kaka ambe nitie gima dhi yudo iye kacha. Kae kuma wadonje kisiasa to awacho kamae ni mondo akony jopiny be mondo ong'e ni mana kaka josiasa gi timo self interest self preservation e kaka wambe jopiny onego wachak watim mana self interest self preservation. Wiwa kik wil mago mekgi wambe wang'e ni koro mekwa wadwa donje nang'o donge ma koro ber kaka koro every level kama koro chopeni. Wawacho ni kila ng'ato ong'e ni kapok anyisi ni ang'o momiyo adwaro Gachagua to adwaro Gachagua. Stima mantie oda cha to ok en adhi yudo ka kanye e wach mar Gachagua ni. Kata ndara kata osiptal maonge cha dhi konya nang'o ka Gachagua osewuok kacha. Aya, erokamano ahinya Sheila Olang'. Robert, lweny ni duto oganda Luo yude ang'o? Mane penjo maduong' ahinya ma oganda osebedo ka penjore kata e od bura. Ipenjo ni ng'o miyo jood bura mag ODM odonjo e gini? Ng'o miyo jood bura moko odonjo kar ka? Dipo ni odhi kelo sigu e weche mag siasa kata rango ni joka odonjo e siasa kata jogi odonjo e sirkal mondo mi ogol Rigathi Gachagua oko. To mano pok oyangore nikech ODM osekete lela ni ok gi sign gimoro amora maketogi mondo mi giti kod jatend piny Kenya William Ruto. Cleo hapa ni king'iye maber kuom sechegi. Kaka awacho kata ni ogand joluo kata awach ni jo ODM kata awach ni jatend ODM. Hapa ni kumobetie sani is en kuma ng'ato nyalo wacho is the best place ma any politician will want to be. Nikech king'iyo jaduong' kuma entie sani. En kapok wachako twak ni nowacho gi Okili kani is the most expensive player sought after at this point. Nikech odds te actually favor. Gik moko te kaka gini dhi. Nikech sani kumobetie ng'ata ng'ata kata jomoko kata wacho ni jo Mount Kenya kata kuma gibetie kata kiwinjo kaka giwacho twak ma giwinjo e Mount Kenya gionge gi shida gi ng'ane gi Raila. In fact kendo ng'eny gi wacho ni ng'ani wan mon wakwedo wan mon watam notame e gini nong'iswa ni ng'ani ema ber to nwatamre koro ng'ani onge gi shida. Parie ni en masani kendo okonyo kelo boka michwado go wuodgi. To ing'e ni kaka ging'iye koro ging'iye kamano to ing'e ni kumobetie kaka koro oganda joluo onego kwano monego bed ni ji go sani ma kisiasa onego bed ni en kwano mo ma is very calculated. Nikech bende ok idwa dhi tero boka e od jirani katiyo gi weche Sheila ni mondo chwadego to kasi bende koro iketo lweti chweto be kanyo. Ineno inya tero mana boka tiweye e ot kanyo to sano tika idhi e jikoni ka agulu tidhi go tiduogo ikelo boka kendo idhi kawo sufria moro tidhi go ineno. Lakini kiponi bende koro idhi donje e dhawono ma koro in ma koro idhi ti kode ni in madhi chwado koneno kamano to ing'e ni kendo nyaketho ne ODM mbele ka. Nikech sani kuma wabete kata gik matimre kata gi support ma jood bura jo ODM timo ni koka Mount Kenya mlima kocha ing'e ni mano ok nere ka gima en gima rach. Giwacho ni nayanyi to it's okay. En an igoya mana mos lakini nayanyi e iye lakini ni ng'at maber. Ing'e ni mana kisiasa mano e gima Mano e paro mabiro koa side moro ni. Makoro ka kipenja ni faida mane ma oganda nya yudo, sani ema koro jo oganda ni dwaro a very calculated political move. Nikech at the end of the day, whichever way gini dhi fall, they can really be placed idhi wegi in a very better position. Erokamano. Kapok aloro wach mar Gachagua to ikona ni akaw yueyo machielo kar kae. Kapok akawe, ayudo wach mari kotenore kwalore lweny ni duto, koko mantie sani ni duto, ogandawa ne wayudo ang'o e wiye ka? Kata en ber mane modhi kelonwa kaka oganda? Jomoko wacho ni ok en lwenjwa, wacho ni samoro ikedo gi lwenje to ok gin lwenje mekwa wawegi. Erokamano. Nitie wer moro mwawerie opende kocha. Ni wanyiso ni Nyasaye amiyi chunya to an timiya ang'o? Koro mano e penjo mwadwa duoko ni wato ero wasemiyo. Sheila gi Robert ne duoki kane ang'o? To en ang'o michiwo? Ni koro wan wasemiyo Raila osemiyo Ruto stability manodwaro. Political capital manodwaro, nikech iwachoga ni ng'ama nigi political capital e Kenya ka miwinjo gi jamii mang'eny sana sana maya Nyanza wa kocha to gi Coast en Raila Odinga. Koro ne chopo kuma rais ne dhi bedo matek to nwakwayo ni wadonjo e sirikande, kata ne okwayowa mondo wadonj e sirikande wayudo ministers. Politics en ga mar interest, to en ga interest mag politicians. Politicians ong'eyo rwako interest mag gi lewni kata suit machal ka gima gin interest mar jopiny, lakini chutho chutho gin interest mag gi. Mano e gimomiyo seche ma giyudo gigi ok ibi yudo ka gimanyo Sheila Olang' moro kata Peter Simba moro. Ibiro bedo mana ka gimanyore mana ki gin giwegi, kasto gibiro ni wayudo. Sani interest maduong' ma wang'iyo en ni baba odhi AU. Koro ka baba odhi AUC kocha, ma bende Ruto lam Nyasaye matek mondo oyudi, nikech kok oyudo To duogo ne ground. odhi bedo gi bagni ne koni matin. Ok ibi ndisore ne kaka oparono. Nikech kaka owadwa osewacho ni it is the most sought politician. Nikech sani jogot ka oseweyo ker kabisa kabisa kaka giwuoyo kendo ok gipande. Ineno kanyo, uneno e TV kaka gik mane giwacho te. Koro wan to wantiere ka kwaseyudo AUC seat ni, nayudo kaneno ka bende nitiere political pundits mane wacho ni the deputy president, it's an option for us. It's an option ni Raila nyalo yude, lakini I was anapenjora niya, Raila nyalo dhi bedo deputy mar Ruto? Bende odhi bedo gimoro manenore maber adieri? Kata kopo ni ero deputy president, kopo ni omiye Musalia Mudavadi, wan to wapangore nade kadhi 2027? Sani jogo nosewacho ni gimomiyo ne gigoyo ni mondo Gachagua odhi dala, jo Mount Kenya East ni nonyisgi ni Kithure Kindiki ema dhi bedo deputy president. Matiende ni wan wakonya konya president, to mondo ok ni wayud deputy president ni ooyo. Deputy president ni chal ka gima osebedo preserved ne Mount Kenya for this time. Maybe wanyalo chako argument no in 2027 kadhi mbele, kata gi parastatals, kata gi PS positions moko ma idhi chul ka, kata gi developments ma we really long desire. Kata koro gima duong' ni Raila oyudo AUC seat. Ting'e ni AUC seat no wan lobby. Obro yudo obro tenre ka jo Afrika mang'eny oyie kod lobbying marwa. Kopo ni gitamowa to bende mano en gima koro wabro bedo ni wasego nade, ok wanyal nyalo kopo ni gitamora. Koro gima duong' ni wambe wane ane whatever comes out from this, wang'i ane the public. Want the public, apart from now the politicians, what are we going to gain? Are we going to gain political stability? Mano wadwaro. Are we going to gain the lowering of prices? Kaka no ayudo fuel mano dok piny ni. Is it something ma iketonwa kaka bet mondo wadonji? Bende wadhi yudo tije mano wadwaro ka? Koro thicho Gachagua ni ng'iye in terms of politics, kasi ng'iye in terms of the citizens magin wan. Erokamano ahinya Peter Simba Osako. Wakawo yweyo masani osekalo dakika 8 tok sa 2 mar okinyi. Aduoko kae kod penjo bende mantiere kar kae. Ka nitiere mano antie kodgi ka achiel kachiel. Mago okang' aketi gi kanyo. Nitiere mabiro kae, Tony Blaze wacho ni pek mar hatari. Mos na wuod Murima. Imoso Gachagua. Jalang'o Otieno live from Wichlum Beach. Evelyn Ateka nitie kodwa kae twak achiel kachiel. David Onoka wuod Rinya wacho ne twak achiel kachiel ka en e gwenge mar Rinya koni e chenro mar Upiny. Sindo Mwalo dala waneno wuod dala kanyo wakili Juma Abel. Abel Otik, erokamano ahinya wakili jogo oro ote ka achiel kachiel. Wariane ka nitie ote mar Honorable Byron Akiru mabiro wacho neno ka entiere Mombasa. Greetings ne welo duto mane studio. Penjo machalo kamae: if Raila Odinga, the former prime minister, osewacho ni en bende osiro weche mag Adani mabiro e twak mar ariyo ka ang' duoki e yo makare, kata kamano wacho ni kano wacho ni nong'eyo gigi duto te ka entiere prime minister, it's good deal mar sirkal kendo kama entiere kar kanyo kowacho ni mago en inclusivity mantiere. Mogik weche mag SHA bende openjo kar ka kowacho ni where is the health sector making Kenyans suffer as they struggle to get treatment while others paid their money in NHIF. Owacho ni now they're being told to use money from their pockets ma bende nitiere kar kanyo. En penjo mabor ahinya ma bende kama entie kar kae wamedo mana luwe achiel kachiel. Ka bende kapok akawo yweni masani nyakoro ma nitie jogo ma bende obedo kodwa kae ka ndikonwa kendo nyisowa ni giluwo chenro achiel kachiel. Jogo ma obedo kodwa kacha kacha Godwin Opicha wacho ni entiere kar kae Buju Banton ka owinjo twak achiel kachiel ote ochop kanyo achiel kachiel ne wendo wendo Sheila Olang'. Erokamano ahinya. Joshua Okta wacho ni en e twak kae kendo orito twak kik iriti twak dhi mbele sani. Joshua ka wantiere kodi kar kae achiel kachiel. Ka wantie kodi kanyo koro mojong'wa ka ywe masani ka waduogo dakika mosekalo 10 tok saa 2 waduogo kod ote mathoth kod paro kotena kod twak man go sani mabiro nengo mag modhi manyien kaunti ma Nairobi, boma ma Nairobi kod bombe mamoko bende e piny Kenya molwar miwuoro wayudo olwar sidang' ipenjri ang'o otimore. En mor ne jogo mariembo nyamburko koso onego chop kama nentiere kaachiel koda ka weche mag Adani pach Raila Odinga kod Kalonzo Musyoka waduogo kor kae ka wan gi jolony podi e studio kaachiel kachiel. Kik idhi mabor. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo. Nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Ote ni okelni kod Royal Media Services. We care. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na Shabiki Aviator. I'm Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50K kila siku na 350K kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni nyaka oromo jong kendo ka wantiere kar ka chenro mar ru piny dhi nyime sa oseka dakika 15 tok sa 2 okinyi ma kawuono kae ka wamedo mana rango ni to piny Kenya ochung' kanye, ochung' kama chal nade. Nitie pichni ma dhano wayud ka achiel kachiel kaeto bang'e ang' aduog ka mondo mi wapenj ane welo ni gin to gineno ka piny Kenya ochung' e yo machal nade kotenore kod wechegi mag nengo mago mag modhi mopogore opogore mantiere kar kae. Yie nasomo ote mantiere kar ka achiel kapok adhi e mag nengo mag modhi. Ruth Nyathi Ochieng' awacho kamae, anto pod an mana gi geno ni Senate dhi chunguza wach thicho Gachagua no. Jogi dhi reso Gachagua, lakini Gachagua bende bagowa. Kawuono oseyo jood bura, kiny oseyo jatende ka en e kanisa, to otimore holy kendo okwayo kwe ma already nitie. Wach Gachagua ni omiyo jopiny puonj ni kik itim gimoro ni nyawadu timo. Kila ng'ato atachukua misiko yake. Wacho ni msigo wake mwenyewe na siku hiyo inakuja. Maana ukao wer cha uketo line maru wer cha line kachiel kachiel. Wacho luo to aka en umoja inako. Eunice Adhiambo wacho ni nitiere ndani. Ka Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni an gima Raila osewacho aonge pingo. Wacho ni gima dhiera ni Adani ler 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 nade to ipinge e kidienje mopogore opogore. Awacho ni e kinde cha bende ipinge. Kare nyiso ni donjo e sirikal umo mathoth kata gik moko kethore ok morwa kata matin. Sani weche thieth jotuo sandore dak gilose. Sama ochunwa gi okumba manyien ni ber mane mabedo kae kawuok e iye kae. Erokamano ahinya kuom ote mari. Mano Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari ondiko ote mar abora kanyo e mbui marwa mar Facebook achiel kachiel ka wantiere kar kae. Bende watimo mos pod waonge live e mbui marwa mar Facebook, wantiere live e mbui mar YouTube. Koro donjo e YouTube mar Ramogi TV, ka dipo ni in e ndara kiwuok donjo e mbui mar Citizen Digital bende kidieny mar live iyudo Ramogi TV achiel kachiel. Yiena mondo mi warangane kendo wakoni koro sani nengo mag modhigi mana kaka gintiere. Nitiere kwan mago mag ma nengo mauta, mauta mar taya koro dhi bedo ka mano manyien siling 151 kanyo gutong' moro 39 mano kama gintie. Nengo mauta mar diesel dhi bedo kanyo siling 168 kod eno ka otonglo 6 mano kama gintiere. Machielo mantiere nengo mauta mano mar petrol koro chopo 180 kod otonglo 64 kod 4. Mae kete kama chal nade en lwar mar siling 8 mano mar petrol, lwar mar siling 3 mar diesel, mauta mar taya lwar kod siling 6. Sheila, lendo ma kama otim kod EPRA, mano wach mondo waket e ler ma ok en lendo mar Ramogi TV. Lendo nitiere kuonde duto kendo mar lendo mogol kod EPRA. Modhi osebed ka iwacho kinde machon kendo kata sani ka wantiere en ema otayo uchumi ma pacho ka. Lwar mar nengo ni en fungruok e sekta mopogore opogore matayo uchumi e yo machal nade? Lwar mar nengo en gima ber ka wang'iyo kiuchumi nikech mafuta ema watiyogo e uchumi kaka watero gik moko ma waloso, to ni goods ma wantiego ka kamoro achiel ka watero kamoro. Ma seche moro amora ma mafuta beche odhi malo to kila ng'ato nyaka ng'ama riembo apiko ineno ka fare gidhi to gimedo ka fare dhi malo. Mar ariyo, fuel ni be konyo e sekta mopogore kaka mopogore opogore kaka wasewacho ni sekta mar wuoth mano transport, sekta mar pur mano agriculture gi sekta mang'eny kabisa. Koro bei mar mafuta en ga gima samoro amora modhi malo to sectors mang'eny hinyore to jopiny be hinyore. Koro kaka odok chien matin ni wanya wacho ni onge gima rach kanyo kodok piny. En mana ni koro saa mokete mondo odog e pinyno. Olwar piny sama rach koso sama kare? Oanguka nayo sama oanguka nayo sama ng'ur ng'eny e Kenya kabisa. Emomiyo awacho ni gigi samoro idwa nene kaka okil kata idwa nene kaka janon uchumi, to kidwa winje maber to ng'iye e angle kaka janon siasa. Nyalo bedo ni nitie siasa mane iye kae kata e nengo malwarni. Ing'e ni nitie en ginene mane ma samoro okayi to okundho, oyieyo. Kamano mondo koro kik iwinj. Koro kisiasa kin jasiasa mopangore maber ting'e ni sama imiyo jopiny gimoro makech mondo ine ka gimuonyo. Kaka sani aneno ka ji kata ndiko ni kanyo ni kithieth ok wadhi maber. Nitie joma nie osiptal iketogi mondo gichul dialysis. Ki school wan gi new funding model nyaka kawuono mawuoyo ni Cleophas. Nitie jok ma pok otimo penj e mbalariany. Nitie mama mboga sani moket ni mondo ochul almost 80,000 90,000 to pok ne gineno kata 20,000 e ngimagi. Mago nitie matimore. Nitie jokwa mano igolo sani ni mondo ji odhi oti pinje mopogore opogore kaka Lebanon. Bom chwadogi pok giduogo dala nyaka sani. Koro nitie gik mang'eny ma jopiny ng'ur go kae. Koro kisiasa kidwa ni mondo giling' mos tidhi piyo piyo tiketo ni mafuta iduoko bei piny matin, tiketo mogo be iduoko bei piny matin mondo ka koro ichung' niwacho ka ni Mashujaa Day biro, ang' nuwach ang'o e Mashujaa Day ka un mana gi shida gi shida gi shida. Koro ma iloso ground ne Mashujaa Day mondo koro kiwuok ni igolo speech to koro igolo speech mondisore matin. Nyiso ni dong uneno ka bech mafuta be koro odok chien. Ka jopiny nyalo pamo. Ka koro jopiny opame. Haya, Robert. Nengo mag modhi manyien kama gintiere. Mokwongo lendo ma kama kanogol kod April odiochieng' manyoro. Wacho landed cost ema bed ni olwar piny kod atamalo maromo 9. Mano atamalo 8.9. Lwar ma kamano e nengo mag kelo modhi pacho kae emomiyo koro bende nengo ma kamae bende bedo gi pogruok ma bende wacho ni en malach ahinya. Kuom kinde ma malach pok waneno lwar mar nengo mar mauta gi siling 8. Mano mano oidho, noidho gi siling 11. Ara oidho gi siling 11 cha nodong' kama entiere kendo komedore kendo odhi gi siling 3 koduogo to olwar gi siling. Mae kok olwar gi siling 8 oketowa kama chal nade? En gima bende okelo mor nikech kaka nyaminwa Sheila wacho, weche modhi gi ema tayo uchumi kuom gik moko duto. Kodhi koka transport, kodhi koka manufacturing, nikech ka bech modhi odhi piny to duoko gine that cost of production piny. To koro konyo be uchumi. En ni koro waonge geno gi josiasa. Ting'e ni king'iye koka siasa, to wan gi chenro maduong' mabiro mbele kama Mashujaa Day. To jatend piny nyaka bende chung' mbele ji to oyude gik madipamne kowacho ni kaka siasa ni uchumi ero uchumi mag piny osebedo stable gi gik machal kamago. Koro the timing king'iye koka siasa is not a surprise. Onya bedo abeda ni koro molo kendo kaka gik moko osebedo ka chwakre e piny ka ma ji bende neno ye Gachagua itemo umgo wang'wa, lakini bende ji hinyre gi chike moko ma osebedo kokel mag SHIF gi moko gi te. Ji osebedo ka hinyre, lakini chal ma kaka serikal bende dwaro kelo gik moko ma bende nya kudho litno matin mondo at least kata ka gibiro mbele ji to bagiwacho ni watimo maber kaka uchumi. To ji biro neno ni afadhali at least ngima osedok mapiny. Lakini effect ing'e ni kawo seche kapok obedo kapok owinjgi gi jopiny, kapok obedo felt gi jopiny. But ka wadhi gi the same trajectory, ka poni onya kendo lwar kwa chopo mbele kanyo, to biro dhi bedo gima ber kabisa koka uchumi. Koro apani en kapo ni gik maka tungni ma kamagi nya kelo ber moro kaka ne jopiny ni serikal biro donje kinya hope ni kata wach gine chieth ni bende ginya kelo gimoro gi wach sombo kaka gik mantimre e mbalariany gi nya kelo kwe ne jopiny, nya kelo some relief ne jopiny. Then we gigore kaka siasa to at least gik ma koro chando jopiny at least gine kaka ginyalo loso. To bende neno okang' moro makare Robert mar neno kanyo ni gigi duto mako ngima dhano machiegni ahinya. To kama gimako ngima dhano machiegni ka ikete siasa mondo mi oduog orangi kacha ni e public gallery koro kuchope gima uneno kanyo en ni sirkal otiyo nengo gi olwar. Kama e kama oganda onego bede koso kata e kinde matek ka onge nyasi monego bed ni jatend piny Kenya dhi lose gik moko bed abeda kaka owacho ni ka en lwar mar nengo olwar kata e kinde maonge twak moro amora ma jatend piny Kenya dhi bedo. Ing'e ni siasa wa osebedo kamano. Which is very unfortunate. Nikech kaka jopiny emomiyo awacho ni kata gik ma sani timre gi onego yaw wang' ji. Nikech ing'e ni siasa osebedo kamano. Nikech ing'e ni wachal ka gwen midwa yang'. Koro sama koro wendo ochopo to iwito bando oko to gwen biro to imako midwa mako. Ineno? To iyudo ka jopiny iwuondowa gik moko matindo tindo ma bende are very temporary. Ok gik ma dhi budho e ndalo mabiro gi. Ok onego bed ni siasa wa obedo ni iriembe kama. Onego siasa obedo obed ni iriembe in some very, very solid principles and policies. Gi chike ma at least are very solid. But unfortunately, but aneno kaka gima, an gima mor go ni kinde mosebedo go gi, gi lit ma jopiny osebedo ka winjo gi. Apani mos mos bende gino donjo e wi ji. To ji chopo point ma koro gi realize ni josiasa gi waonge geno kuomgi, giwuondowa. Onego bed ni koro waketo gik moko ma ok ochuno ni sama koro gik moko tek kama inya wito banda achiel kama to koro ni wamor ni ero ni gik moko ero ngima ochako lokre maber. Lakini onego bed ni wabedo gi policies ma ok nyal mul kata gi jasiasa yoyote modonje. Koro tugo mitugo gi josiasa ni apani kaka jopiny onego bed ni wan wang'i gi ahinya kuom ler, wang'i gi ahinya. Erokamano ahinya. Wakili Peter Wasaga, nitiere chenro mopogore opogore ma sirkal timo, loko nengo, rango kaka ngima kata nengo mar ngima bende idho kata dok piny. Gigi duto kama gintiere, isebedo kirango gi yo machal nade? Are chakruok mar dwe, sani wachopo diere, nengo mag modhi manyien bende ogol kar ka. Dibed ni en tugo ma sirkal timo kod kwan mondo mi omor jopiny e kinde ma jopiny nigi ng'ur ni pek mar ngima dier nitiere e kind oganda? Thank you so much, Cleophas. Wanyalo ng'iyo gino e yore mang'eny. To yo mar siasa no, kaka Sheila to gowadwa osewache no, en a very critical determinant, especially at this time. But wang'i ane ni EPRA omi teko mar regulate bech mafuta. Onyalo idho, onyalo lor. Seche moko iyudo koidho gi bei mang'eny kaka wacho siling 11, sani ema odwa duoke piny gi bei maduong' ahinya. Factors mang'eny nitiere ma miyo gima chal kamano timore. Namba achiel en global prices mag crude oil e piny mangima. King'eyo ni Kenya mostly wa import petroleum. Koro kopo ni nengo mafuta oidho e pinje maoko, to nengo no be nyaka dhi ka idho e Kenya ka. Koro mano is one factor ma nyaka wang'i. Namba ariyo nyaka wang'i gima iluongo ni exchange rate. Exchange rate ka Kenya ka, ineno nyocha kane sirikal ni odonjo, dola ne nigi teko mang'eny mohingo shilling. But sani waseneno ka dola lwar kendo stabilization mar shilling bende ineno ka dhi maber. Mano nyalo chiwo one of the reason momiyo crude, I mean, momiyo petroleum beche odok piny. Namba adek, wan gi gima iluongo ni levies kata taxes ma ikeloga. Inya yudo ni ka taxes oidhi mang'eny kaka fuel levy manyicho okel cha gi weche mang'eny ka, inya yudo ka prices mag fuel dok piny. Then kata subsidies mane sirikal ni dhaw godo matek ka giwacho ni ok wanyal subsidize production, nyaka wang'i ang'e ni waketo production marwa obedo maber mondo later ka gik moko ose stabilize to wanyalo wacho ni wachung' e okang' maber. Koro gigi te kwarango gi to oningo nyiswa gimomiyo mafuta beche lwar piny. But chutho politicians kaka nawacho cha, ging'eyo gima jopiny dwaro. Iyudo seche ma timing mar kelo fuel prices piny no obedo timing moro ma weche tek, to wan gi gima iluongo ni diversionary tactic ma ka energy te ne en kar government ka energy te ne en kar Gachagua ka energy te en mar pingo Ruto ni kufa makanga kufa dereva, to wan gi a public function machalo kaka Mashujaa Day mabiro tarik just next week. Should be this week, right? Inya yudo ka president bido gi gima iluongo ni mitigating factors mondo mi ginegi ni watiyo maber gi office kaluwore ni nwayudo uchumi ni kachal kama, nwayudo fuel prices machal kama, ma kata taxation manywa kelo ka ne gin mana mar stabilization. Remember ni Ruto nowachonwa niya, wabiro diyou kwachako matek ahinya, kaso kiny gini biro timore nade, biro dok piny to ubiro pamo. Duko wacho ni measures mane sirikal ni otimo ne gin measures mabeyo. Koro seche moko gino be ok otimore, but nikech narrative ni nyaka bed past, Iyudo ka koro nikech EPRA is a parastatal ma deal gi that angle, ma deal gi that sector. Inya yudo ka gibedo manipulated politically mondo mi gikel prices gi piny. But chutho chutho gima anyalo wacho ni Cleophas ni wamor. Notwithstanding gimoro amora matimore, wamor ni fuel prices odhi piny. Kata obedo ni global prices ema odhi piny, kata obedo ni levies ema oduok piny, kata obedo ni demand and supply ema odhi maber, kata obedo ni en wach mar exchange rate ema odhi maber, gima duong' ni fuel odhi piny. Ka fuel osedhi piny, mano nyiso ni production bende dhi bedo maber. Ok wadhi tiyo gi a lot of money e production. Koro this thing should translate not only on the fuel, but wang'i ane on the employment matters. Wang'i ane in the issues of inclusivity. Mondo wang'i ane ni ka Article 10 ma wuoyo kuom principles of governance ka be bedo achieved in Kenya. Mondo kik obed abeda gimoro mar saa Mashujaa Day, watime, kiny kwadhi election, wachako watimo make promises, to gin empty promises ma cannot be kept. Erokamano. Penjo ni adhi penjo duto kendo kachako kodi wakili. Yes. Higa mar 2022 kane jatend piny Kenya William Ruto nodonjo, gima notimo kata mokwongo ne en golo weche mag subsidy manoket kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod tende mar mondo mi ogaye nengo ni mar mag modhi. Diesel, petrol kaachiel koda mano mar taya. Ineno kanyo kama ne gibedo kata ka nengo manitie kanyo ne nitiere piny mar 170 kane en 165. Kato bang'e kodonjo, gini noidho malo kod siling 20 gi wiye. Nitie mano idho siling 25, mano idho gi siling 20, nitie mano idho mar petrol noidho kod siling 20. Mano keto kanyo nengo mar petrol, mano mar super, ne bedo kata siling 179. Pod en nengo molwar ni pod ni malo kod siling 1 kama entie. Debed ni en kwan ma kata ka igoyo en motenore kod neno ni adier japiny ma piny oyudo resruok makare, koso pod duoko mana kama ne wantiere chon. Sani kwacho ni subsidy ne onge, subsidy ni bende nochwal kendo mochako donjo mana iye ka. Erokamano sana Cleophas. Kaka nawacho motenore ni siasa ka en iluongo ni chess game. Ing'iyo, inyalo mi achiel timayi 8. Kasto 8 gi imayi e mudho. Achiel ni imiyi e ler ma ji te pamo. Government ka government nigi policies meke. To policies meke gi gin namba 1 ging'iyo ka ni ochumi odhi maber. Kasto bed gi stability e weche mag taxation. Seche ma itimo subsidy, gima duong' ma ineno en ni nitiere kuma pesa moko nyaka golie ma pod obire ofuko mar japiny, either through borrowing kata through enhanced taxation. Koro iyudo ka taxes ushuru medore kendo iyudo ka gi introduce so many other things ma bechgi dhi, onyalo bedo in the production sector, onyalo bedo in the levies mang'eny mabedo introduced just mondo mi jopiny ong'e ni watimonu maber mar kelonu subsidies ni. Koro golo subsidies kata med keto subsidies mano in itself alone does not solve the problem ma wan godo. Problem ma wan godo is it ni our economy can sustain affordable fuel prices kata production sources mondo mi wabed gi uchumi manyalo bedo manyalo bedo e tieng' moro manyalo kata konyo the future. Kanineno Ruto kanodonjo e telo, ne giywak ni they were empty scoffers. Ne giywak ni they have to increase taxation mondo mi gi bridge gap mane borrowing mane sirikand Uhuru otimo cha. Bang' dakika matin ineno ka gimbe ne gichako giduogo e weche mag subsidies gi. Nikech ne gineno ka timo gini without subsidies ni nok en sustainable. Koro ne gidhi gikelo subsidies cha mondo gimedie. But king'iye kendo kirange matut, all these things ineno ka gin mana gik mag moro jopiny at the moment. Ok en gik man gi sustainability moro ma umbe lach manyalo kawo kata 2 years, 3 years. Ibiro neno after 3 days obo chako idh gi siling 3 kasto chako duogo gi siling 1. Aya. Iwacho ni imiyi timayi kama intiere. Kwano machalo kama Sheila, ochal nade ka irango kama uchumi mar Kenya dibed ni chomo kaluwore kod nengo? Mana kaka okil owacho, mae karata mitugo ka. Josiasa nyaka bed ni gitiyo gi uchumi ema gitemogo gimiyi koni to gikawo koni. Wach mar subsidies, ka wang'iyo ni mokwongo ang'o momiyo wan gi gima iluongo ni subsidies. Pinje mopogore opogore tiyoga gi subsidies mondo obed ni sama gik moko dhi matek matin to wami jopiny gima iluongo ni economic cushion. Mondo wamigi thuolo ma ginyalo bedo ni ka koro owach ni bech mafuta odhi malo. Iwacho adier ni bech mafuta dhi malo nikech gik mopogore opogore. Samoro ka nitie gik moko matimore e pinje maoko, mano biro to affect bech mafuta e pinywa ma Kenya kae. Koro sirikal nitie gi sekta monyalo bedo noyiero, obed sekta mar pur kata sekta mar mafuta kae, kowacho ni magi gik ma wa subsidize mondo jopiny kik winj matek ahinya. Lakini subsidies en gik ma itiyoga go kaka iluongo ni sticks and carrots. Sticks tiende ni samoro itiyogo mondo iwach ni koro sani wadwa ni mondo wagol subsidies mondo kik wa distort market, mondo wabed ni watiyo gi the correct measure mar market, mondo wang'igo because en more stable. To ka gineno ni ng'ur ng'eny ahinya kata nitie gimoro ma gitemo ni mondo gipitisha mondo jopiny okwe, to ineno ka gichak gi introduce subsidies. Koro onge principle ma gitiyogo kaka subsidies onego bed ni itiyogo. Gitiyogo kaka a political tool instead of an economic tool. To a subsidy en gima onego bed ni itiyogo kaka tool mar uchumi, ok en kaka tool mar kisiasa. Nikech kitiyogo kaka tool mar kisiasa, then pod iendelea idistort mana weche mag uchumi. Nikech subsidies go be kok inyal sustain gi, to podi politically ibo neno ka ng'ur pod nitie. Emomiyo timing is everything ka jasiasa. Nyaka giket subsidies kaka, nyaka giket subsidies sama ni ng'ur nitie to be nitie gima gimanyo. Sama noyiere cha manodonjo cha nokodewo nikech kok odonjo e telo. Koro kata iywa kata ok iywagi, alikuwa tu ako sawa. To sani koro koneno ka koro nitie gik moko madhi kocha gi koni, tineno ka koro gichak giduogo mondo bech mafuta odok chien. Mar ariyo ne ng'anyo mane nitie e protest mag Gen Z, ji ne wacho ni ok gidwa road maintenance levy. Donge? Mano achiel kuom gik momiyo ji ne go Murkomen kabisa. Kawuono Cleophas, ang'o mosetimore gi road maintenance levy? Nodwoke kendo entiere. En e chik. Entie. Koro ing'e ni ema wacho ni magi karata ma jopiny nyaka ng'e ni magi mana iluongo ni mchezo wa town. Nikech ka ji nowacho ni ok gidwa road maintenance levy, to samoro jo sirkal neno ni ka wawacho ni wa complain ok wadwa chulo osuru. Ok en shida mar chulo osuru. Osuru ichulo achula. Nitie pinje mang'eny oko kae ma ji chulo kata mana atamalo 50, donge? Ma to wadwa neno ni pesa cha ka wasemiyi to en ang'o mitimogo? Mano e shida ma jopiny nigo. Erokamano. Erokamano. Robert, mana ka waloro wach mar mauta ni imed kanyo mogik kotenore koda kama sirkal chung'e tiyo koda nengo kaka ilieko ni en mana yor siasa kata mar umo chenro mopogore opogore mag sirkal mondo ne adieri sirkal tiyo. En gima lit Cleophas king'iye kuom mana kamede gima owetena osewacho. Nikech ing'e ni kochopo ni sirikal, ka sama wayiero sirikal, wang'iyo policies ma sirikal birogo. Apani ma sirikal ni noyier, ne giwacho ni wach subsidy go, mano e gima nokwongo mane gigolo. To bang'e kendo waneno ka kendo gibiro to gikete. Lakini kaka jopiny onego wang'iye maber wane, ang'o ma necessitate government mondo otigo kose ginene, sirikal oti gi subsidies. Nikech gima timre, nitie kuo mang'eny matimre e piny sani. Debe ni wanya yudo sirikal ma keto measures ma koro ginene geng'o go kuo mang'eny matimre kani. Nikech an ang'e ni mwandu manie piny ni dirom at least dhirowa kuma onego wabedie mondo at least wadhi wamede moko bende kuma wadhi e mbele ni. Rachne ni sirikal madonjo ji dwa mana chieme, ji dwa mana kwelo. Koro ing'e ni kuma gikwele ni gibiro gikelo subsidy. To kaka nasewacho kanyo ni waonge geno kuom jo sirikal. It is very iyudo ni it is not clear kata subsidy gi gin gik ma adiera kose en gik miketo aketa kanyo kose sani bende nitie pesa moko ma bende be iloso alosa mimedo ma we don't even know. Nikech ing'e ni wamedo mana tucho uchumi. To ma wamedo tucho uchumi ni piny dhi mana ka medo gore piny. Emomiyo kaka jopiny onego bed ni wang'iyo sama koro wadhi yiero sirikal kata josiasa onego bed ni wanono kabisa policies ma gibiro to ging'isowa to wang'e gi are they really practical. Ma kiwacho ni adhi kelo, ni adhi golo subsidy, adhi keto kama, adhi medo tax, usuru ma adhi ketonu. To lakini adhi tiyo kode e yo machal kama mondo at least kwachopo mbele kanyo wane kaka wapunguzago. Manyiso ni kae kama Robert ma gimoro onego bed ni timore teko mwaneno kotimo public participation mar thicho Gachagua. Kae mondo onego bed ni nene kichoko pach jopiny adier ni wada keto road maintenance levy mane dhi ting'o nengo mag modhi gi siling 25 kata ma siling 25 mane dhi medi e chenro gi duto to ne ok wane ka gitimore kaka mondo onego bed ni gidonje. Kuondege monego bed ni wabede go gi twak kaka jopiny. Ok gik moko ma bende onge kod gatajgi ma sani waneno ka timre gi. Onego bed ni kaka public participation, wang'i gik ma koro diyowa kaka jopiny. Gik ma bro keto policies ma are going to be permanent madhi konyowa loso go uchumi. Nikech sani koro kaka waonge geno, wakia kata gima timre. Kata subsidies gi miwacho ni, you cannot trust. Ikia ni ang'o mitimo e behind the scenes makoro ibiro ting'isowa ni ero bech mo odok piny, bech gini odok piny to pod ji ero koro pod ji hinyre. So it is very not clear inya ng'e kata serikal ni kapo ni otimo gik moko ma gi yore mar adiera. Erokamano ahinya. Koro mojong dakika osekalo 40 tok sa 2 wakaw yueyo masani kaduogo aduogo kae kod paro mopogore ewi kambi mar Adani. Iwacho ni Odinga sire, Kalonzo osekwede. Wenda man gi studio to wache nade okinyi ma kawuono? Adani ler ka pamba. Koso kaka gazet ma Daily Nation ondike kawuono ni Baba Fua bende nitiere kar kanyo mano mar Machinglo. Ang' wane achiel kachiel kaka wagolo paro ka wan e tielo mogik mar chenro ma kawuono. Kik idhi mabor. En koseriwo arus gi Rajvir kae, obobedo nyako motedo e dalani mokwongo. To kendo abiro loso ngimane maber. Tabiro neno noyudo gimoro amora ma en odwaro. Abolose. Tugo koro eka iye ochacho. E party sapati. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich sa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wach thum gir moro. Okay. Wach en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Kik bai. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent. We plant doubts in our capacity to handle the PPPs. We must be prepared for a prolonged period of development drought and risk being overtaken by our neighbors. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. I urge all agencies concerned to address all the concerns raised by Kenyans on these projects and ensure that we do not spook foreign capital away from the Kenyan economy. The interest of protecting the principle and framework of PPPs and potential investors, we have a responsibility to ensure our processes are transparent, cost-effective, and accord equal opportunity to all would-be investors in line with the PPPs Act. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with the Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. We shall fight in parliament. We shall fight them in court. We shall fight them on the streets. But we will never surrender our country to these latter-day merchants of Venice. Nyakwar Mogijo mago jotelo ma kinde achiel ne wacho dhok achiel. Kawuono weche opogore kendo achiel siro kambi mar Adani kawo thuolo mag bero sekta mopogore opogore mag uchumi kaka machoro winjo Kalonzo Musyoka golo paro ma opogore pogruok e paro machalo kama kirwa kama chal nade. Achako kodi Peter Simba Osaga kotenore koda weche gi duto kaka gisebedo ka gichanore achiel kachiel ne ochak winjo Adani moko dipenjo sani Odinga to osebedo kanye e thuolo gi duto ma koko nyiedhore lela kowacho ni oseng'eyo Adani kinde gi te kinde ma Adani olosi nokoloso koso inene yo machal nade kane winjo Odinga oloso gi paro mane Kalonzo Musyoka bende ochiwo kotenore koda kambini. Erokamano. Wan nitie gima iwacho ni ng'at ma allege anything nyaka prove. Kopo ni i allege ni Adani rach, nyaka ibed ni ibiro kod evidence manyiso ni Adani osetimo ma kama, ma kama, ma kama, and this and this. Mano is very important. Gimomiyo condemning Adani unheard will be very detrimental. But that is mano kor ka Adani owuon. But wadwa ng'iyo ane the procedures nikech ok wanyal condemn ni itimo gimoro. Gima wang'iyo ni procedure bende olu mar procurement. Wan gi so many methods mag tendering. Wan gi direct tendering. Wan gi competitive tendering. Direct tendering chutho chutho ing'iyega ka ng'ato ema nigi capacity mar timo gimoro. To onge ng'at machielo manyalo time. Kasto be nyaka wabed gi gima iluongo ni transparency, accountability, gik minene e uyanga. Namba adek nyaka wabed kod public participation. Gini te mar Adani ni oring kode ng'wech moro ma jo airport themselves, jo Kenya Airways, no raise eyebrows. Political class o raise eyebrows. The public bende ose raise eyebrows. Within 8 days, already the papers were put into consideration. Sani giwacho ni there is no document mosebedo signed, but kanineno kanyo, wach mar KETRACO no osechiwe ni Adani. Koro ipenjori ni ang'o ma Adani ni chiwo maduong' ma other companies ok nyal chiwo. To duoka kuma nwachake cha, wendwa mar opende cha. Ni Yesu amiyi chunya, to an timiya ang'o? Koro politics bende kapok ji ochopo kata kawuono mar 2022, 2023, 2024, 2019 kadhi mbele, awacho 2019 figurative. Already nitiere jok ma invest e politics. Man ma tawacho generally, ok awach ni Adani, nitiere jok ma invest e politics. Wan gi individuals ma invest e candidacy mar ng'ato. Wan gi big companies ma invest e candidacy mar ng'ato. Wan gi even both local investors. Uneno ndalo mane Jimmy Wanjigi iwacho ni opando sword Tanganyika. Ma idhi baba dhi bedo sworn godo in. Nitiere kaka no invest ma wachore ni kata gimomiyo negi negi balo en ni ndalo mane campaign timore ne it was alleged ni nowinjo bed ni imiye tender mar SGR. Koro politicians nitiere kaka gi tudore ga gi companies gi piyo piyo mondo mi ka giyudo telo to ginyalo bedo ka gimiyo gi kickbacks. Koro mano e gima ineno ka Dan Maanzo nyowacho ni 2013 Adani, mano was an allegation ma is not proven, ni Adani no support Raila. To who was Raila's running mate then? It was Kalonzo Musyoka. Matiende ni concerns meke are not that very genuine. Gima anyalo wacho e wach Adani ni, ang'eyo ni politics mang'eny nitiere, nitiere interest mang'eny, but wang'i ane ni public participation, procedures olu mondo kik jopiny lal pesa. Kasto wang'i ane ni investment ni, what returns ema wadhi bedo godo. Wadhi bedo kwachulo gope mang'eny kuom higni mang'eny koso en aena gimoro mwadhi timo. Mogik Cleophas, just in a short while. Sasa miloso sheria, sasa milonjo e agreement moro amora, we ng'iye sani, ng'iye in future, ng'i ni country ni waholde just kaka trustees ne jok ma kiny biro. We timo gimoro ma kiny kisewuok to jopiny, nyithindi, nyikwayi biro bedo ka ywak. Mano e gima josiasa ok ng'i. Aya, erokamano ahinya. Sheila, an kuomi koro e wach Adani. Adwa chako gi konyo wakili matin gi miyo some facts mantie. Mokwongo onge gima rach gi PPP. Winjruok ni ng'ato biro to timo weche mag dongruok e piny moro amora timre pinje mang'eny kabisa. Koro wawek wacho ni mano e shida, mano ok en shida. Gimokwongo ma nyaka wachak ng'iyo ni Adani ni en ng'a. Isewacho maber ni nitie accusations. Ok en mana accusations, to gia pinje mang'eny kabisa. Mokwongo nitie Organized Crime and Corruption Reporting Project manogolo kawacho ni Adani en very corrupt. Entie gi cases ma gin ongoing. Gintie gi case Switzerland, gintie gi case Australia. Mar ariyo, nitie Hindenburg allegations ma koro mar America, mar US, manowacho ni Adani nigi a lot of improper dealings. Yani nitie kobiro e piny moro kotimo tich, to nitie kaka osedhi mochulo jomoko mondo gikgi okadh to gikgi oket e ler ahinya. Mar adek, Adani is the third richest man in this world. En e ng'at madek manigi pesa e pinyni te. To oa India. Nyaka wang'i ni dala gi kumoae kucha en ang'o matimore. India kucho, opog India nyadiriyo. Iwacho ni Adani en very close to Prime Minister Modi mar India. Mamiyo ni mondo separate weche mag ohala gi weche mag tend India kucho, dhi ka bagni matin. Koro ka ineno ka jopiny penjo wach Adani, wach Adani kik ine, wach ni kineno Adani tineno Ruto, koro kidwa Ruto, koro ok wadwa Adani. No, mano ok e adieri matimore ka. Gima timore ka en ni ikelonwa Adani, to Adani ni wang'e maber, wan joma osetimo research, wang'e maber ni Adani ok en kampuni minyawacho ni en clean and proper and straightforward. To nitie kuonde ma, yes, Adani otiyo to otiyo maber, samoro otiyo maber, onge shida, ok wadagi. To ka wabiro Kenya wa kae, to wang'iyo ni ng'ama dwa sign deal ni, mae kuma mibadhi ng'enye kabisa moingo kumoro amora. Kama onge transparency. Gibiro nyaka koro olor airport koko tim ang'o ni mondo gimiwa information kato kalatas achiel otamogi akia ni gisegolo information nyaka kawuono. Wach manipenjo gi airport nyaka kawuono pod wakia. Nang'o? Dak i communicate. Ka kumoro shida onge tibiro tiwacho ni jopinywa wadwa gero gini to wadwa gere ga Adani. Mae kalatese ma wadwa sign. Aneno ka nyocha oter waziri e od bura kipenje ni wach Adani ni odonjo to obedo approved piyo marom nade. Adani nobedo approved in a record one day, chieng' achiel kama. Chieng' achiel kama, ma kata sani kidhi e osiptal ni idwaro thieth kata idwaro yath, ibonyisi ni yath onge rit nyaka kiny. Adani to mare chwado one day to gisetieko. Koro magi emomiyo wachich nikech Adani mokwongo ka wang'iyo ok oler pamba. Mar ariyo ka waneno sirikal madwa ni mondo odonj kode e deal ni, to en sirikal ma mibadhi ng'enye kabisa, to wan kaka wan jo Kenya, wan Kenya wa kawuono poverty rate ma joma chandore piny Kenya wa kaka kawuono en atamalo 80. To magi gik ma inyisowa ni higni adi, wabedo, Adani committee miyo 30 years. Koro magi gik ma jogi samoro bobedo ka onge. Wan gi nyithindwa ma wabobedo ni wadhi ni mondo wachul gopegi. To ok wadwa chulo gope ma wakia gimomiyo wadonje. Koro ng'ato ang'ata kik bed piny kawacho ni awacha Adani ni koro ok dwa Ruto kata ni ng'ato ok dwa Raila kata no. Ma ok wach Ruto gi Raila. Ma en the fact ni nyithinda ma an go e oda kawuono higni mabiro bobet piny kapod chulo Adani e gik ma an awuon kaka min gi, an awuon kaka janyuol gi mana nitie kae, dak nang'i piny tawach ni mae future mar nyithinda. Nyaka ng'i ni nyithinda mbele ka gichulo gowi ni to gichulo gowi mar ang'o. Ma emomiyo wach Adani ni aneno ka nyaka waloki gik siasa to ma ok gik siasa. Ma en gir uchumi. Any minute mikawo PPP ikete uchumi, gimoko matimore gik moko adek. Mokwongo iketo foreign investment, dollars biro donjo iye. Wantie gi construction, 200 billion idhi timgo e construction. Gima notimre gi SGR, gima notimre gi expressway. Wabo neno importation mar materials mar gero gigi. Sama ineno kamano manufacture sector wa dok chien. Wantie gi jotije matiyo airport makia ni nyaka kawuono ang'o mabotimre kodgi. Koro nitie implications mang'eny. Omiyo ka wawacho wach Adani to onego wabed serious matin nikech wan ema wan gi nyithindwa ema wabobedo ka wachulo gowi ni mbele kae. Erokamano ahinya Sheila. Ang' aduogo akawo ran mogik mag weche mogik mantie kar ka. Robert, ka ang' iwacho wach mari mar Adani, ang' imed gi mari mogik. Apani gima duong' Cleophas en ler mar weche kochopo weche PPP gi. Nikech kineno e twak matimre gi josiasa jotendo ariyo ma olosogo, en ni samoro kaka jopiny onego bed ni wang'iyo ni investment madwa kelo e piny gi PPP gi. Awinjo ni gidhi ndiko contract madhi last for 30 years. Gigi duto te onego ket e ler nikech gima jopiny ywago, gima jopiny dwaro en ni ler moketie. Iwachonwa ni gik moko owe tim gik moko e mudho. Kel giuru e lera kama inyisowa gik moko te kaka biro timre. Rachne ni sani siasa kaka owetena osewacho ka ni deal mar Adani ni ng'wech manoriembego is very suspicious. Nikech ma en gima ok en gima tin, en gima maduong', lakini kaka waneno kaka seche mikawo mikalogo ginene chike ma koro iketego e Kenya wa ka, it is very suspicious. Gima ji dwaro ok watamre, wang'e ni PPP might be also the way to go kodoko ni koka loso uchumi, lakini PPP miketo ni wadwa ng'e ne nang'o en dhot moro makwelo ma bende ng'ato dwa kelonwa sani lere maonge, lere maonge. Mano e gima duong' nikech PPP ok rach. Kata Adani kaka okil osewacho, ng'at ma allege, okay, bring the evidence wane, lakini at the end of the day lere ma ji dwaro. Nikech ok wadwa ni wadhi wadonje e bur moro ma wakia kaso oimwa kucho for 30 years kaso chieng' mwawuok jogi, God forbid, maybe kata achiel kuomgi ok bi bedo ka, ang'o mabiro timre? Koro gima jopiny dwaro en ler. To mano e gima an dawach ni gi wach Adani ni wan gima wadwaro en mana ler. Gik moko te otime e wi mesa, giwe timo gik moko e bwo mesa. Erokamano. Wach mari mogik en mane? Achak gi Gachagua koso? Otek matin. Otek matin. Wakike. Mano e gima warito koro e juma ni Lakini mangima. an gima dawach ni kaka jopinywa jo Kenya gi kinde mwantie ni koka siasa en gima ber kabisa kaka nachake. En nikech somo mwadhi somo sani dhi konyowa e ogandni mabiro gine mbele ka. Koro gima onego bed ni watimo, wawe wagol siasa kose siasa moro ma ukabila kose siasa moro ma bende onge kora gatache cha. Waket a very structured way of ng'iyo gikwa kaka jopiny. Nikech gik matimre gi puonjowa mang'eny. Nikech iseneno kata gik ma sirikal osebedo katimo. Duto te osebedo ka kelonwa ler moro kaka jopiny. Koro onego bed ni wang'iyo kaka jopiny wach siasa ni kaka dhi. Erokamano ahinya mano Robert Owuor. Wach mogik Peter Simba Basaga. Ago erokamano maduong'. Amor nikech katiba ma wan go kawuono ok en katiba manyoro mane ng'ato chiew gokinyi to wacho ni nikech ni wuoyo marach ithichi oko. Koro nyaka walu sheria mondo wane ka Gachagua igolo maber. Wach mar Adani en wach ma nyaka non mondo wane ni Adani kopo ni obiro to procedures ka oluw maber. Waweuru aweya timo gik moko for the sake mar ng'iyo kawuono. Wang'iye uru nyaka kiny. Mogik adwaro wisho Joyce Oduor a belated happy birthday. Alamo ne Nyasaye mondo higani obed ike maber. To gi Abelo mane omosa yamo kaachiel kod Chief Magadi, amba duoko negi mos. Erokamano ahinya. Erokamano. Kuom bedo koda bende okinyi ma kawuono. Sheila Olang' wach mari mogik. Adwa ambe adwa mana chako gi goyo erokamano kuom thuolo mimiyowa mondo wabed kae. Aneno ka watwak maber. Adwaro mana endelea jiwo jopiny ni ang'e ni kisiasa nitie gik mang'eny matimre, tungni mang'eny sani, to samoro jopiny chunygi dhi ka olga ni siasa ni koro gineno ni gima tek ahinya. But adwaro jiwogi ni paruru ni ma ngimau, ma future maru, kik ubed abeda piny nuwe ni gik moko dhi to waling'. Nyaka waendelea mondo wathuthni, nyaka endelea mondo wagore, to nyaka bende waendelea mondo wang'i ni gik mosebedo katimre kawuono gi wach Gachagua gi gik thieth nyisowa ni quality mar leadership jotelo ma wan go ka wadhi mbele wazingatia ni wayier jok ma adieri dhi kadhi mbele kacha to ng'iyo dwachwa kaka jopiny e representation, gik ma waneno ni urgent and important, e gimomiyo e gik ma gi discuss, mondo wa avoid gimoro ni ka wapenjo questions to wadok wabedo tribal kata wabedo wadhi party lines, mago mana distractions. So but adwa mana jiwo jopiny ni kik waluor, mae Kenya ni en marwa wate, nyaka wathuthni athutha ka wadhi kode mbele. Kaeto mogik adwa moso jo county wa ma Migori. Ang'e ni nitie osiepega mang'eny ma sani tune in ka giwinjo twak kaka wago mbaka, gi jodalawa Masori, kato gi waywa Margaret Olang, kansela man Mombasa, nyaka mose mane manopuonja go twak maber. Erokamano ahinya. Ote donjo kar kae, Obita Diktum, Cleophas Tuda gi Okil Mos na Wasaga. jo-Kenya be. Adwa impeach ng'ato ka. Okili ang' imanye bang' ka. Ang' imanye e mbuige. Mae kaka iluonge. Peter Simba Wasaga e mbuige ang' iyude kaachiel kachiel. Mano Obita Diktum mawacho ni Adani Health, Adani no stima, Adani Airport, mago te gik ma gintiere. Peter Oda wacho ni sirkal owe pimo wiwa, Ruto play game moro ka moro. Erokamano ahinya. Peter Murianya Lango, Cleophas Mosna wuod Chief, Peter Simba Wasaga, mano wuod Kaksingri. Amor kod owad ma Paul Alango, erokamano ahinya. Moegeto Waingari, aya, gidonjo kae, mago nyinge mamoko ma ang'e maber ni ok giwach kata ok giwinj dhok mantiere ka. James Opondo japicha wacho ni mosna Sheila Olang' be nitie kar kae, arite oko kae bang' twak achiel kachiel. In kanyo japicha, mana kama ikete kar kae. Waduogo nyakora Mojang kod twak mana kama wantiere kar kae. Iwinjo ote mochopo ne nyaka Joyce Oduor mag birthday, pod gimero donjo. Gidonjo adonja juma mangima. Saa 3 osekalo dakika 1. Okinyi ma kawuono erokamano kuom bedo kode twak mar rupiny e chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyakwar mokiewo nyaka Sango, mabiro en Mbako Romo kod nyawadwa Joyce Oduor. Koro umiye wishes go face to face, kata kok oneu ang' onego achiel kachiel. Oriti masani. How did you feel vile uliambiwa you are a winner? Nilifurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Nimeamini ni Kabisa, ukweli. kabisa. Kabisa, kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Thank you. Hakikisha uone ni 50k, ni usikuwe umeandika huyo 5 bob. Ni 50,000. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwahi fikiria, but nimepata, is a real game. Wanaweza bahatika pia. Mnaweza bahatika pia nyinyi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discounts. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwara Mugejwang' aneno kanyo ka en dakika 8 tok saa 3 mar okinyi ma koro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e kidieny kata e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago gin weche ma waluwonu odiochieng' ma kawuono kata weche matimore odiochieng' ma kawuono minyalo bedo kod geno ni ibiro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako nyakwara Ramogi Ajwang', wang'eyo ni dweni mar 10 en odiochieng' ma bende en dwe ma bende oket tenge ne kedo kata ne rakruok kod tuo mar kansa e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Deborah Barasa odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka oyango mano dwe mar kedo kod tuo mar kansa ahinya ahinya to tuo mar kansa mar thuno mathoro mako joma mine mathoth ahinya e pacho kae. Ka thuon wach kata thor wach mar dwe mar kansa ma en dwe mar 10 mano ma en dweni en mano mar closing the gap, improving access to breast cancer services and support, kata manyo yore mopogore opogore ma inyalo kony godo jotuo manitiere kod kansa mar thuno kuonde mopogore opogore ma gintiere pacho kae. Ka nyasi ma kamano biro bedo katimore Bumula Ground sama yudore e kaunti ma Bungoma. Jofwambo magwa biro bedo kachopo kuro mar mondo mi wameny ni matut kotudore kod okenge ma piny Kenya temo goyo mar rakore kata mar kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. Kopogore kod mano nyakwara Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluonu mineno kae ma en gavana e kaunti mano ma Meru mano Kawira Mwangaza. Wang'e ni dwe mar 9 mano mar higani mano doho mamalo ne ochungo chenro mar thicho oko e apisi mano gavana Kawira Mwangaza tok ka Senate bende noseluto ombulu mar thiche oko e apisi. Kata kamano gavana e kaunti ma Meru Kawira Mwangaza nodhi e doho mar mondo mi doho oyiene odhi mbele kod tiyo kaka gavana e kaunti ma Meru. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono Justice Bahati Mwamunye odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ogolo mano tarika mibiro bed ka iwinjo godo bura mane Kawira Mwangaza ochwalo e nyim doho kodwaro mar mondo mi doho ochung chenro mar thiche oko e apisi mar mondo mi omed tiyo ne jopiny e kaunti ma Meru kaka gavana margi. Wabo bedo ka waluwo chenro no achiel kachiel mar mondo mi wayang ni to doho biro chiwo tarik mane ma koro ibiro bed ka iwinjo mano bura mane Kawira Mwangaza ochwalo ka koro dwaro ni ochung wach mar thiche oko e apisi. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono ma en tarik 15 dwe mar 10 mano ma higani mar 2024 en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' mano mar White Cane. Nyakwara Ramogi Ajwang', White Cane en awach ni en luth kata en wanyalo wacho ni en stick kata kede ma jogo manitiere kod ng'ol mar wang' jathoro tiyo godo ahinya ahinya ka giwuotho ka giwuok kumoro achiel ka gidhi kumachielo. Odiochieng' ma kawuono e kinde ma piny ngima hingo odiochieng' White Cane ma en kede ma jogo manitiere kod ng'ol mar wang' thoro tiyo godo en mano mar bende jiwo ji mar mondo mi ging'e mano ber mar tiyo kod mano kede ma jogo mantiere kod ng'ol mar wang' thoro tiyo godo e pacho kae. Ka bende ibo bed ka ipuonjo jopiny e counties mopogore opogore mano kotudore kod ng'ol mar wang' kod gino momiyo kata obedo ni ng'ato nitiere kod ng'ol mar wang' nikech wang'eyo ni nitiere ng'ol mar wang' mopogore opogore, nitiere jogo ma seche moko ok nen chuth to nitiere jogo manitiere kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni low vision. Kata kamano giduto gidwaro mano kede mano mar White Cane mar mondo mi okonygi e wuotho kinde duto. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono iyango kata ihingo odiochieng' White Cane ma jathoro konyo jogo manitiere kod ng'ol mar wuoth e pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono ibo bed ka ibago nyasi mano e mbalariany mar Mount Kenya University odiochieng' ma kawuono kaka yorno mar ting'o malo mano yo makare ma jogo manitiere kod ng'ol mar wang' nyalo bedo ka giwuotho ka gitiyo kod White Cane nikech kaluwore kod nonro mosebed kitimo White Cane ma kamano kinde mang'eny kineno godo ng'ato to en ranyisi mokwongo ni jalno nitiere kod ng'ol mar wang'. Omiyo in kaka japiny inyalo konye e yore mopogore opogore, obed ng'ado ndara, obed kata manyo service moro amora ma onyalo bedo ni odwaro. Kopogore kod mano, nyakwara Ramogi Ajwang' wang'eyo ni kochakore kawuono tarik 15 Wabobedo ka wanyiewo modhi mano e nengo manyien kata nengo manolando odiochieng' manyoro kod duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono lita achiel mano mar petrol ibobed ka iuso e nengo mar 180. Lita achiel mar diesel ibobed kiuso e nengo mar 168, ka lita achiel mano mar kerosene kata mauta mar taya bro bedo ka usore e nengo mar 151 mano e kaunti ma Nairobi kae. Par ni nengo makamagi chako tiyo ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 15 dwe mar 10 higani, kendo ibobed ka itiyo kode nyaka tarik 15 dwe mar 11 mano ma higani, e kinde ma EPRA bro bedo ka lando kendo nengo manyien mag modhi e pacho kae. Kopogore kod mano, wach ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu, nyakwar Ramogi Ojwang' mineno kae ma en gavana e kaunti ma Kisumu, Ngire Anyang' Nyong'o. Par ni Ngire Anyang' Nyong'o noyier kaka jakom mar duond bura mar ODM e yor Kojolo. Odiochieng' ma kawuono, mano gavana e kaunti ma Kisumu, Ngire Anyang' Nyong'o obago nyasi mar alam mano mar goyo erokamano mabiro bedo katimore e kanisa mano mar Rata ACK mayudore e kaunti mano ma Kisumu. Ka bende igeno ni MCAs mopogore opogore e kaunti ma Kisumu biro bedo ka chopo e nyasi mano mar alam mar goyo erokamano mano mar gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o e kinde ma koro obobedo komako lemo mano mar ogai mar ODM e yor Kojolo. Par ni magi duto timore e kinde ma Raila Odinga sani koro nitiere ng'wech mar bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika. Mano emomiyo oyier Anyang' Nyong'o mar mondo mi okonye e kinde ma koro oketo maino mare e bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo Rata e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wamenyni matut kotudore kod alam mar goyo erokamano ma bende obag kod gavana e kaunti ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o. Wach mwaluonu machielo e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono otudore kod nok mar arita ma bende jodak kaachiel kod weg ohala e kaunti ma Homa Bay osebedo ka ywago. Ka bende nyaka sani koro liekore ni nitiere jomaundu ahinya ahinya mamonjo ji kata monjo weg ohelni kaachiel kod jogo manitiere kod dukni mag M-Pesa e kaunti ma Homa Bay kata e sub kaunti ma Homa Bay town mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo kaluonwa wechego mag nok mar arita ahinya ahinya kuonde ma ji time ohala kaachiel kod dukni mag M-Pesa mayudore e kaunti ma Homa Bay. To kapod wantiere e kaunti ma Homa Bay onogo, odiochieng' ma kawuono duond bura mar UDA ochako ayanga chenro mar manyo jokanyo manyien madegomba riwore kod duond bura mar UDA e kaunti ma Homa Bay. Ka chenro ma kamano biro bedo katimore e ward ma Kibiri mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Mage weche ma jofwambo magwa kata jafwambo marwa Ali Abich biro bedo kaluonwa kawuono e kaunti ma Homa Bay. Adwa ni watiek kod kaunti ma Siaya. Wach mwaluonu e kaunti ma Siaya nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod ywak mago mag nyamrerwa e kaunti ma Siaya. Nyaka sani koro nyamrerwa e kaunti ma Siaya kata community health promoters e kaunti ma Siaya sani koro gilieko ni ok osebed kichulogi kata pok giyudo chudo moro amora nyaka ne chaka chenro mar yudo thieth e nengo moyweyo. Mano mong'ere kanyo kod dho ngere ni Universal Health Coverage. Nyaka sani wang'e ni mano en chenro manosidh ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano nyamrerwa kata community health promoters e kaunti ma Siaya wacho ni nyaka ne chenro mar UHC chakre ayanga pok giyudo chudo moro amora. Mano e wach ma jofwambo magwa e kaunti ma Siaya biro bedo kaluwonwa odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanya machopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kata kamano pod waikoni weche mathoth kaka pile e chal mar fwambo wangekoni mana matin moko kuom gigo mwaluwonu e kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano anyalo bedo kod geno ni kango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng' e weche manyien mag migago ibiro bedo ka ineno weche matut kata mago mokakeloni. Kata kamano kaka pile jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge mopogore opogore mar neno ni wach kotuch to wakeloni godo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe moja ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga star 487 star 5 hash star hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Unasema you don't have choices. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic where hawkers are making money out of them. Kuna mashini zimetoka mingi sana, zinaweza zina nguvu sana na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana sana. Watu. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Min shabiki na nadeku place tena. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Ai. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwang'a machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama wadwa goyo mbaka kotudore kod jiwo telo makare e counties. Nyaka sani Nyakwara Mugia Jwang'a wasebedo ka waneno ka e counties moko mayudore e gwenge mopogore opogore e pacho kae wasebedo ka waneno ka MCAs owuok oko ayanga mar thicho oko e apisi governors magi. Matiende ni nyalo bedo ni tudruok ok osebedo makare kata kamano mo bende nyalo bedo ni governors makamago nitiere chilo moko mamienogi ma MCAs koro winjo ni governor makamano ok owinjore mar mondo mi obed e apisi. Kachiwo ranyisi wang'eyo governor e county ma Meru mano Kawira Mwangaza osebed kitemo thiche oko kata kamano wang'eyo ni doho nochungo chenro mar gole e apisi tok ka nosethiche oko kod MCAs nothiche oko nyaka e Senate kata kamano doho nochungo wach mar thiche oko e apisi. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka governor e county ma Kericho mano Eric Mutai notonya tok ka Senate nosewacho ni MCAs nokochopo dwaro mano mar 2/3 e kinde mane thiche oko e apisi. Kata kamano ang'o momiyo magi duto timore? To wang'eyo ni e kinde ma MCAs twak kotudore kod thicho oko governor to mano nyalo nyiso ni chenro duto chung' kar tiendgi matiende ni jopiny ok nyal yudo dongruok kata maendeleo makare kaka dwarore. Ere kaka MCAs onego bed ni tiyo makare kod governors mar mondo mi jopiny oyud dongruok mopogore opogore e counties duto 47 mwantiere godo e pacho ka. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang'a abedo jahawi kendo abobedo kod MCAs adek mobobedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wane ane ni ere kaka inyalo jiw telo makare e counties magwa, obed counties mayudore Kaluo kata counties mamoko ma pacho kae. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod welo ariyo, antiere kod MCA mano ma Kariobangi North mano Joel Munuve kaachiel kod MCA ma Lindi mano Ochieng' Ajera. MCA machielo mano ma North Kanyamkago e county ma Migori mano George Omamba obobedo ka otudore kodwa e yor Zoom e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano achak kodu, ichiew nade Joel Munuve machiegni e twak? Erokamano, achiew maber to amor nikech uluonga kae kawuono. Machiegni. Erokamano. Ochieng' Jera, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber. Kendo abende amor nabiro twak gi jopiny. Yes. Machiegni uru duto e twak. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno magi welo ariyo mantiere godo e county ma Nairobi ka mana kaka asenyisi ni MCA mano ma North Kanyamkago Ward mano George Omamba obobedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. To kaka pile Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile ibiro yudowa e mbui marwa mar YouTube wagoyo mos kawuono waonge e Facebook kata kamano inyalo luwo chenro ma kama achiel kachiel kokalo e YouTube ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @joyceoduor_. Kwachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono achak kodi MCA Malindi Ochieng' Jera. Ang'o mosebedo ka timore e counties magwa? Ang'o momiyo waneno ka kinde moko gwandruok bedo e kind MCAs kod governors e county mopogore opogore ma koro chopo okang' ma MCAs koro ting'o badgi to giwacho niya wan to governor wani wadwa ni wagole oko e apisi. Erokamano Joyce. Mokwongo awach mokwongo ni chik mar golo governor nie katiba. King'iyo Act mar County Government Act 2012 oyieni mondo ogol governor e kom. To mak mana ni gole e kom be nitie chike moluoro ma nyaka iluw eka igol governor e kom. Achiel kuomgi en kalo chik mutiyogo, gross violation of the constitution. Kikalo chik momiye mutiyogo, mano igolego e kom. Kadibed nokwalo mwandu jopiny ma ni e bwo chike mag Kenya kod ma piny mangima, mano oyiene gole e kom. To kendo ka otiyo marach, gross misconduct and abuse of office, ka omiye office to timo gik moko mopogore, gima nomiye noting jopiny, inyalo gole e kom. To Seche mane MCAs campaign, kaka gavana ne campaign, nitie gima ne gichiko jopiny. Ni kadonjo to yorni abo dhire mondo olose. Osiptandni abo dhire mondo okete yien. To seche ma ji odonjo ei bunge mar county assembly, samoro nitie ma joma oyier kaka MCAs nwang'o paro mopogore. One, ibiro winjo ni samoro MCA odonjo koparo ni kacha en kama ilose pesa. Moparo ni koromo dweche 3 to en gi milion 10. Kata seche moko oseduoko pesa mane otiyogo e campaign. E campaign. To kidhi kacha dweche 3 go, kata 100,000 pok ineno. Ichako penjori ni to pesa gi dhi kanye. Jomoko be nitie mana ma tijgi nonyuol gi joyako. Mano paro ni kok oyudi to kacha yudo. Moko be nitie madwaro bedo e power. Ma kok omiye kom modwaro maduong' e assembly no, to governor rach. To governor gi be moko kodonjo to paro ni nati gi pesa mang'eny e campaign, an be ayaki, aduok pesa maga mag campaign. To mondo mi itim mano, iloko toki ni MCAs. To MCAs gi ema dhi kalo budget mitiyogo e county kuom higa achiel. Koro ja MCA nigi pressure mar jopiny ni ichikowa osiptal, ni ichikowa yien, ni ichikowa barabara, to gigi pok obiro. Kara samoro gavana bende pod opuonje nomany pesa motiyo e campaign kod mabiro inyalo gole sa asaya. Nikech be etap machielo iyudo ka governors gi iyiero to bang' ndalo matin ochak bwoge gi impeachment. Nairobi ka inyisa gavana motieko higni 5. Samoro iyudo ka Sakaja motieko. Modong' chien go te Kidero notieko higni 5. Notieko to nochande machal nade. Nochande mang'eny. Koro moloyo duto en ni en level mane ma governor bedo e piny gi MCAs kawuoyo kinde ka kinde e wach mar dongruok e mag ward. Ing'e ni ward mawuokie gi wan gi mine matindo mokonyore kapok sa gi oromo maber. Kaka gikonyore gi nyithindo go onge. Wan gi youth mamoko be ok odhi e skul dwa nochiem to kaka gichiem onge. Wan gi youth modhi e skul maber madwaro kaka gikonyore e ngimagi tich onge. Seche ma governor otimo kaka MC okwaye ni miya barabara ni walos, osiptal makani walose, bursaries be wachiwo dhi e schools maonge pressure. To yot mondo nyithindo ka onwang' gima timo e ground. We wakel ane jatelo Munuve bende twak okinyi ma kawuono. Ka bende wabo bedo ka watwak ni tij MCA nang'o yie. Nikech iywa kanyo ni seche moko jopiny bende omiyo MCA pressure ni ndara ma kama pok iloso. Bende en tij MCA mar mondo mi ong'i ni ndara ma kamano olos to en gi pesa mane monego bed ni gitimo kamae mar mondo mi giti maber koda gavana margi. Tiparo nang'o makelo chandruok ma kamagi Munuve ka arwaki e twak okinyi ma kawuono machopo kuma koro MCAs koro jok ni a wan to koro gavana ni seche moko ok odwa miyowa pesa mwadwaro ni we koro wagole oko. Erokamano. Ing'eyo Kenya kae wan gi chike. To chik mar golo gavana kata mar impeach ng'ato ang'ata to nitie. To onego wa follow due process mar law. Lakini gima kelo chandruok e counties ka, namba achiel en achaya. Ng'ama ochayo ng'a? Ing'eyo executive gichayo ga MCA sana. Ang'o momiyo? Abiro nyisi. Mar ariyo en omenda. Daf. Mwandu. MCAs moko gidonjo e assembly kan gin gi mentality mar loso daf. Loso omenda. Moko to wadwa watini jopiny. Now the issue kae biro ni jo executive maybe nikech tichwa mar MCAs en oversight. To ing'eyo oversight ok wanyal timo e assembly between amongst ourselves. Watimo e assembly to the executive. Koro ka watimo our oversight, pengine ja executive ni, pengine kata chief moro, kata director moro, otimo gimoro kanyo to nitie mibadhi moro kanyo mondo en be olos daf. Koro Koneno itimo oversight no, en be oneno ni koro in idwa gole e chiemo. Koro ginyalo wacho ni bwana ni MCA mar Kariobangi ni ok wadware nikech en pile pile otimo oversight ma strong sana. Koro odwa nyaka wagole kata nyaka wa go slow in his development. Koro donge kanyo ineno wabro kelo confusion kata gi shida moro matin nikech an as a person adwa alos kata ndara moro nikech jopiny gin gidwa ndarano mondo walos. To maybe when I was campaigning nachikogi ni ka umiya komni abro loso ndarani, abro loso hospital, abro miyu mae, abro miyu mae. Koro interest mar MCAs gi executive, that is the biggest impeachment impingement nikech most of them gineno ni ugoyo gini sana to wan be wadwa wacham, to pengine MCA moro be odwa be ogo mondo ocham. Iwinja? Koro in the middle of this thing kaka MCA wabro forget wach mar jopiny nikech jopiny be gin kae gidwa watingi, gidwa wa deliver, to wan gi 5 years kende. Jo executive be gidwa gitim gik moko ka mimadhi matindo matindo, gin be itam gin gi 5 years. Iwinja? Koro gima duong' kae en interest mar governor, interest mar executive, interest mar MCAs. To wan te ka wanyalo bedo e round table to wa decide wawacho niya wadwa wati nigi jopiny, we must deliver, it must work within these 5 years, then ing'eyo koro wabro kelo interest marwa te e mesa. Wan gi governor kanyo, wan gi jo executive kanyo, wan gi MCAs who represent the people. Then wabro wacho ni an kaka MCA mar Kariobangi, plan mara mar 5 years en mae. Moro kaka mar Mheshimiwa Jera, plans mage mar jo Kibira en mage. And then now governor gi executive gi wan wa combine our efforts to wa deliver. I think that is the most important thing nikech jopiny no that day gigoyo ombulu mondo wan wa change lives margi. Kata kijana moro nitie kanyo oyud tich, mama moro kanyo be en single mother, en young mother be en be oyud tich. Lakini ka ok wan gi achiel, we don't think in the same wavelength, then mano problem, ok wanyal tiyo. To issue mar ariyo en us as elected leaders, ka watimo oversight wa, we must know always that we are here to represent our people. Wan servants ma jopiny giorowa munuve dhi assembly kacha kidonjo kanyo, then fight newa one two three four things mago koro giora an, koro an mouthpiece margi. That is very important for elected leaders. Mar ariyo, executive gin be nyaka ging'e ni nyaka watim oversight nikech role mar MCA en oversighting, to nyaka wa oversight. To ka ok watim oversight, then counties gibro collapse, kata chike mar counties it's going to collapse. Lakini nyaka watim oversight. Governors be nyaka ging'e ni MCAs wan kae mondo watim oversights. That is our role. To aparo ni gini should be a friendly fight, a friendly fight ni kawuono ang'isi ni ah, gini rach, gini rach, to ka wadhi e yorno, then jopiny they will suffer. To governor ka en kaka governor kata executive giwacho ni ah, bwana ni to wacho adier. Koro wabed abeda e mesa, alafu wachano gik moko maber e yo maber mondo wakony jopiny. To MCAs be wayud teko nikech ka be ionge teko to ing'eyo be ok inyal loso ni jopiny. Erokamano. Mheshimiwa Jera, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, anyalo wacho ni the keyword kae, gino makelo gwandruok ahinya ahinya e kind MCAs kod governors en gino ma iwacho kanyo ni interest. Kila ng'ato nitiere kod interest. Kata kamano, ere kaka onego winjruok bede mar mondo mi interest mar kila ng'ato obed served? Nikech mana kaka iwacho ni seche moko idhi ne governor ting'iso governor ni adwaro mar mondo mi olos ndara ma kamae to pesa chalo kama, to governor bende seche moko ka pimo to neno ni en kanyo seche moko onge gimoro amora modhi yudo. To in kaka MCA jopiny ooli piny koni, nikech MCAs ema wanyalo wacho ni nitiere kod tudruok machiegni kod jopiny e kuonde e wards mopogore opogore. Ere kaka interest no inyalo serve mar mondo mi obed a win-win situation? Governor one ni embo yuto, MCA bende one ni oyuto, to japiny bende oyudo dongruok makare mar mondo mi wajiw ane telo makare e counties mago, nikech adiera adiera e kinde ma dhawo nitiere e kind MCAs gi governor, dongruok ema kinde mang'eny chung', to dongruok kochung' japiny ma kawaida ema hinyore. Erokamano. Adwa chakoni ni tich ma MCA wuon wuon ok en dhi gero skul. Sama noyiera, noyiera ka ng'e tija ne gin adek. En dhi twak e od bura mondo mi ward mawuokie onwang' share mare. Mar ariyo ne oversight, ng'iyo kaka sirikal mag Governor Sakaja tiyo gomenda, to be omenda go konyo jopiny. Mar adek en chung' ni jolindi kaka jatendgi kuom higni 5 go. Koseyierwa to waromo gi jotich mag county ma MCA moro amora moyier chiwo dwaro mare mar dongruok kuom higni 5. To wandiko gi piny tidhi lose document ma buk miwacho ni ward mar Kariobangi South MCA gi jopiny owacho ni dwaro mae gi mae gi mae kuom higni 5. Lindi bende owacho kamano. Koro higa ka higa igolo achiel miketo mane imiyo priority mbele itimo, kendo higa mabiro the same way. Koro kama tabu nene mapogo ji samoro gi governor en ni iyudo ka ranyisi ma Nairobi budget mwa discuss e bunge en mar bilion 40. To iyudo ka choko mwagolo kuom higa achiel ma jotich mag county odhi ochoko oko en mana bilion 12. Kendo mano ng'eny zaidi. 12 no governor mor kabisa ni watemo kabisa. Koro en e kind 12 to gi 10. Sirikal maduong' chiwo bilion 10. Koro ineno ka pesa mochok gi ma sirikal maduong' chiwo en mana bilion 20. To budget mane wachiwo, ne wachiwo ma bilion 40. Koro ka bilion 20 go odhi rumo, nikech kae be ichulo jotich. Ting'e ni wage bill duong' kabisa e county ma Nairobi. Kochul jotich, pesa modong' odhi e maendeleo to gichulo ginene gope mabe nitie. Ineno ka pesa madhi e dongruok tin. Koro gima ne wandiko notimno ka ok nyal timgi. Koro pressure ae jopiny to ne wayieri to nyaka ibi ka e pocket To koro moro achiel. penjo bende en, iwacho ichiwo kanyo ranyisi makare ahinya Jerry. Iwacho kanyo ni nyalo bedo ni county choko bilion 10, sirikal mamalo miyogi bilion 10, to budget ma osom en 40 billion. MCAs ma county dong' un bende untiere kod say e kinde ma usomo budget. Ang'o momiyo uyie mar mondo mi ukal budget maduong' ma un bende kubet abeta piny to wacho ni adiera adiera omenda ni kwang'iye to onge kuma wabo yudo pesa ma kamae, nikech kwang'iyo pesa mwachoko to en ma, pesa mawuok e sirikal mamalo to en mae. An gi Mheshimiwa Munuve kodonjo e assembly to wanwang'o ni isomo 40 billion kaka budget mar Nairobi County. Ne wan convinced ni choko mar Nairobi County dhi bedo malo kendo nokel nyaka expert aparo Mheshimiwa ni kae mochikowa ni dhi choko pesa maduong' kuom jopiny. Mano mokwongo. Ne wan gadiera ni sirikal maduong' dhi miyowa bilion madhi 20. Koro budget wa noromo kabisa. Koro mar ariyo ni ema wachako penjre to ang'o momiyo pesa mwawuoye en 22 billion 18 olal. Gima sama mago olal go to pesa molal en mae maendeleo. Nikech moyud ka moko dhi ni mshahara ma jotich ma bende ng'eny zaidi, moko dhi ni gope ma bende ng'eny zaidi. To chik wacho ni pesa monwang' gi sirikal ma county e higa achiel opog maber ni 35% 35% dhi ni chulo jotich, 30 dhi ni chulo ginene tije mag dongruok, maendeleo. Mitimo e wards gi. To ineno ka 30 moko nyalo dhi e chulo gope. Ang'o momiyo sama koro pesa oserem to migolo en mar dongruok? To ne wandiko gik mang'eny ni idhi ger. Koro kachopo sa dongruok to pesa mar dongruok tin. Miyo koro ji chako yware. To ne wawacho ni idhi gerona ma e ward na pok igerona. Kae ema ywaruok machakre ga e kind MCA gi governors. Mano ka inyalo los maber mawach ni yawa pesa mar dongruok en mae, wodhi dongruok. To MCA onge gi wach. Nikech MCA bende mor. Ka nowacho ni mondo barabara cha oyawe, to oyaw. MCA onge gi wach kowacho ni oger osiptal to ger. Mano e tij MCA. To kapo nok otimre kamano, to MCA ok bi ling'. Inyisa ni gi sani George Omamba mano MCA ma North Kanyamkago oseloso weche mag tudruok makare kendo wanyalo tudore kode achiel kachiel. Oyawre George Omamba mano MCA ma North Kanyamkago, ichiew nade okinyi ma kawuono? To bende inyalo nyisowa ni itudori kodwa okinyi ma kawuono ka intiere kanye? To pachi kotudore ni ang'o ma hie hie kelo ga gwandruok e kind governors kod MCAs machopo kuma koro MCAs ng'ado bura ni governor wa ni wadwa ni wathiche oko machiegni. Omamba. Thank you so much. Erokamano ahinya. Imosna colleagues na ma in go e studio no. Awinjou kendo watudra kodu achiel achiel ka Migori. Migori County. Erokamano ahinya kuom kela e twak ma kawuono ni. And ageno ni uwinja maber e studio kanyo. Wawinji makare. Kinyalo mana dhi mbele, erokamano ahinya kuom tudri kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa. Kama watwak otudore kod jiwo telo makare e counties. Jata chenro okinyi ma kawuono an Joyce Oduore matwak kodi. Ang'o makelo ga ng'ikruok kata ang'o makelo gwandruok e kind MCAs kod governor makoro chopo okang' makoro governor dwaro mar mondo MCAs dwaro mar mondo mi othich oko governor ma wasetwak kae kod Muniuve kaachiel kod Ochieng' Jera ka bende giwacho ni wachno mar interest ema seche moko jakelo gwandruok kaluwore ni kila ng'ato nitiere kod interest tok koseyiere tok yiero to koro ka mar mondo mi ng'ato satisfy interest mare ng'at achiel ng'iyo korka kore to ng'at machielo hinyore mane makelo ga gwandruok kose in korka kori nene nade Omamba? Mokwongo adwa duoko erokamano ne jo North Kanyamkago mosebedo koyiera kendo ma koro yierona mar adek. An gi thuolo mar pimo sembe gi nyamin gik mosebedo kotimore. Problem mokwongo tik tik tabu ma wan go tik tik en ni chik ma govern county government or the constitution manogol ma govern the county government oningo loki. Koloke to pod wabiro mana bedo gi problem. In fact, intent mar devolution en gima ber ahinya. Paro mane joma nobedo piny moparo ni mondo wabed gi devolution noparo paro maber kabisa, because en gima nolosi. Aparo ni kane ne giseneno kaka bende devolution mar pesa timore, especially mar CDF. Koro aparo ni en gima nobedo borrowed be from that angle ni to koso kwachako wabedo gi county government onyalo chalo nade. And remember, county government ni nochak time chon kabisa kinyalo paro. Ne wan gi gima niluongo ni Legico. Ne wan gi gima niluongo ni Legico 1963 kocha to noringo bende up to 1966 kasto bende they voted themselves to go home. So it was borrowed from there. No, ne en gima nool koa kono. Kendo intention ma jogi ne nigo en ni mondo okel dongruok ma, ne the common wananchi piny ka. Now, dongruogni kane osekele to chik nolosi to ne ok omi assemblies, the oversight department mar government ni. Nikech chik wacho ni nitie, there shall be county government. The county government ni shall comprise of the county exact bro ibro ibro biro shall comprise county executive to gi county assembly. Now, chik ogolo tich ma every department onego tim, not department per se, but every part of the government, arm of the government onego tim. The executive onego bed ni implement gik ma the legislatures oseloso. The legislatures onego cheki ni to gik mwakalo gi bende itimogi kaka wakalo gi e bunge. So kae ma obede gi departures gi governors. Of course, Migori County to pok to impeach moro. But ok awach ni ok nyal mono impeach, but pok wachopo kanyo. To an kaka koro asebedo ka ma term na mar adek, adwa yie gi Jeraur, mheshimiwa colleague na manowacho gino, Joyce, ni Interest mar governors gi ni malo makia ni ne gikunyo bugo machalo nade ma ne gimiyo ng'ato tender mondo okuny negi bugo moro wat mar pesa, to tender mane gichiwo no ng'ano nokunyo bugo maduong' mopong' nikech wabedo gi problem sana. Now, problem number one ma wan go gi county governments en interest mar controlling the assembly, bedo gi paro mar ni unyalo control governor wacho ni koro en e in charge county mare, to odwa run over nyaka the assembly ma kaka iparo. Governor dwa ni ipar kaka oparo, to mae makelo pogruok ni oyo wan gi departure in timnwa implementations e gik mwasetimo. Tiyudo ka ibiro losni kata budget or supplementary budget, tikelo ni supplementary budget ni kosekel supplementary budget to nyaka chairpersons mag committees go. Nawinjo ka colleague moro wacho ni ng'ato samoro kok oyiere gimoro to chako go koko. Ka ok oyieri as a chairperson mar committee mar budget, for example, ok onego bed mar the executive, onego bed ni serve interest mar county no te. So ka budget obiro or a supplementary budget obiro, one nyaka wa confirm kaka assemblies ni to does it conform with the law. Ok conform with the law, kanye mani winje ka Mheshimiwa Jera moro wacho ni, "No, Mr. Speaker, but this of this, the PF Public Finance Management Act wacho ni kiloso budget onego magi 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 ma tim." Koro kano kon gavana moro ni Mheshimiwa Jera ne odwa pingo gini, to in koro ineni mana kaka japingo, ok neni kaka ng'ama timo oversight role ne. So for example, kwakalo budget, executive nigi tim moro ni girito arita ma first quarter rum, second quarter rum, third quarter rum, chiegni gidhi e fourth quarter. Ka gisedhi e fourth quarter, koka gidwa chako procurement, to procurement itimo kiasi bukruok niya ni jogo oloro bugo moyienwa timo procurement, and therefore some of these things ne ok wanyal keto in place. Tipenjogi ni to ang'o mane utimo e first quarter, ang'o mane utimo e second quarter, ang'o mane utimo e third quarter madang' urit up to the fourth quarter koka udwa chako the procurement process? Ka kipenjo bende executive neno mana ni chando gi ipenjo penjo mang'eny manade. So idhi yudo ka gik time dhi ng'ado ma nyaka projects moketi e budget ka are not implemented at the end of the day. To kasto kama kendo koro koko dhi bede pes project gi, to kicheko with the Auditor General report, tibiro yudo ni pesa gi to biro te of that financial year to ok gibedo committed. Now, ang'o matimore ne pesa mok obedo committed at the end of the financial year? Ka ok obedo committed to iduoke, to ok ne duoke ni the national kawe. Nitie gima nyaka iraise on certificate of return, right? Kasto pesa ni during supplementary budget onego duogi. So mobedo committed to pok obedo spent be bende are not ok dog e national government, gibedo held. Then koro ichak iduoge ne county government to timo reappropriation. Tabu bedo ka sama pesa ni osea e national government moduogo, wan e financial year wadhi timo supplementary budget, iyudo kikoni ni supplementary budget koro watimo no cross to another budget for another financial year. Tiyudo ka pesa mar financial year cha emitiyogo te. Tipenjogi niya to supplementary budget ne ok wa complete, ne ok watimo to the implement, I mean the last financial year ne ok wa implement te, pesa nobiro te, pesa ni odhi kanye? Ka kitimo tiyudo ka sirikal executive chako bedo gi ng'oyo ng'oyo. Koro an aparo ni MCAs be are their own problems. Wan e wasikwa wawegi, nikech kwasebedo dhano moko ariyo, adek, ang'wen, abich or 10 or 20, to wawacho ni wan koro sani wadwa bedo mouthpiece mar government. Ere kaka dang' ibed implementer tichako ibedo mouthpiece ni wadwa control sirikal, wadwa koro ng'ama chendo wabiro thicho oko? Ibiro yudo ka idwa pingo gimoro iluongo ginene kamano to tiwacho ni ah, nikech ochendo en koro igole e committee mane ochende, not knowing ni gigi at the end of the day duogo e ot and a member ni nyalo ng'iyo gigi e ot. So the moment ma executive biro weyo assembly mondo otim tijgi, wabiro bedo gi counties ma are running smoothly, ma there is order, nikech nyaka i account for even a single cent moket e lweti kaka governor mondo itigo. Ma ema kelo problem. So governors koseneno ma to kaka gino medo boil e kaka gino medo makore, kaka gino medo makore. Colleague na moro wacho ni 30, 35% onego tigo e development. Then mano no, the Public Finance Management Act to wacho ni 70% ibiro tigo on matters recurrent, 30% ibiro tigo on matters of development. That is what the law says. To counties ma oginene, counties mojalia jomoyierogi nyalo wacho ni waduoke appetite mar wuodhe gang'o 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 chien mondo waket even up to 35 or 40% of the development, mondo kata 60% of the recurrent. Mano nyalo miyo development bi. Now apenji Joyce, wachna gimomiyo the governor cannot be brought to book mondo answer question on behalf of the executive, because chik wacho ni any CEO mar county, and therefore the buck stop at with him. Kuketo budgetary allocation ne waketo almost 3 million per ward madhi ng'iyo weche mag bursary, to waketo ni financial year ni almost this amount of money dhi ng'iyo weche mag mbolea mimiyo jopur to gi kothe. Kasto at the end of the day kothe gi farmers ok oyudo. At the end of the day bursaries gi king'i kiluwo gi mos, tiyudo ka kata sikul mowacho oter gino gionge. Ma kipenjo to governors gi be moko kech ma either inyalo nikech giketo department moro e department mar 11 akia mar 12 mar gunsi ma kidwa penjo penjo ahinya tinyalo be rodhi. Ting'e ni ka law protect wa, to we have the right mondo wapenj penjo gi. Kane waketo pesa ni mar bursary, odhi kanye? Kane waketo pesa ni mar barabara, iyudo koket pesa midhi kuny go pi, for example, e counties wagi, because I've been able to the through budgets mag counties gi, not only Migori where I To, come to from. ka ng'adi ti, ka ng'adi matin, Omamba, ka intiere Migori kono, gavana e kaunti ma Migori Ochila Yako sani koro ywak ni osebedo ka oluongi mar mondo mi ubed piny urom upang wechego mag dongruok. Bende onego bed ni ubedo piny ka to pok idhi to awach kata gi dho ng'ere ni pok ihona invite mare. Osebedo koluongi mar mondo mi urom in kaachiel kod MCA Mijungu. Osebed kiluongou mar mondo mi urom upangane weche mag dongruok. Ang'o momiyo pok idhi? Kose en adiera kose ok en adiera? To ang'o momiyo pok idhi? To onego bed ni ubedo piny upango weche mag dongruok kose onego bed e yo machalo nade? Kapod antiere kuomi, Omamba. I wish ni ne in gi video ma wacho gima chalo kama ni play mondo amba winje mondo ing'e ane kamano e kaka a member of county assembly nyalo bedo invited. But anyway, let me explain this. Governor ma Migori en achiel kende, iluonge ni George Mbogo Ochila Ayacko. There is no any other governor. Is the CEO of the county. Ka oluonga ne mondo wa discuss any time, to an kaka MCA ne to ok anyal, kata ok en mana weche dongruok, ok anyal tamora dhi. But kama okethego en owacho ni oluonga ni mondo wadhi wa discuss weche mag dongruok. Now that is where we get it wrong, nikech governor nano is on record saying kane MPs moko dhi State House to nowacho ni koro an gina an mana student ne nokoni State House ok kama iyude dongruok, ni wuoyo gi president gigitimo e bunge. Ere kaka wabunge nyalo wuok ka to nyalo dhi madho chai gi president to wacho ni dhi manyo dongruok, ni gidhi discuss dongruok gi president e State House? Koro ato nabedo mana student then, to gima gavana nokwero gi dhoge ni ok dang' kare ma to kare ok onge tiende dhi, nikech nokwer ni development ok wach e ot. But now king'iyo kaka nyo accuse ni adagi dhi, to wacho ni notedo chae mar chak ma chak opote to chwako nyaka strong tea, kasto bedo gi pesa moro gonyo go MCAs manodhigo mondo odhi kapamo gik mane giwacho. Mano is not the intention mar devolution. Look here, Joyce, chik wacho niya, weche mag dongruok, well, ok nyal mondo wa discuss gi governor, but weche mag dongruok nitie kaka chik okete ni lose. Number one, ochakore executive. For example, the onge dongruok minyalo tim outside the budget. To budget making process chakore gi executive, kasto ikele e bunge, to bunge timo public participation. Kadhi gi gini e ward na tiwacho ni ne jogi propose kunyo pi ka, ne piny propose timo ma kama, ne i propose to public kwerowa ni ooyo, kama udwa kunyo pi ni pi nitie, wadwaro pi mondo kuny ka, kama idwa time ma nitie. To gigi keto wholesomely e gimiluongo ni budget document. Budget document ni ng'ama nigi thuolo mar kale ok governor, onge gi teko e budget no. Koro en wanyalo mana romo kode on the goodwill nikech be ginyalo bukore gikono the procurement guys ni gik madhi e ward ma kamano nowerigo. So maybe talk about the goodwill mar implement the budget, but the people manoyiere to yiera are waiting for dongruok. To dongruok ni aire tich na en cheko ni obedo implemented. Kwasebedo gi budget, apenjo Joyce, kwasebedo gi budget mowacho ni pi onego kuny ka, onego ger ECD ka, onego ter kodhi ka, onego chul EC, bursary ka. To gino ni andike, to en e dongruok, en e budget. Ma gini requisition osetim ka control. Eto discussion mane kendo ma onego bed ni ka MCA ok otimo gi governor, to kare dongruok ok oni. Ing'e ni magi gi the national government, ma Gachagua neno ni kane ok itimo kama to kare ok onego iyud dongruok. And ero koro kelo ne Gachagua impeachment. Oneno ni jomoko ok onego yud do. Ni kujeni hapa tuongee, kama mtaki basi hamtapata development. Mano nyocha Gachagua wacho. So I don't know whether my governor is also a student of Gachagua. Aya, adwa ni Oneno mak na- consequences ma Gachagua biro. Adwa ni mak na parono gi kanyo wakaw yweyo mokwongo mondi e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kwaduogo bende antiere kod MCA mag North, MCA ma Kariobangi North, mano Joel Munuva. Obiro bedo konyiso ni ochuno mar mondo mi girom kod gavana kumopogore kod assembly kose gito gitime nang'o Nairobi ka. Nyakwar Ramogi Ajwang' wamodho pi matin kaeto waduogo, kik idhi mabor. Soka tuliambiwa ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbua? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii hatuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kidwa yudo werni kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Adwa ng'e gimoro amora kuom Kunal. Owetena nyalo dhi e jela. To kare gin gitimo ang'o wachna? Seher, kawuono ji romo e od doho. Waonge gi saa mang'eny. En koseriwo arus gi Rajvir kae, obo bedo nyako motedo e dalani mokwongo. Ang'o momiyo akale gigi te? En richo mane matimo? Momiyo imiya chwat mager kamae? This week week kwa Citizen Duka tumewaletea the Lovely Lady package from Quickmart. Sawa bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi, ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak kotudore kod jiwo telo makare e counties. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek e studio marwa e county ma Nairobi ka, antiere kod MCA Malindi Ochieng' Jera, MCA ma Kariobangi North Joel Munuve, kaachiel kod MCA mano ma North Kanyamkago George Omamba matudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka entiere county ma Migori. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Munuve, kapok e wadhi e yweyo kacha apenji ni bende ochuno mar mondo mi MCAs orom gi governors, nikech iwinjo ni governors moko complain ni MCA odagi romo koda to adwa ni wapang wechego mag dongruok. En dongruok ema governor dwaro nopangi koso dwaro mar mondo mi oso MCA mfuko mar mondo mi ka gimoro amora ochwal e assembly kacha to koro MCAs go mana yes gikale mapiyo piyo? Erokamano. Ok ochuno MCA obed gi governor kata obed gi jo executive. Mano koro governor no odwa oso MCA ma Migori ni e fuko mondo ka any mswada kobiro kodonjo e assembly kacha to giwacho awacha yes, yes, yes. Ing'o gima rach e country ni governors mang'eny gidwa gilokwa MCAs jo yes yes. To ing'eyo katiba ok wach kamano. Chik devolution en wan kaka MCAs wa contribute nikech wan representatives mar jopiny to watim oversight mondo gini otimre maber, lakini gin koro gidwa loke mondo obed en kata kampuni margi kata en odgi. Koro gima gidwaro to wan kaka MCAs wawacho ni yes. Gima nyalo reso MCAs e gini en mana autonomy mar assemblies. Ka assemblies wanyalo bedo gi autonomy ni assembly wanyalo control gik moko kiwan. Nikech kaka sani nitie, ing'eyo nyaka wa rely on executive. To mbele kacha nang'isi ni executive gin ga gi achaya. To be gin gi interest. Koro ineno ka gini ok nyal dhi maber. So the only thing that akwayo MCAs mar Kenya te ni mondo wa fight assemblies gibed autonomous. To ka wanyalo yudo autonomy mar assemblies, then oversight marwa wabro timo maber kabisa nikech wadhi bedo independent. To ok ochuno koro executive ginyiswa anything nikech anything ka wadwaro en side mar assembly. Lakini ineno sani budgets te, budget en side cha. Koro executive bedo gi governors. To be ka governor to executive ok gidwari, gibiro fieki kata onge development mar, ma biro chopo e godni. That is the problem. Mar ariyo en Ward Development Fund ni. Iyudo ka wabunge gin gi pesa, gin gi kiti. Mano kiti margi. So they will control it the way wananchi dwaro. Iwacho ni slot ni wabiro keto mar bursary, slot ni wadwa roso ndara ni, slot ni wadwa gero kata skul moro kamano. Lakini ing'eyo wan waonge budget ma tangible ma wanyalo wacho ni gini wa control. Koro we only rely on executive mondo gimiwa kaka Nairobi koro sani Ward Development Fund ochopo 23 million. Koro ka jopiny owacho ni gisetimo gitimo public participation, giwacho ni kae wadwa ndara kata ka wadwa school kata kae wadwa budget marwa en 23 million. E wach bursaries Wan waloso alosa gik moko te, alafu bursaries then again comes from the executive. Dong ineno koro waonge control. Koro MCAs te wa rely on the other side mar executive to governor, and that is why ginyalo yudo thuolo mar control wa. For example, ka an MCA mar Kariobangi, asechung' e floor, awacho ni budget ni apinge nikech it does not meet threshold mar constitution. Inyisa, iwinja? To jera, nikech jera en osiep governor, awacho ni en mfano kata MCA moro, koro wan gibiro wacho ni, "Ah, macha goluru, let us not support him." Iwinja? Lakini ka wanyalo bedo karachiel kaka MCAs te, wawach ni gini wadwa time maber mondo jopiny giwinj maber, giwinj utamu mar devolution, nikech devolution en gima ber kabisa, nikech wakelo gik moko e ward level, county level, watere mashinani. Koro ka MCAs wanyalo bedo wawach ni jamani, gini ok ber, ok chop threshold, to ka county assembly achiel nyalo chung' giwach, ginyis governor, "Ah, ma, ka wakweri ka ok ber," then I can tell you for sure ni counties te biro tiyo maber. Lakini kaka nitie sani, tek sana, tek tek. To walamo alama Nyasaye, walamo alama Nyasaye mondo okonywa, mondo omiwa teko mar wacho ni executive ni, "Ah, this is not right, this is not right, this is not right," or we get the autonomy mar assembly, nikech kwanyalo yudo autonomy mar assembly, then kaka assembly wanyalo move forward. Ochieng' Jera, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo kaka Munuve oloso kaachiel kod Omamba bende oloso. Nyaka sani nyalo bedo Omamba bende owacho wach moro kanyo ni MCAs gin their own problems, kata gin ema seche moko gikelo shida ma gintiere kigin. To bende iwinjo kanyo ka Munuve ochiwo example moro ni nyalo bedo ni in kaka MCA kata MCA moro en osiro governor, MCA moro ok sir governor kata onge machiegni kod governor. Maka seche moko kel twak mapingo governor e assembly kacha, to jogo masiro governor sire, jogo ma ok sir governor to koro neno wacho weche mopogore. Kata kamano, wanyalo wacho ni pogruok e kind MCAs be ema medo kelo midhiero e county assemblies. To ere kaka pogruok ma kamano nyalo rumo mar mondo mi MCAs otim tijgi? Wacho ni tijgi en twak e od bura kacha, weche mag oversight kaachiel kod wanyalo wacho ni ng'iyo kaka omenda itiyo godo e kuonde mopogore opogore. Kata kamano, kapok wawinjo gima wanyalo winjo mondi kaka gima governor e county ma Migori Ochila Yako nowacho mondi. Nyocha waluongo MCAs te ma Migori County mondo wabed kanyakla, mondo wawach maendeleo ma MC nie iye, governor nie iye, to gi departments gi te nitiere. Ne waluongo dalana maloso chai kanyo mopoto, turungi man gi honey gi gimoro amora, kata siling be ne an go, nagonyo gigo te. Uwinja jodalawa? Mondo walos tijegi. Gima litna kendo awache ei dala ka mondo uwinji, Jojo Mamba ni nodagi biro, Mijungu ni nodagi biro, nyaka donji e ofis, nyaka sani gidagi biro e ofisa, giyalo oko kacha. Ting'eno Ochilo onge kuma dhiye. Akwayi ni luor miluorogo jogi gi miherogi, Omamba bi abiro ofis. Kidhi Nyatike miyanya kamacha bang'i ang'iya, wabende gitimna ne wayanyo badodi ne ok wadonjo. In gi ng'ati no udhi yanyo wayanya mudong'. Mano ne gavana e county ma Migori ka koro complain ni noloso nyaka chai moro e dalane MCAs. Omamba isei matamra gino nakena dhiro Omamba mondi kapok wabiro iri jera. Iwinjo kanyo ka gavana sei owacho ni nitamri biro. Mana kinyalo unmute mic mari, Omambo, ok wawinji. No, what I'm saying, can you hear me now? Can you hear me? Yes, awinji. Good. Koro, iwinjo video no. Ka gavana wacho ni noloso chai mopoto gi strong tea, kasto gonjogi. Ni jogo nodhi dalane, and I think that factor onego wuog oko maber. And ok awach awacha ma Migori kende. Kata all other governors onego bed ni learn from gima jatenda nye wachono. Number one, private home mar governor kopogore gi state house. Kane luongno ni state house, ting'eni mano official. To private home mar ng'ato, to koro ing'eni nyaka ok onyal nyaka oluongi aluonga maber e invitation. Then number two, governors wagi wigi wil ni nitie gimiluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Wi governors wagi wil ni nitie gimiluongo ni ADP, Annual Development Plan. Now, Joyce, koro riwane CIDP ni gi Annual Development Plan kasto ichop kode e budget. County Integrated Development Plan en document moting'o dongruok ma county dhi timo the whole 5 years. County Annual Development Plan en document moting'o dongruok ma county dhi timo in a whole financial year. Koro kidwa ket dongruok ting'i to iboroe kowuok e County Integrated Development Plan, ting'iyo gima Annual Development Plan wacho, tuchopo e budget. Now, chik wacho ni documents gi te nyaka dhi ir jopiny. Nyaka iter budget estimates ne jopiny, nyaka iter Annual Development Plan ne jopiny, nyaka iter County Integrated Development Plan ne jopiny gi ADP. Pend chik mokwongo achiel wacho ni sovereignty belongs to the people. Ni the people nyalo exercise such sovereign powers directly or through their democrats. In this case, the law says ni gigi nyaka dhi through, I mean, through the public participation. So let me ask you, Joyce. Sama governors wagi wacho ni kumbo ng'ato dalane to ok odhi mondo giwach dongruok. To chako wacho ni ne omiyo jogo chae mopoto to omiyo jogo strong tea momadho to chako ogonyogi, akia koro ogonyogi and makosa apare notimore ka, Joyce, ma jopiny onego ng'e mondo sama ineno gavana wacho ni nochako gonyo MCAs manodhi irgi gi sama igonyo MCA manigi msara mar over 200,000 to yath to samoro onge osiptal. An nyocha litna kong'ad sitima nyaka ne nyithindo ma e ICU ma de onge Mheshimiwa Opiyo Wandayi mane gavana owuoyogo ni koro nyithindo 300 osetho to pesa migonyo go an MCA machamo siling 300,000 to nitie kendo gavana wacho ni nogonyogigo ok ochok pesa gi to chulgo ochulgo sitima. I mean, really, magi e gik ma kwakwero governors to giwacho ni wang'wa tek. Pi onge ma miyo moro monyuolo osiptal to wuotho gi remo kaluwe kama koting'o kube. Tinde gi gik ni kidhi e osiptal tipenjo ni in gi tissue tigo tik. In gi pillow tigo tik. To in gi kube mar pi ka onge tidok oko. Tiwacho ni ka an MCA ma is covered by law, yes, SRC ong'e pesa machamo tidhi igonyo. Koro in bura ila ni kata kanero ne dich moro maka ok adhiye. Olokore gima gavana wacho and mae gima timore across the counties. So an akwayo ni makosa maparo ni watimo en ni kama makoko nochako gowago my colleagues, Gerard, my the other colleague, en kuma ne SRC oyie ni governors ing'e ni governors wagi nyaka spoon, ojiko michwak chwak iketo go chai e mesa sirikal ng'iewo negi, nyaka majan, nyaka wuoche morwako, nyaka law morwako. Budget mar gavana okaw te, nyaka nyithinde, nyaka everything. Koro apani gini dhi miyo gi gibedo gi ngufu moro ma oneno anena no in ng'ama onego bed ni dhi ode to madho chae mopoto igonyo gi alufu moko to dhi at the expense of wananchi. Kae mwa wache no, we respect our governors, we must listen to them. Ka gimiyo official communication mar invitation nyaka wadhi to governors wa nyaka ng'e ni gik documents moketi manyiso kaka dongruok onego tim, manyiso kaka dongruok onego tim, are in place. Let them implement them. Thank you, Joyce. Ochieng Jera, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, akia ka un bende Sakaja oseluongou kaka MCAs ma Nairobi kae dalane mar mondo mi umadh chae. Akia nawach ni gavana dwa chiemo kod MCA mar mondo mi obed e right side of the book mag MCA mondo twak moro amora koter kacha to ikalo akala nyalodia maonge ng'ama moro amora mapingo. Mokwongo Mheshimiwa George Omamba owuoyo motegno kabisa about Migori to agone mos nikech aparo ni yo manowuok kode no ok ne yo mar heshima, but adwa wuoyo kod wach Nairobi kaka ipenja. An kaka Ochieng Jera Afeel ni romo gi gavana ok en makosa. Nikech ok wan e dhaw, wan e telo. To telo kae nyaka ubed ni unyalo romo mugo mbaka mubond. Mumadh chai. Madho chai en part of romo. Unyalo kata modho pi. To wach gonyo. Monyo gonyo. Abiri mago duto, abiri mago. Akia gimomiyo ji paro ni sasa ma ng'ato oromo gi wadgi to en gonyo. Gavana gi in kuromo ok wan e dhaw mar ngum, wan e telo jopiny ma samoro nyaka ji rom mariw paro. Sama ji romo no, eka wang'eyo ni to gavana kite chal nade, to MCA cha kite chal nade. Wang'isi e Joyce. Sama wanyalo laumu gavana mang'eny, to samoro MCA be rach. Ineno ka MCA moro odhi kona moro, ni pesa moro obaye kamoro, koro pango mar diyo gavana e kona. To dwa tiyo kodi. Ni bwana gavana rach, ok otimna mae ward mara, kara nya gidhi kamoro ma gikalre e mudho e wach pesa. Koro iketi dhaw mok mari. Ok anyal yie. Ok anyal yie donjo e dhaw mok mara. Kanyo ularo gimoro gi gavana, to mano maru ji ariyo. Lakini issues mag development, to waluwe kaka chik dware. Fe, mfano ma luongo ji e meeting mar gavana, ma pod ayie ni ber. Chikwa wacho ni kidwaro romo gi MCAs ka in gavana, to ing'iso leadership ma ot men through speaker. To speaker biro communicate ni majority leader. Majority leader nyiso whip ni whip all the members ni wan gi bura chieng' ma kama kamae gi governor. Seche ma an kaka mheshimiwa Malindi ama mheshimiwa Joel Mnuve ma Kariobangi South onwang'o text moa kuom whip, mano gima official. Mano ok en mbaka madhi madho chae. Mano gima official. Samo onyalo romo kode e ofise ama anyway moparo ni ber ma koko dak bede. Nikech samoro be kuromo governor kama ji ong'eyo to ji biro pong' ma gima wacho kanyo bende koro ok dhi konyou. Omiyo romo gi governor kora en a way mar bonding nikech ji onge boxing, ji ni tich. Kama koro rach wuokie malit mawinjo ka Mheshimiwa George wacho ni nomigi 300,000 gi johawi manade yawa. 300,000 every MCA. Onego abedhi kono. To gima wuoye kae ma kata wadwa ni atemo mulo nadwa nawuoye chon matin en wach mar miyo MCA thuolo mar tiyo jopiny. MCAs dwaro mondo omigi gima iluongo ni Ward Development Fund madiera ok moro ma mwatiyo ma mabiro control gi sirikal ni. Kaka mbunge en kod pesa mar Constituency Development Fund. Kimiyo MCAs between 5 and 10% mar annual collection pesa michoko e higa ting'ise ni for example MCA ka MCA gi 50 million mar dongruok e ward mare to wacho niya e 50 million ni akawo milion 5 dhi e bursary tikawo experts mag county mantie e county kucha tikelo gi e ward ka ward makonyo MCAs e shughuli mar loso bursaries experts go mag education koro MCA deliver gi loso bursary mag members mag Lindi machielo waromo gi jo Lindi watimo gima iluongo ni public participation to wawacho ni wadwa dongruok mage to wa decide ni en mae gi mae gi mae koro MCA nigi time mare mar timo agenda mare ma kofail tilaumo MCA to kapo ni in bad books gi governor to gik minitero e ADP kata CIDP ka owegi oko moko timgi idhi nyiso japiny nade ne kagero gini nikech nene governor ok dwara japiny ok winjo mano omiyo the best thing ma nyaka lok chik mami MCA teko mar bedo gi pesa timiye jo staff mag county i every ward go fees maber mondo giran go affairs mag ward ka ward mano e yo mar konyo wards gi ema biro miyo ward moko dongo ka gidhi kamoro achiel malit en ni in gi jirandi magero barabara to kunyo pi to gero osiptal to ward ma koni ni kata chwe ma onge nikech samoro ng'acha en osiep governor to ka watimo gima wawacho ni nomi MCA like between 5 and 10% to en kod staff mag county koro county chulogi to koro yot tich tire maber ma MCA moko tiyo to oywak na kende owuon to nitie chike nitie audit report mikawo every time pesa kitigo marach timaki mana in iwuon awacho ni maendeleo dhi chopo e gwenge Chon kane ker machon tiyo Moi, ne onge CDF. Nomi ng'ato kony ka en mohero owuon. To ne miyo gwenge moko dongo molo gwenge moko. Kane joma nogore piny kaka Jakom nogore piny mokelo dongruok ma CDF ni. Sani dongruok dhi nyaka e constituencies maber. Inyalo feel ni nitie yien moko mathindo e osiptal ma kama kamae. Ifeel. Koro mondo gigo owuok e constituency odhi e wards. Gima hinyo MCA maduong' ok en governor. Gima hinyo MCA maduong' en chuny wabunge moko. Chuny wajumbe moko, ok duto. Moko nitie maparo apara ni MCA kotimo maendeleo mang'eny to dhi maye kom. Ilaro ang'o e kom MP tibe in gi mari. Ok seche moko ing'iyo yiero mabiro. Mae tab mahinyo MCAs. Gima hinyo MCAs en wabunge moko maparo ni sama governor otiyo gi MCA maber moloso gik maber ama MCA omi pesa mar development fund motiyo maber to dhi gole e kom. Awacho ni kawuono ni seche ma MCA oyudo kama oting' jopiny maber to en gi pesa mo control ma jopiny nwang'o maendeleo, pi nitie, inyalo kuny pi. To onge haja odhi bunge. Odong' na kanyo. Nikech after all, MP sani nwang'o milion 140. To an e ward kae kanwang'o ng'ato na 50 kende, atimo gik ward mara. Dongruok biro dhi nyaka i japiny ma piny mogik to tije biro yudore. Sama igero barabara, wamiyo jowa tich. Mbunge kelo tich mar barabara, Tabea kelo tich mar barabara. Nyithiwa tiyo. Mano e yo mar konyo jowa. Tabu marwa maduong' samoro ok en kata governor. Tabu marwa maduong' samoro an gi Joel ni to gi George. En samoro mbunge mitiyo kuome samoro. Ofil ni komiyi pesa tidhi go hatua maduong' jopiny dhi winji to ok dhi winje. To yot ka ji tiyo kamoro achiel. Ka governor tiyo kodu kamoro achiel, governor oluoro MP mari, to MP oluoro MCA mari, to MCA oluoro MP mare, to MCA oluoro governor. To uluoro senator makelo pesa go. To uluoro nyaka women rep. Tich yot kendo tich mit. Mano e kaka anene. Yes. Kwa dhi mbele kod twak marwa, aneno ka wadong' gi dakika 6 kende to wadhi e yueyo marwa mar ariyo e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Nyaka sani Munuve, wang'eyo ni gino maduong' mahinyo counties magwa, mwanyalo wacho ni adiera adiera ma bende governors osebedo ka ywago en nok mar pesa e counties. Kaluwore ni nitie gima idwa medo mamba kapok adhi ir Munuve? Yes, yes. Amiyi thuolo kapok apenjo penjo machielo. Thank you. Iwinjo kaka jarawacho olero gigo maber kabisa. And kamoro kende ema pogora kode paro ne samoro chandruok ok en samoro governors en wabunge. Ting'e ni ka wagolo gima kunyo pi reg madhi kunyo pi e ward kata jerano. Kata MP ok dware to ok nyal chungo regno. Ok nyal chunge nudhi kanye nwadhi kunyo ne aduokuru reg. En mana ni wan ma nyaka wa make sure ni gigi otim. And mana two areas kende, and because mheshimiwa wacho gik ma make sense te kabisa. Onge kaka wanyalo tiyo ka ok wa kata ndiko wacho ni ji ariyo mane wachako wuoth kanyakla nyaka kuong bed piny mawinjre. Ni wadwa time kama, wadwa time kama. And we are not saying ni ok wanyal bedo gi governor wa or senator wa or wabunge wa or women rep wa. The only thing mwawacho en ni jogi wanyalo bedo go to kwasewinjore ni tijno koro bed role. Koro iwene an MCA kod ibed ma Embu, kod ibed ma Kiambu, kod ibed ma Kirinyaga, kod ibed ma Nairobi, kod ibed ma Siaya, koro iweni time mar oversight. In fact, oversight ma MCAs dhi timogi, gini konyo governor malich, nikech governor ng'ama odich, gin e COG meeting, gidhi kure, gidhi oko. So ka oversight thara, to konyo, in fact, one of the areas monego bed enhanced, ma samoro counties moko to nene kaka dumping, en monitoring and evaluation department. Ma governor bedo gi proper monitoring evaluation department ma kobiro tikone niya maga ka tich yule ka timore kama implementation status machalo kama, and then why enhance the implementation state committee mag assemblies to make sure ni the implementation standing orders wacho ni they must check on the implementation status mag projects the county to kapok otim to the extent mosetim gie. Now bede bad book gi governor winjo ka mheshimiwa wacho ni ok onego bed e bad book gi governor ni koro gimoro ok dhi timore. Mano is also not right nikech oyier ji mondo obed enemies, but the governors nyaka allow mondo gibed properly inside, gibed properly oversighted mondo tich otimre. I adwa request parliament, and I think that is what mheshimiwa was saying. Adwa request parliament, both Senate to gi National Assembly, ni gikelo autonomy ne kaka margi gin go cha. Imagine di koro MPs gi biro ka ni koro manyo dongruok ir governor. Apandi koro counties ok gigi di koro osewang' te. So gikelo autonomy mondo gikal, there are two bills mad before them ma create water development project. In fact, MCAs are not even officials e gigo. To gi oversight, ging'iyo ni ka en milion 70 kata mobiro kata 30 kata 50. To kaka mheshimiwa owache cha, to an MCA will ensure ni kata mage executive gitimo, lakini pesa mochiw at the ward level onge law, onge chik mokete. Pesa mo itime at the will of the people matimogi. Pesa mokel at the ward level en pesa makama, and you can now therefore follow up. Mano e gima nadwa namede. Haya. Adwa ni wadhi mbele kod twak marwa. Koso wakaw yueyo mondi. Haya, wadhi mbele kod twak marwa matin kapod wadong' gi dakika 3 to wadhi e yueyo mano mar 2 e twak mar okinyi ma kawuono. Wang'e ni kinde mang'eny counties osebedo kod achiedh nade mano mar nok mar pesa. Ka nyaka sani wang'e ni ne Senate okalo mar mondo mi omi counties omenda maderom bilion 400. Kata kamano od bura mamalo dagi to wacho ni oyo counties ibo bed ka imiyo omenda maderom bilion 380. Kata kamano mago omenda monego bed ni imiyo counties mano e bwo shareable revenue mawuok e sirikal mamalo. Kata kamano adiera wang'e ni counties bende nitiere ga kod omenda maggi magichoko. Ero Jera nochiwo ranyisi kanyo ni seche moko county ma Nairobi onego bed ni choko bilion 12 to seche moko gichoko mana bilion 10. Kata kamano report yando wuok ni nitiere counties moko ma koro ok yang adiera mano mar pesa magiyudo. MCAs timo ang'o mar mondo mi one ni pesa kochoki to pesa makamago owach adiera ni mae pesa mochoki ma onge moko ma opandi, nikech iyudo ni sani koro giketo geno ahinya ni pesa wuok malo, koro iseyo aseya sirikal ni sirikal pok omiyo counties pesa to pesa michoko adiera to nitiere moko malal kumoro. To wang'e ni MCAs be onego bed ni ng'iyo kaka pesa tiyo e counties kacha mondo weche mag mibadhi bende oked godo. Mneogi. Erokamano Joyce. Joyce, adier makende ni tek. Nikech counties mang'eny kata kawuono kipenjowa jo Nairobi kata kipenjo mheshimiwa ma Migori cha, ipenje ni the last financial year ne gichoko pesa di mar adier mar Nyasaye, pesa mar adier ok nyal nyisi. Kata sometimes e counties gi systems mar collect Daphne e county en problem. En problem nikech kaka gini osebedo structured nyaka mibadhi moro otimre. Niwinjo MCAs ma Kericho wacho ni pod governor mar county mar Kericho gichoko achoka pesa manually gi receipt. Onge structure moro ma inyalo wacho ni this is a structured way mar collect pesa. And if it is that way, then nitie mibadhi moro matimre e chini ya maji. Koro onge county kata kidhi Mombasa kata kidhi Kisumu gigo nitie. To adier ma makende ni if you want to make counties work nyaka wabed very transparent. Wawacha wacha ni county mar Kisumu wang'ni wa collect pesa ni, to health sector omiwa pesa ni, parking omiwa pesa ni, collection mar lands omiwa pesa ni, wach mar construction omiwa pesa ni. Kaka kawuono donge neno counties mang'eny collection mo wakao mang'eny kabisa en collection mar hospitals. Koro mano nyisre ni wa tax jomotuo sana, but onge revenue ma waneno mar for instance parking omiwa pesa di, land rates omiwa pesa di. You know that transparency. To ka wanyalo yudo transparency no, then dhi bedo mayot mar pango gini. And then my last point en wach mar nini mar autonomy. I still want to emphasize on MCAs mar Kenya ka. Let us make sure that we push mondo counties obet autonomy, wabed gi budget wa development fund ni obed enshrined a constitution. Moro kata ka wa fight e wach mar pesa ma collect e counties, to wa fight nikech wang'eyo wadhi e kiti wa onego wayud 60 million kata 80 million and it is enshrined in constitution. Kaka nitie sani, Ward Development Fund, it is nowhere. It is not enshrined in the constitution. Obedo wa enshrine it in constitution and then now watim wach ma oversight mondo wang'e pile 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 counties wachoko pesa di. Kaka Nairobi ka wan gi shida no. Kisumu be nitie shida no. Kericho be ineno shida no nitie. Meru be shida nitie. Ok wanyalo wacho ni ati ni watimo oversight wayudo pesa ni. Ok wanyal. There is no that nini wanyalo timo. Nikech systems mar collecting revenue sometimes en very tricky. To mibadhi timre kanyo. Friends mar governors koro kanyo is where they make their money. Aya, adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak mar wecheno mar mbaka oromo. Ote magi nyakwar Ramogi Ajwang' bende aneno ote ma kamago abobedo kasomogi bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Runway iko so clear, mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na Shabiki Aviator. I'm Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50K kila siku na 350K kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Thoth kuot mag kansa ifwenyoga ka otim screening chon. Tiende ni ka ofweny kuot ma kamago kapok odhi alanda to inyalo thiedhgi. Kik iluor mar dhi timo screening, inyalo reso ngimani. Tuo mar kansa ok en buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga star 487 star 5 hash na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mar e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Asingo ni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni Joyce Odur amor gi chenro ma sani dhi mbele kendo matimore gi e kinde ni waneno mana ber ok rach. Wayiego onyiso ni to penjona mathoth masebedo kapenjora ni ero gin kod teko mar thicho oko gavana to kod deputy. Koro gin giwegi ka ok giti ne jopiny e yo makare, kara gin to jomage mathichogi? Nikech thothgi ok ti ne jopiny e yo makare. Kwa mfano, gimara awach kamano, wamed ling' aling'a kuom kinde gi te. Nyaka kinde ni ruma. Mar ariyo, wacho ni sani waneno ka jotuo chandore kuonde mag thieth. Okumba modonjo ni gin bende gineno e pek ma gin go, kose gin to bernegi, to giwache ang'o? Sama ji kale matek ni, SHA gi SHIF hinyowa. Mogik, yien onge osuptende. Gavana nitie maritowa, gin ginene wach ni jogi wuondowa, gin e joka. Dhogi ema mit. Koro bang' thicho bende wacho kae ni bang' thicho Gachagua, what next? Gik moko ochung'. Abdalla Abdi bende wacho ni an Abdalla mar Katito, telo mag loch gwenge pod ok bi bedo maber sani nikech joma onego nyis dalili maber ema yako mwandu mag loch gwenge. Ote machielo, Wilberforce Otieno wacho na winjo chenro kendo amor kuom kelo my area MCA mano George Omamba who is serving his third term. An kod penjo adek kende. Owacho ni mokwongo, owacho ni en ne ogoyo former governor Obado ma ne omiyo jo North Kanyamkago ne ok oyudo ber e telo e tend Obado. Sani ogoyo current governor. Penjna ni ne wayiere mondo represent wa e goyo governor, mane penjo mokwongo. Mar ariyo ipenjo kae ni en kaka representative mar North Kanyamkago, jopiny tho kendo jopiny jambgi tho nikech pi marach mar Kuja River. Ere gima osetimo? Feeder roads to ma North Kanyamkago richo te. En kaka representative otimo ang'o? Mar adek bende wachna penjo mamba kanyo ni ward bursary ma governors miye osetimogo ang'o since 2013? Mano penjo mar Wilberforce Otieno. Kinyalo mana duoko penjo ma kamago mamba kapok asomo moko kuom ote ka intiere kaunti ma Migori. Thank you Wilberforce, erokamano. Wilberforce no be achiel kuom ng'ama dhoge ndong' ne bedo MCA ma North Kanyamkago. To en bishop, I'm told so. To Wilberforce openjo ni to ni nago Obado tago Ochilo. Noyieri mar mondo mi igo gavana koso igone itine jopiny? Mafaita. To donge jopiny mowuoyo on behalf go ema yiera ayiera despite gocho no. Giyiera ayiera nikech ging'eyo ni ng'ani tema nikech an gi option, Joyce. An gi option mar bedo piny tadhi amadho chai mopoto gi strong tea tigonya. An aling' aling'a kare gini otimre. But now I have decided ni no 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 no, ma is wrong, ma wa correct. And bedo ni and nyaka opog go jogi to gi oversight. Koro ing'e ni Wilberforce to koro loko oversight no. Koro en koloke gi dholuo oversight to wuok ne ni gocho. Koro aila no to ng'e ni koro abiro wuoyo kode one on one ng'ama osiepna mondo akone ni oversight en kisungu to dholuo ok en gocho. Dholuo en cheko tich to ok en gocho. Now, koro iwinjo gik ma Wilberforce penjo. Omamba yiena mar mondo mi ang'adi matin. Yiena mar mondo mi ang'adi matin kanyo. Wantiere kod shida matin kod picha ni. Maka parono gi kanyo waduogo kuomi. Kiseloso weche mag tuo. Kata kamano inyisa ni osebedo makare. Inyalo dhi mbele Omamba. Erokamano. Atemo wacho ni aselero wach mar gocho ma achiel kuom jawuodna owacho miluongo ni Wilberforce. Okone nagoyo Obado kendo agoyo Ochilo. Ni an agocho agocha nade? Ema aseduoko ni ooyo ok agochi, miluongo ni oversight. Oversight no gi dholuo ok en gocho, en cheko tich ma oketna e pend chik mondo atim miluongo ni oversight. Ochako koni yore richo to gi pesa mar ing'e ni Joyce, mae gima bende abiro kwayo mondo ochak otim. Onego tim public awareness. Ok iwinjo ka Wilberforce penjo niya, kata odhi odwa dhi obed MC. Openjo ni to pesa ma nyo gavana omiya mar bursary tatero kanye? Mosebed kimiyi kochakore 2013 nyaka sani. Wacho ka koro. Osebed kimiyi pesano kochakore higa mar 2013 nyaka sani. Openjo ni ward bursary ma kamano ma gavana osemiyi chakre 2013 nyaka sani isebedo kitimo godo ang'o? Pesa ok mi Joyce, ma penjo ma kata in de ok iweyo chopo ira, ne idwoka aduoka gi studio kanyo chuth. Onge pesa mimiyo MCA ni ma pesa ma koro wamiyi mar bursary. Onge kata achiel. And mano should Mheshimiwa Jera will tell you and the other colleague of mine. Onge pesa michiwo aila no. Pesa michiwo en allocation mitimo ni this financial year waketo pesa ma kama mibiro chiw in terms of bursary. Itime through the CEC member mar education. Itime through the chief officer. Itime through the director. Itime through Aya, Jojo ward Mamba maka maka paro no gi kanyo. administrator. And of course, counties manigi village administrators, itime through village administrator. Omamba mak paro no gi kanyo Kaka Mamba nyocha otimore mos ahinya. last time. Mak paro no gi kanyo matin Omamba, picha ni olal matin. Mak paro no gi kanyo Joyce, mar can mondo you mi hear me? walos picha no. Mak paro no gi kanyo walos picha ni matin. Wantiere kod ng'ikruok e tudruok, bok wawinji kata makare. Bende ibo bedo kiduoko penjo machielo mano mar pi aora Makuja ma sani ochido ma koro kelo tho ne jodak e kaunti mano ma Migori. Adwa nasom ote machielo kae mano mar Ruth Nyathi Ochieng. Wacho ni an aneno ka siasa moro marach dhiga nyime e counties e kind MCAs gi governors. Chal ma ka winjruok onge e kind governor gi jalupne kata lweny e kind jaod bura gi governor to gi take advantage mar thicho oko through MCAs. MCAs moko tinde wigi wil kata gi tijegi giketo maino e wach thicho governor oko. Wajumbe go moko paro ni yudo komno en tiket mar mewo. Mano en mindset. Owacho kanyo ni mano en mindset marach ma owinjo gigol e pachgi gitine jopiny e yo mowinjore. Nderni mag estates moko pod richo to MCAs to dich gi thicho adagi wachno. Penjna, ong'isa kae ni ka gineno ni wachni ok en siasa to ang'o momiyo ka gise impeach governor to odhi e senate to ok gine makosa. Kuom ranyisi, gavana ma Meru ne waneno ka MCAs notimone. Kose dibed ni senator ema richo. Aluwo twak ka an Umoja Inako. Ka bende Duncan Agan bende owacho kanyo ni penj no Mamba ni ang'o momiyo yore ma Uriri richo moloyo kaka Obado noweyogi. Yo mawuok Ayego kadhi Ombo nyaka Masa kadonjo West Kanyamkago Lela. Gavana ema rach kose Omamba biro bedo ka duoko mane kinde mwabo bedo kwa tudore kode. Kose en weche mag siasa ema timore e counties mano momiyo nyaka sani koro ok wane tudruok makare ahinya. Ochieng' Jera. Joyce, nitie gima ipenjo kae mapok ne aduoko. Wach mar allocation mar pesa. An gi higni 2 e assembly. Man abedo piny masomo kaka pesa ma county tiyo. Sama nachako wuoyo ka nawacho ni e mpangilio mar county gigombo ni gichok 20 billion to girem mana 10 billion. Ka gitemo ahinya to gichoko 12 billion Nairobi. Koro nitie deficit mar 8 billion ma ok ochoki ama 10 billion. Sirikal maduong' bende kelo mana 20, I mean 10 billion to 10 billion ok kel. Kono be nitie deficit mar 10 billion. Koro inwang'o ka maendeleo ok nyal timre nikech almost 20 billion ma en nus mar pesa midwaro cha onge. Kama sirikal mar county hinyore go nyaka nadhi e bunge kama asomo matin. Number 1 en ka procurement. Procurement kanyo ema tuo mar sirikal wuokie maduong'. Kanyo ema mibadhi ogoye twech. Kinwang'o jomoko kanyo ma giro gidiyo ma jo procurement no odimo ok nyal yweyo. Namba 2 kama tabu nitie e county en kar chulo contractors. Kanyo minwang'o ka contractor ichulo to chulo, ichuli to ichulo, ichuli to ichulo. Omiyo counties ok nyal dhi mbele nikech weche mag contractors gi. Mar adek mago counties piny en kor revenue collection. System mar choko pesa moko gin automated to moko gin manually ma ng'ato choko to 5 dhi ofukone to 3 dhi ne county. Jachoko mewo moloyo county. Ka gin ji 100 machoko pesa e departments, moko ni ka revenue, gi moko choko ka land rates, moko dhi e osiptal, moko ni e parking. Inwang'o ka ng'ama choko pesa e parking omewo moloyo governor kata MCA. Koro gima hinyo county maduong' momiyo county ok nyal choko 20 billion cha en systems ema richo. To samoro governors machon noweyo thuolo no mondo mi joma choko ka kochoko 500 to kelne 300. Gipogo. Gima kamano. To gima ok ne ging'eyo ni joma choko gi be riek. Ok chok 500, chok 1000 to miye 300 to 700 gilalgo. Inwang'o ka ng'ama tiyo ni county nigi mwandu ogero ute Nairobi kae mipenji ni to ng'ani nochako tich karang'o? En na 10 years kende. Omiyo kapo ni sirikal nyalo bedo piny marang systems mag procurement, mang'i systems mag chulo contractors, machak ng'i system mag revenue collections, kata timo audit e pesa ma koro tiyo, Kenya dhi bedo maber, county dhi riemb maber. Mano kende yo mar konyo Kenya kae. To kowe kaka entie ni, to ng'e ni jomoko dhi miyo molo jomoko. Nikech MC tije na representation, oversight, to gi legislation. To ema ilaumu e, nitie utire. Pesa mang'eny lal ma wen gero jopiny wards, osiptal, gimoro amora, lal kae kama ng'isigo. Yes. Wachni mogik Ochieng' Njera katieko kodi. Wacha mogik aywak niya ni sani jotuo hinyre e osiptal. Adier mantie ni wach mar NHIF gi SHA mobiro ni okelo confusion. Jopiny ng'ado pesa dhi NHIF to sani kodhi e osiptal ok nyal chiedhe. An kod kes manobiro kuoma ni miyo odhi nyuol to kad mar NHIF cha no tegemea dhi konye e osiptal mondo okonyrego otamruok ni ok nyal tiyo. Moro manyien ni be akia ni SHA ni bende pok ochako tich. Koro ong'ise nochul cash. Oringo dhi ka MCA ni o dhako nyuol nyathina onyuol e osiptal kaka kony onge konya. Mae tabu mwachomo. Sirikal nyaka wuog oko mawach sani ni joma ne tiyo gi NHIF card oyiene oti gi card no nyaka chieng' lok systems go duto. Otherwise jopiny ema hinyore. En mor mane miwinjo ka in e power japiny tho ni gima thin malich. Mano ema ywago mondo watim Erokamano mondo wakony ahinya. japiny. Joel Munuve, wachni mogik ka watieko kaachiel kod pachi kotudore kod ote ma bende joneno magwa nochwalo. Erokamano sana. Mogik anyalo nyiso waheshimiwa. Please, let us push wach mar development fund ni mondo obed enshrined in constitution. Mondo wabed gi autonomy mar county assemblies. Mar ariyo, adwa kwayo MCAs to kata gi other member of maybe member of parliament, senators, governors mondo watiyo nigi jopiny with all honesty and fairness. Wabed available, wabed gi jogwa nikech ne giherowa to giherowa to wan be ochuno wan be wahergi alafu watienigi. And then mogik kabisa wach oversight ni be nyaka watime. Koro governors nyaka gi understand oversight en role wa to it should be a friendly fight. Ka wa oversight gimoro dhi konyogi nikech maybe what we are talking about kata gin gikia. Lakini ka gitimo their homework ginyalo yudo ni kumbe nitie director moro kata CC kata chief matimo mibadhi moro kamoro. So let the governors know that oversight en tijwa, en role wa, to watime nikech it is enshrined in constitution to obedo obed friendly fight. No, it's not ati koro ka atimo oversight koro I am your enemy. I'm not your enemy. I'm just doing my role. Erokamano ahinya. Erokamano sana. Jojo Mamba, ka intiere kaunti ma Migori, in bende damiyi thuolo mar mondo mi ichiw wachni mogik kaachiel kod duoko mari. Jopiny oywak kotudore kod pi ma ochido mano mar Kuja River kata aora ma Kuja, kaachiel kod yore maricho mano uriri. Ang'o mitime? Kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo mano e bwo nyiriri 30. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya, Joyce, kuom thuolono kendo. Ne awacho ni achiel kuom voter noywak ni yore richo, ndara rach, kasto pi be rach. Pi marach ni to is in two fronts. One, we are wa kama around kama ne jawinjo no wuoye no, ne waseketo ne pesa mar kunyo pi mosekuny, but now gima nodong' kanyo en equipping pigno. But we also have a challenge gi jo sukari industry ma koseolo gigegi from malo kocha to ringo along River Kuja. Nyoro nya yudo public petition on the same. Wadhi luongo public participation mondo wang'i ane ni to ginyalo timo nwang'o kaka jo sukari industry go. The Mogik. other things gi machalo kaka feeder roads, machalo kaka bursary manowachi gi, to adwa mana kwayo ni tijena en kete budget. We will make sure ni otimgi. Koro gima kik ng'ano chak wachi en ni agoyo jogo. So kasekete budget, I will make sure ni otimgi. Kok otimgi, takono mana jopiny ni ne waketo pesa kama to ok otim. My colleague very briefly nowuoyo about pesa michoko ni samoro target en 600 million. And I have shared even with the county revenue director on the challenges ma samoro bende gin go. Ka ok wanyal automate areas mag makelo revenues to counties gi pod biro mana bedo gi problem nikech pesa mang'eny dhi kuom jopiny. Erokamano Then giko ahinya. Mogik dakwayo ne ji consultative kind of leadership ema mondo otim ka ng'ato nigi divergent opinion, imanyo ni divergent opinion ni ang'o monyalo konyo to ne en nodwa nang'o, iketogi together ma implementable bedo implementable, ma ok nyalre bende weyo nikech giko to ritowa 2027. Erokamano ahinya. Thank you Thuolo so much. marwa emorumo. Erokamano ahinya, Mheshimiwa Jojo Mamba, MCA ma North Kanyamkago, Mheshimiwa Joel Munuve, MCA ma Kariobangi North, kaachiel kod AE na Mheshimiwa Ochieng Jera, MCA ma Lindi, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod jiwo telo makare e counties. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Wageno ni tudruok biro bedo makare e kind jogo duto mantiere e counties, obed MCA, obed jaod bura, obed woman rep, kaachiel kod governor, kata mana nyaka senator, mar mondo mi dongruok ochop ne jopiny e yo makare e sirikal mar loch gwenge mano keli mar mondo mi jopiny owinjane ber mano mar sirikal. Nyakwara Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. So wakati uliambiwa ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili, akanitumia directions, ndio nika